Penda mzee kijana. Oyawore nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich ariyo tarik en 26 dwe mar aboro higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' en mor mara mar riwore kodi mar tayi e chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbako Romo. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Jwang' oyawore kamoro amora ma intiere iwacho ni en okinyi ma jaber kamoro amora ma intiere jogo mochiewo oyudo hawi mano mana e odiochieng'ni ma kawuono wagonuru Nyasaye erokamano kendo wapakuru duong' mare iwacho ni ng'uono mare momiyo neno odiochieng' ma kawuono kamoro amora ma wantiere gigo ma utimo jogo mowuok kadhi e sikunde mopogore opogore madhi puonjo madhi somo madhi tich jogo maonge tich mochiewo kawuono gi iwacho ni en chonge gi lowo ka en lemo mar mondo mi yore oyawre Nyasaye mondo mi obed jang'uono kodi, oyawni yoregi mag yuto, omi tich mitim kawuono ikel chiemo e mesa mari kata mag jogo ma bende ogeno kuomi okinyini ma kawuono kod odiochieng'ni mangima ma chieng' tarik 2 kama waikoni chenro ma iye lach mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Adhi bedo kodi kae nyaka e giko. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokiewo Nyakach Sango, oyawore kendo machiegni. Joyce, Achiewo. Achiewo to in? Achiewo maber. Machiegni kendo e tich. Erokamano. E yueyo maber. Ayueyo maber, aduogo ka an fresh, an set. Mano mar dhi mbele gi tich. Wacho ni wan waonge wasiwasi, tich ema wachwado. Koro aseduogo. Isebedo e yo machalo nade? An abedo ka. An masebedo kudhi uweya. Udhi uweya. Nyasango osepenja ni to in to ok iwuogi. Ang'e ni in bende ibowuok mana machiegni ni. Kinde biro. Ka kinde ochopo to wabo neno kaka wadhi kode. Kata kamano, Sharon Ong'awo odhi e weche mag tich podi. Ng'e ni en be otiyo, ok ni en e yueyo kawuono. Ne ochako odiochieng' manyoro nyaka chieng' ngeso. Kata kamano amor mar neni kendo. Jodala wacho nade? Amba amor mar neni, jodala omor ahinya. Kichopo kacha to ji nyisi ni ji biro mosi to wacho ni asebedo kaluwo chenro mar Rupiny. Kidok Nairobi to ne ni mosona jowetegi, mano Cleophas kaachiel kod Sharon. Koro we achop mos. An akawo mos. To kimose jok mane omosi, jok mane ochwalo mos go. Jok mane omosa thoth. Gi thoth. Moko bende wiya nyalo bedo ni owil kodgi lakini ago erokamano ahinya nimar gin ema omiyo pod wantiere kae. Kinde ka kinde, pile ka pile, kochakore saa 12 mar okinyi nyaka saa 5 gibedo kodwa e chenro mar Rupinya. Omiyo ago erokamano ahinya ne jo Ugenya, iwacho ni jo Ombonya. Kanyo e kuma nantiere kuom kete chenro mar Rupinya pile ka pile kendo neno ni gibedo kodwa nyaka giko. Ber kabisa. Akia ni ng'ato okwalo neni Kisumu. Kata kamano okona namosi kiduogo. Gimor Arwako mar neni mos. face to face. Iwacho ni chano gore tek mana Kisumu ma Kenya ogol. Iwacho ni wach malich ahinya. Koro Mojwang' chenro wan godo iye lach kawuono ka wantiere kar kae waiko chenro mar Rupiny. Adhi bedo kae ka Joyce Oduor kelo weche manyien kaeto bang' warang matimore e gazet. E gazet mar The Standard mosedonjo kar ka iwacho ka ni nitiere weche machal nade. Debed ni gin wechego mag kuo mar ang'enge mantiere wechegi mago mag SHA kata okumbani mar thieth mano mar SHA. Weche mita kanyo kod Social Health Authority iwacho ni sani ichulo claims mago ne osuptende mopogore opogore to nitiere osuptende moko ma ponono oyude mathoth mohingo moko. Picha moket kar ka mar Aden Duale kaachiel koda ka jakom mano mar SHA kendo mane en achiel kuom jogo mane ochako osuptal mano mar London Hospital. Iwacho ni en gimoro mipenjo ka ni to odhi bedo kosudo e yo machal nade. Iwacho ni odiochieng' ma kiny tarik 27 en chieng'no ma obedo declared kaka chieng'no mar holiday. To en working holiday. Mana kia ni dhi konyo ng'ato gang'o. Kata kamano mano ne pach jasomo. Wacho kanyo koro imiyagi holiday chak ikawe iwacho ni ati. Iluonge ni Katiba Day. En working holiday. En aena mano mar yango higni 15 nyaka ne wabed koda pen chike manyien e pacho kae. To bende pen chike no osebed kiluwe e yo makare kose ooyo. Ang'e ni bang' nonro mar gazeti bobedo kikelo twak mokwongo. Ma bende wadhi bedo kae ka walidho matin bende mantiere kar ka mantiere e gazet. Kaachiel koda gigo matimore e chal mar piny Kenya dhi bedo ka kod welo adek John Nene janon siasa, Tom Nduku janon siasa kaachiel koda ka Senator Mugwel Beatrice Ogola ne giloso e weekend weche mager ahinya weche mag mibadhi oganda mosebedo kacha ka ni paro mopogore opogore weche mag siasa ne gintiere kacha kod senator mano speaker mar senate Amason Kingi aluora ma Ndhiwa ka gin kacha kod Moses Kajwang' Moses Kajwang' bende mano senator ma Homa Bay. Weche thoth ahinya manitiere kar kacha ma bende wabedo kanyo kwaluwo wadhi bedo ka warango kendo waketo gi nyong'ong odiochieng' ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya saa achiel nyaka rom saa adek mar okinyi ma kawuono. Kaeto bang'e chenro mar mbaka oromo Joyce Odwa dhi bedo kae ka bago to ing'e ni skunde oyepo akia ka kama iwuok ineno ka nyithindo osechako dhi koso girito juma manyien. Nitiere nyithindo mane ochiepo odiochieng' manyoro. Wang'e ni jumani en aena juma mar yawo skul. Nitiere nyithindo mane oyepo nyoro, nitiere mabo bedo ka yepo kawuono. Chieng' tich adek, chieng' tich ang'wen. Moko bende biro yepo chieng' tich abich. Kata kamano, skunde mago mag piny owacho sani koro giywak ni sirikal pok ochwalo negi omenda e yo makare. To wang'eyo ni tam mar adek, Cleophas, e tam machuok mogik ahinya kaluwore kod mlai mar somo e pacho kae. Kaluwore ni skunde pok ochwal negi omenda, to wang'eyo ni mae bende tam mibobed kitimo penj madongo e pacho kae. Nyalo bedo ni ting' ma kamano koro bobedo ka ichwalo ne jonyuol mar mondo mi jonyuol ochul ane omenda matin e skul kacha kose bobedo e yo machalo nade. To nyithindo e kinde ma koro gidok e skul, ere kaka owinjo bed ni iduoko pachgi e buk mar mondo mi gisom makare. To ahinya ahinya to mago madhi timo penj, mano mar KCSE kaachiel kod mamoko, mano mar KPSEA kod penj moko mibobed ka itimo, mano e tam mar adek. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang' ema bobedo ka twake. Ka twak ma kamano bende wabobedo ka wakelo achiel kachiel e counties kama intiere mar mondo mi in bende inyiswa pachi kotudore kod sani ma nyithindo dok e skul. Omiyo ichako tudri kodwa namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Tudri koda e mbui duto te mago mag Facebook, X kod mano mar Instagram yore gi nying mara. Cleophas Oluoch chare chakruok mar chenro kanyo e giko. Orwakni machiegni nikech ma en Ropenya. We wakwong wayuda thuond weche manyien. In Kotiende Medical Center in Homa Bay, fabricated clinical documents with a single person signing off for both day and night shifts over consecutive days. We've arrested the main culprit, the lady who was operating here, and also for 10 other suspects. So we have a total of 11 people. Sirikal wacho ni pesa osekel, to japuonj wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo sa ka sa. Ma kata bed ni sirikal nyalo ng'iyo wach education. Mano e big issue monego bed ni sirikal ng'iyo education gi health. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Osuptende ma kwan gi romo 45 idhi lor kachop tich abich jumani kaluwore gi mibadhi ma otudore gi chudo mag pesa ka owuok e agulu mar SHA. Ma oyang kod jatend migawo mar thieth Aden Duale ma bende oyango ni listi ma SHA osegolo ewi chudo ma osechwal ne osuptende gin ma adieri ma onge chudo moro amora e igi. Kaka Judith Omondi lero, Duale okoni podi nitiere kwayo mag chudo ma nengogi romo bilion 7.6 mar dwe mar aboro ma pod girango ka mago ma osewit oko en maromo bilion 10.6. Osebedo liet kowuok kuom jopiny, jochiw thieth, riwruoge mag ute thieth nyaka e mbui. Liet mane ochakore bang' listi mar chudo mar SHA ne ute thieth nyiedhore e lela. Migawo mar thieth osebedo ka oling' ka mach bebni, mak mana ni kawuono giwuok oko mar duoko moko kuom penjo ma osebedo. Jatend migawo mar thieth Aden Duale owito oko ma wachore ni ne gichulo ute thieth ma ok ti e listi mar chudo manyicha olandore e mbui. E twak ma Duale obedogo kawuono, okoni nyaka ne gidar kendo chako tiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Gisebedo ka gitemo dino rode mag kuo, kendo ni nyaka chop kawuono kwayo mag chudo ma nengogi romo bilion 10.6 osewit oko. E ripod Duale, kwayo mag chudo ma nengogi romo bilion 7.6 pod irango po ni gichopo e rang'iny mar chako chudo. We have the health facilities, Their names, their bank accounts, and we can account for every shilling we have given to them. The chairman of the Social Health Authority has no relationship with the hospital called Ladnan. We don't want a situation where somebody will say this facility is near the border of Kenya, this facility is near the border of Tanzania. I think we should be very fair to the people of Kenya. So we have the evidence. So the people out there who are making noise, tell them we have evidence for you. Ute thieth bende kama oriwo mag piny owacho, mag ji giwegi kod mag kanisni bende oseketie rameny kod ma osego marufuku kod tiyo kod okumba mar thieth mar SHA kama oriwo Kotiende Medical Center manie kaunti ma Homa Bay. Kotiende omien kod chuogo obok mag thieth ka gitiyo kod laktar achiel e go sei ne jotuo duto otieno kod odiochieng'. In Kotiende Medical Center in Homa Bay, fabricated clinical documents with a single person signing off for both day and night shifts over consecutive days, which to us is humanly impossible. We have facilities where health workers, employees of that facility, themselves were patients. So they were the patients, and those who are treating them also became patients, and we have the records, and they were claiming and filing claims so that they can be paid by the Social Health Authority. E thuolo mar juma achiel mabiro, Duale osingo dino ne ute thieth mamoko 45 e pacho ka mangima e counties ma opogore opogore. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Kata gi singo mar chudo tarik 14 dwe ka dwe, nitie ute thieth mag ji giwegi kod mag kanisni mapok ochul kuom mahawo dweche 3 koro. Judith Omondi, Ramogi TV. Jonyuol e gwenge mopogore opogore oseyo yom yom ma piny owacho oketo e chiwo omenda mag somo ne skunde, gino ma giwacho ni kelonegi pek e kinde ma uchumi ma pacho kae bende ni kama rach ka omenda bende onge e lwetgi. To korka kore, jagoro ma ongirore e migawo mar somo Julius Bitok osingo ni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok jumani orumo. Lydia Okeyo gi mathoth. En wuoth ma koro chomo skunde ka jopuonjre yepo ne tam mar 3 machakore jumani. E kuonde idho geche, jonyuol gi jopuonjre chopo mar manyo yore mag chopo wuodh donjo e skul e thuolo ma sirikal ochiwo. Kata odoko ni iyepo kamano, ng'ur to pod nitie e wi pek mar chulo omenda mag skul to kod digni mar omenda chopo ne skunde kawuok e sirikal. Ni sirikal wacho ni pesa osekel, jo to japuonj to wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo sa ka sa. Ma kare bed ni sirikal nyalo ng'iyo wach education. Mano e big issue monego bed ni sirikal ng'iyo, education gi health. Gik moko ka ging'iyo to apani gik moko dhi bedo abeda maber. Sisi kama wazazi tunapitia hali ngumu sasa, manake hata school fees hatuna. Wangu mmoja ameenda pale, lakini mwingine bado angali kwa nyumba, so hata pia imekuwa ngumu kuona venye hata tunaweza raise ile pesa yenye itaweza kuwarejesha shule. Pek mar ngima bende omiyo moko kuom jo ohala ywak ni wang'ni uchumi odewo nyalo mar jonyuol nyiewo mwandu mag skul. Once the schools are not given the capitation, it affects up to Mama Mboga down there. So we are really appealing for the government to give the schools the capitation so that even us who are running these businesses, we can be at least in business. E kaunti ma Machakos e skund sekondar ma Muvuti, ywaruok ne omuoch bang' kane odine jopuonjre rangach kuom rem chulo omenda mar tuition, gino mane ochuno obila mondo mi ochopi mar keyo tulono. Jonyuol nonyiso ich wang' margi kaluwore ni kata omenda ma gisebedo ka gichulo giwacho ni itiyo godo arietha. Japuonj maduong' mar skundno to nodagi wuoyo e wi wachno. Hii mambo ya tuition, to me, as my understanding, tuition is not mandatory. Mzazi akisema atalipa, well and good, asipolipa, hapana. But sasa hii ikawa ni mandatory, inawekwa kwa school fees. Inafika wakati mpaka wanafunzi wanafukuziwa hiyo 2000 waende. Apart from the 2000, we are also asked to pay for another 2000 for development, which is not a bad thing, but there is no accountability. Clearly there is no accountability. To korka kore, jagoro maongirore e migawo mar somo Julius Bitok osingo ni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok juma ni orumo. Ma bang' ng'ur wuok e wi deko mar omenda. The government has put in mechanisms and measures to ensure that free primary and free day secondary is supported to the later. I want to say the policy is in place and it's intact, and we have already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. Ringre mag ji maromo 4 okuny oko e liete ma oyudi e bungu ma Kwabinzaro e kaunti ma Kilifi machiegni kod bungu ma Shakahola ma yande oyudie ringre mathoth mag ji ma ichichni ne odonjo e yie mar dine magalagala. Chenro dhi nyime mar kunyo liete maromo 27 e bunguno ka nyaka sani fuoni mag ringre dhano maromo 18 oseyudi e thuolo mar juma achiel. Okwach Kich oyango ni nonro makende mar DNA ochan tim mar fwenyo ringre ma fuonigo owuokie to kod kwan ringrego. Ka oloso e bunguno, komishona mar obila ma Nam Chumbi Roda Onyancha wacho ni gisemako miyo ma en achich maduong' kod achije mamoko ma itudo gi tayo alama mag din ma koch e alworano. Obila okwayo anyuond ji ma oresi mar mondo mi orwakgi pacho. 10 other suspects, so we have a total of 11 people who are with us. Investigations are going on, and also we really want to investigate and establish who sold this land to her, because this is Chakama Ranch. There is need for both the government and the public benefit organizations to reach out to the family members of the first Shakahola 1 victims that had been released to their families, so that we can actually confirm that these people are actually with their families. Because as we've seen with the case of the victims that had been found here, the ones that have been operating this cult, is that they are among the victims that had been released to their family members in the first Shakahola. Jatend piny William Ruto oyango ni tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa biro bedo odiechieng' mar dhialo katiba manyien mane ochako tich ayanga pacho kae higni 15 mokalo. Mana kaka jafwambo marwa Armstrong Osutu alero, jatend piny koni odiechieng'ni ibiro par kaka mano mane oneno ni lokruoge mathoth obiro ne jopiny pacho ka, kata kamano tich to biro dhi nyime kaka pile. Piny owacho gikone koro kawo okang' mar keto ayanga tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa mar timo rapar ne katiba manyien mane opuodhi e higa 2010. Higni 15 mokalo, tarik 4 dwe mar 8 higa 2010, Jo-Kenya nochokore kod geno mar lokruok kaluwore kod paro mar lokruok e katiba mane oketi e nyim jopiny. Ji ne odhi e debe mar goyo ombulu mar paro ewi katiba. Jo-Kenya ne okalo katibano. Tarik 27 dwe mar 8 higa 2010, mane en jatend piny e kindeno ma sani to osenindo Mwai Kibaki ne otelo e nyasi mar keto e tim katibano, ka nyasi ma kamano ne nyiso lokruok maduong' mane jopiny nigo kod geno mago mag lokruok e yore mag telo kod chal mar ngima jopiny. Higni 15 bang'e, jatend piny William Ruto koro yango ni tarik 27 biro dong' kaka rapar ne katiba. E ote mare, jatend piny oyango ni odiechieng'no ibiro luongi ni Katiba Day. Jatend piny koni katibano osekelo lokruok mathoth pacho ka, kama oting'o keto telo e lwet jopiny, pok maromre mar mwandu kod rito ratich oganda. Odiechieng' Katiba Day ibiro lu pacho ka mangima, kaachiel kod apise mag mbetre mag piny Kenya e pinje maoko. Kata kamano, Ruto yango ni odiechieng'ni biro dong' kaka odiechieng' mar tich kaka pile, kendo ni apise mag piny owacho pod biro tiyo kendo jotich bende pod biro chopo e tich kaka pile. Jatelo no okoni sirikal mamalo kaachiel kod mago mag counties, apise piny owacho kaachiel kod sikunde duto biro tayo nyasi mag hingo Katiba Day. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Achiedh nade pod okwako yiero mag jotend duond bura mag ODM e kor gwenge. E moko kuom gwenge ka ranyisi en kaunti ma Kakamega mayangore ni mutni ne obedo e yiero. E kaunti ma Siaya to chenro mar yiero ne otimore e yor kwe kendo ma ochiw duoko. Magi timore ka seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' okone jotelo manie sirikal owere kod manyo lemo mag duond bura e ODM. Walter Nyambaga nigi mathoth. Lipot yango ni mutni makoni kod kocha okwako chenro mar yiero mag jotelo mag ODM e kaunti ma Kakamega bang' rowere monjo kar bago yiero no kendo holo koyo kuom ji magichwe gi rocho chenro no. Gino mane omiyo apisas mag ODM mane tayo chenro no ochungo chenro no apoya. E kaunti ma Siaya, Jokanyo mag ODM mane ni apisi odok e kombegi nyamonge bang' yiero mane ota e bwo arita mojing'. E kod apisas mag ODM mane ochung' ne chenrono, Lorino Odundo opoyo lwasi kod kaka ne otim yierono e yo ma oyanga kendo man thuolo. County Coordinating Secretary, we have Otieno Deborah Owira. Watime e yo maber kabisa kendo watieke chakre okinyi wasetieke sani ba presiding officer oselando jomoyombo. Oduoka e koma machon mar ODM ma Siaya County. E kaunti ma Mombasa, mudho kwako chenro ma kamago ka jokanyo kod apisas mane tayo chenrono orem chiwo ler mar okenge mosego nyaka sama wadhi e yamo joloch ne pok oyange to kod kata kopo ni chenrono ne ni kod pek mane oseneno. Magi timore kinde ma seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije sirikal molap dhogi nong' ne lemo mag duond bura mar ODM mokone kotimo mano to gin ataro mar chik kendo ibiro thulgi oko kod duol mawinjo ng'ur mag ODM. Jogo ma kamoro nyinggi nowuok ka malo, makosa moro to notimore, ma mano to nyaka walosi. Kitiyo ne sirikal, chik ok oyieni mondo ibed ofisa mar chama. Mano nie katiba. Kajwang' ywak ni en kido marach laro telo kapod ng'ato ochunje lemo mag sirikal, ahinya tapisi mag sirikal e kaunti ma Homa Bay. It is in the constitution, it is in the Leadership and Integrity Act. Akwayo jogo matiyo e county government iyier either iti ne county government kata ibed ofisa mar chama. Yiero en mari. Kidwa bedo ofisa mar chama, we tiji e county. Kidwa bedo ja county, we chama mondo jopiny emotelne chama. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migawo mar omenda oyawo ayanga chenro mar loso bajet mar hik omenda mar 2026-2027. Ka oyawo chenrono e kar romo mar KICC, jatend migawono John Mbadi olero okenge ma osego gi sirikal e bero uchumi mar Kenya kod okenge manitie mar medo jiwo uchumino. We have moved now to accrual basis, accrual accounting basis from cash basis from this financial year onwards. We have continued to implement zero-based budget. We have also gone to single treasury account so that we improve our cash management, and we have optimized our asset utilization through a module called Assets and Inventory Management. I want MDS to embrace PPP. Before you ask us for extra budgetary allocation, exhaust the possibilities of raising funds through PPP, especially commercially viable projects. We now have Rironi Mau Summit in the pipeline, progressing well. I am sure it will be concluded soon. That will be a major infrastructure project in this country. The other one that I would mention, and my PS visited it recently, that is Galana Kulalu, is in progress under PPP. We have a number under the energy sector, and I want to encourage all MDAs, including even county governments, come up with projects that can be funded through PPP programs. Obila nono tho mar jal moro ma oyudi ka ojwang' ringrene e geng' ndara e gwenge mag Kikuyu e kar dak ma Muthiga e apaya ma Nairobi Nakuru. Joneno wacho ni ne giwinjo gwandruok to kane gichopo to ne gineno ka mosenindo ni kod adhonde moko machal mag pala ka ringre to ojwang' mana but gache. Jatend obila mag ofwamb kich bade ma Kikuyu Omondi Ogola oyango tho makamano kendo lero ni gichako nonro matut gima dekela nek makamano. Ringre oter e kar kano ringre ma PCEA Kikuyu. Kuna wase walimada na wakanini azino wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana. Nimepata huyu jamaa amelala hapa na ni kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza. Na kama kuna furuku imefanyika hapa, kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama waling'ang'ana, wajaribu kung'ang'ana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Alama yenyewe iko kwa kifua, iko na alama kubwa sana, na hiyo alama ni kama ni kisu ndio imetumika ndio akakufa. Today morning at around 07:30 hours, We received communication from the area assistant chief, the police officers from Kinoo, and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene, and we have taken up the investigation. So I think later on, after we find we fact find, we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation. Jobodaboda kod kweth grube mag rawere nyoro keto kwe e kindgi bang' romo mag jotendgi gi tend obila ma Central Kisumu. Matimore bang' lweny mosebedo e kindgi kendo kelo lal mar mwandu mag riwruog bodaboda e kaunti ma Kisumu. Jakom mar riwruog jobodaboda Jacob Ogambo koriwore kod ja ohala ma Bus Park Willis Akoth olero ni kwe dhi bedo e kindgi kendo achije moyudi karocho kwe ibiro kawnegi okang'. Bende winjruok obedo mar chulo mwandu mag jobodaboda manyo wang'. Wamire thuolo kendo wawacho ni washua police ni ng'ato ang'ata mabo tiyo gi tich gi sector mar bodaboda marach omake mondo face law otere e court, wan waonge kanyo. In terms of our OP office, Boya Koth owacho ni dhi manyo resources, ong'e kaka odhi yudo mondo ofiswa oger. Wasemiye budget gikwa manyo okethre, ose accept kendo kawo. Wakwayo ni kwe obedi kind ng'ato ang'ata mowinjo ujumbe ni kwe obedi e kindu. Onge wasigu wa jo Kisumu wate waherre uru. And we have agreed with all the teams here that they go outside there, they talk to their people in those industries they work, in ensuring that they understand what really happened in this meeting so that they can give peace in our great city of Kisumu. Yeah, our first concern, first we want to get justice for those who were affected, particularly those who did those heinous crime, to be prosecuted. The issue of rebuilding the buildings, we shall talk to the leadership of this county to also help our team from Bodaboda so that they can also pick up again. Gweng' ma Nyaundho e ward ma East Game e kar chung' od bura ma Rangwe ywago rochruok mar arita kwe kaluwore gi onge mar stima ma osebedo e alworano chakre dwe mar ang'wen higani. Ma en bang' ka transformer makeyo stima e gweng'no ne ogore piny kendo nyaka sani pok olose. Ali Abich nigi lerno. Jopiny e gweng' ma Nyaundho East Game e kar chung' bura ma Rangwe osebedo e mudho chakre dwe mar ang'wen higani bang' ka transformer makeyo stima e gweng'no ne oruombore piny kendo osemiyo gibedo kod pek kaluwore gi onge mar stima e alworano. Transformer no mane ogur e skund primar ma Nyaundho, jogweng' wacho ni kambi mar Kenya Power ne odhi ogolo bang' ka ne oseruombore piny kendo singo mane Kenya Power omiyogi mar duoko negi stima e bwo jumbe 2 ne ogore e lwanda. Transformer mar skul ka nogore piny dwe mar ang'wen. Wasetemo mondo wadhi ka jo Kenya Power mondo wanyisgi. Ne gibiro ka to gibiro gikawo mana container to gidhigo. Nyaka sani pok giduogonwa duoko moro amora, to emomiyo nyaka sama koro wagikeni wakwayo sirikal mochung' ne energy motelne gi Wandai ni jaduong' kanyocha ibede e komni ne wamor kaka wuod Luo, to nyaka sani ya dwe mar ang'wen nyaka sani wan e mudho. Ma gik moko nonyiswa kaka jogweng' mwagolo gik moko manonego bed ni line mar stima kale nyaka kawuono onge gima osetimore. Jopiny go ywak ni onge mar stima osekelo negi rochruok mar arita kwe kaluwore kod jomahundu moko ma sani koro tiyo kod mudho ka gikwalo e miere kendo mayo kata mine ma johala kinde ma gidok e miere ka giwuok e chiro ei otieno. Mine ka chiro gotieno shida nitie kendo imako mine e kor gweng' ka kendo imayo mine gik moko ma nyimine ting'o koa go chiro. Mine uso kar saa 2:30 koro kaka ginyalo kalo e mudho ka chandogi ma wang' iwinjo mana imiyo moro no ma gik moko e wiye jokuogo oringo godo lal godo e bungu. Poles nokelwa ka, poles ma gala gala ma wakia ni mapera motong'e mane jo Kenya Power ka okelo ka. Koro wakia ni mae Kenya ma sani koso mae Kenya mar Dr. William Ruto. Koro e wakwayo Wandai mondo ine ka naneno kiwacho ni Kenya osebedo matamalo 75% mar stima. To koro wakia ni mae 75% kakia ni include Nyaundho ni. Bende giywak ni nyaka transformer no gore piny, gisebedo ka giluwo wachne kod kambi mar Kenya Power mondo oyie okonygi, to mano pok otimore. Giseduogo ma gikunyo bugni mondo gikelwa power. Pok waneno gima gikelo nyaka kawuono. Omiyo wan kod thagruok, stima ni nogore e choo, nogore e choo mar nyithindo nyaka kawuono. Nyithindwa madhi sikul Nyaundho ka oriwo choo kod jopuonj. Kendo nikech choo koro thin gi ingo, nyithindwa moko dhi e choo ma oko nikech sida. Jopuonj konyore dhi nyaka e choo mag jokanisa. Japuonj maduong' e skund primar ma Nyawundho Harrison Oyugi bende ywago midhiero mopogore maonge mar stima osekelonegi e skundono ka bende okwayo kambi mar Kenya Power mondo oyie okonygi. Skul osebedo gi mudho. Wan ka gi floodlights machiwo ler ne compound sama we are out of school. Wan gi tablets mag nyithindo mwachajo itiyo kodgi e class in day to day teaching. Kendo wan gi laptop and a desktop plus printer. Most exams mag grade 7, 8 and 9 were produced e school ka. Since last term, wasebedo gi tich matek nikech school koro nyaka ti gi the cyber outside. Mano osemiyowa pek kaka school. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Opija Jachuma mar Nyamasaria Kisumu wacho ni asedonjo e chenro kendo anenou makare ka wan Nyamasaria Kisumu. Jawarianda Jack bende wacho ni asedonjo. Dorina Akinyi wacho ni niko ndani. Alex Oluoch ng'isa ka en oneno e yo makare ka entiere Kisumu South West. Owacho ka en ni we urge you to visit us today and see yesterday's disaster caused by stony rain. Owacho ni almost 90% of the residents are houseless. Owacho ka en wakwayo nyong'o kaachiel kod Rosa Buyu mar mondo mi olimane jodak makono. Owacho ni onge ot moro amora ma odong'. Ageno ni wabobedo kwalimo kono mondo wang'i ane chal mar wach. Billy Odhiambo bende ng'isa ka en ni kare iseduogo. Yes, aseduogo. Otieno Matora bende wacho ni marwa oket poles stima onge. Mano Kasipul constituency West Kamagak. Nyakwara Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa e kinde mwadhi mbele kod chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e nonro mar gazet. Warom kendo kango chopo kanyo saa 3 e kinde manga bedo ka tayo chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Amanganagao. Setihim. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the Edition and Thum Kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. Eh. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora Ramogi Jwang' machiegni, chenro en mar piny twak mwachope sani en kama wantiere chal mar weche matimore e gazet kaka warango gazet ma kawuono an kae kod jafwambo wadwa Ansel Oyango. Waneno gazet ma The Standard ema osedonjo kar kae ma wanon. Ansel oyawore kendo machiegni. Ineno ni in be in kare. An kare. Nyasaye orita wasedonjo ka mondo wane The Standard. Wagone Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya. The Standard kae wacho ni en Kenya's bold newspaper. Ero. Koro ndike kar kae weche ariyo madito. Mokwongo, Gloom at 15, 2010 Constitution on Trial. Higni 15 chopo odiochieng' makiny. Odhi chalo nade? Kata osechalo nade thuolo mar higni 15 gi, mano mar katiba mar 2010. Wacho ni ikete tem kama entiere achiel kachiel. Ka piny kanyo, iwacho ni SHA rip-off en kuo. Nana ka gi jolony moko chieng' Jumapil, chenro mar ratiri. Ne giwacho ni gini kik luonge ni mibadhi. Ma en mana kuo aching'. Ma en kuo mar ang'enge. Iwacho ni samoro timore e osiptende mopogore opogore. Aneno ane piny kanyo, SHA rip-off ni, piny ka nitie sigana ma koro ikoni ka ni wuon London Hospital machon, ma sani en jakom mar SHA, osiptande oyudo pesa mathoth ahinya kipimo kod osiptende mamoko. Osiptal mare machon, ok kata masani mantiere. Tiwacho ni kaluwore gi riwruogno mano mag weg osiptende mago mantiere kor gwenge miluongo ni RUPHA, giwacho kar kanyo ni nitie tudruok, en interested party nikech en e jakom mar SHA to wacho osiptande machon. Gino picha mar osiptal no kidonjo e mbui ang' iyudo thuolo mar nene kata achiel kachiel Ansel. Ang'e ni weche thoth ahinya e gazet kawuono ite mokwongo ka. Weche to thoth ka eri kaka isewacho no, weche moko moyang ka gin mibadhi manokwako preparations mag CHAN mag 2018. Ka wan gi weche mag sikunde makoro capitation bende pok ochopo e sikunde kaka sirikal nosingo ni bro chopo, nitiere delay mosebedo. To inya paro sikunde nolor nikech delays go, koro sani koro chuno jonyuol mondo odonj e ofukgi kendo mondo nyithindo nyal dhi e sikul. Wan ka gi weche mag ex driver be makoro nyodonjo ne Kang'ata, mano en governor ma Murang'a ma nitiere ex driver ne manyodonjo ne for misuse tiyo gi nyinge e Senate petition mano ne nitiere ajali moro ma ndege manotimore manotimore ne kambi mar Ethiopian Airline ema koro Ex driver no nobedo named kaka interested party makoro nyo osekwedo wechego. Koro en nyo odonjo ne Kang'ata for misuse of nyinge. Wan ka gi nitiere riwruok ma njore moro mantie sani koro Nairobi, gwenge mag Eastlands kocha, sana sana iwacho ni gwenge mag Umoja kocha cha nitiere kaka jonjore go, tiwacho ni gin nyithindo ma hikgi hawo kind higni 10 gi 15 ema nie gang no. Koro jodak mag gwenge mag Umoja sani bende oluor. Kaeto oyang ka be ni Mbadi bende ose defend Ruto's economic record matin, ose defend kaka jatend piny masani oseta uchumi ma koro owacho ni ngima sani yot koluwore kipimo gi 2023 gi sigendni mamoko. Nitie weche mag mibadhi, mibadhi, mibadhi mang'eny ka machinglo be ni ka mo oyangi. Koro magi e gik ma wadwa ng'iyo mondo wane ni bro bedo nade. Kamano nyakoro mo joma no mantiere iye ka, iwacho ni gin weche mathoth ahinya mantiere iye ka. Iwacho ni kopogore gi kuo mar SHA meliekore e SHA omi pek ite mar 4 ka nyakoro mo jwang' nitie ite ma iye kae sigana ma pod nitiere. Ang' yud thuolo mano mar somane weche mag CHAN 2018. Iwacho ni ok en kata masani, en kinde ma Nick Mwendwa ne jakom mano ogai mar FKF. Sani duol mochung' ne rango mibadhi mano ma EACC dwa mondo mi orak mondo ochungi jogo mane osechul pesa odwok pesa mathoth maromo kata milion 220. Mano omenda midwa ni Kirimi ochul, Ruga, Komen, Okoth kod Mwendwa, kaachiel koda ka weg kambi miluongo ni Gregory International ma bende nomiyo orak. Ma en orak kotenore kod lum monego bed ni ipidho e pap bilion 1. Mano mantiere mana kanyo ma irange ni burani to make yo machal nade. Kaluwore kod CAF inspection notim kendo norang ne dieri stage mantie kanyo noseket moromo, kendo iwacho kanyo ni Morocco ema koro noyudo thuolo mar ting'o mar yudo thuolo mar tuke mag tuke CHAN. Bago tuke mag CHAN. Kendo en moro miwacho ni kata piny Kenya kata ka norokni time pod ok yudo thuolo ma koro kata kokele sani ni piny ikone kanyo kuikuru malong'o koka gino dhi mbele kaka timre. Iwacho ni en ayo maber koso marach. Yudo ka Mwendwa osewuok e apis, tuke okel orak ni nomi ng'ama nyien koso ne dhi mana mbele, nikech nyaka chule chieng' mane orak ochiw nyaka giko mare. Gima dodwa ni otim sani Gregory International mondo mi omagi orak ma kamano ochung chudo moro amora ma dipo noni nosetimnegi. Weche to thoth ka kendo koro Standard ose lieko ka ni CHAN 2018 nitiere kaka mibadhi nokwako kanyo ma lum kende nipidho gi bilion 1.1. Materano nomi Gregory International kaka isewachono nonego gilos pewe 5 Kenya ka, ma pewe 5 go by the time mane CHAN inspection mar CHAN nitimo, achiel kende manoyud ka mano ne en Kasarani, aparo ni ema noyud ka ne ikruok nosetime malong'o. To kata kamano to ok ne en kata mana issue ma ikruok, nikech ikruok no nomiyo koro Morocco ema nomi CHAN mondo o host CHAN, but iwacho ni mibadhi ne nitiere. Iwacho ni nitiere number 1, Gregory International ok noyangi ni opuodhi gi duol ma puodho jogedo Kenya ka. Mar 2, tendering procedure be ok notim malong'o. Mar 3, kaluwore gi kata mana exchange rates masani, deal no ne en deal mane was too expensive. Koro nitiere kaka koro Gregory International bende ywak ka ni ok nochulgi kata ka tich ne gitimo, chudo ok ne gineno chudo ma koro gidonjo ne former FKF president Nick Mwendwa gi joge kanyo ero. Jogo miwacho ni odonjnegi gin former PS ma sports mano Peter Kirimi Kaberia, wan gi former sports officials moko miluongo ni John Ruga, Haron Komet Chebet, Isaac Okoth, gi Nick Mwendwa bende oket kanyo ero. Koro battle lweny ni nitiere kind Nick Mwendwa gini Ema pok nochudo, to kata kamano to court noseyango ni oragno notim, oragno ne en valid. Koro nyaka Ministry of Sports chula chula pesa no. Kata kamano to koro EACC koro oduogo gi kes manyien ka giwacho ni weche mag mibadhi nokwako tendering procedure ma mano mi Gregory International ma koro Gregory International ema no owino ragno, kendo ok nopuodhgi gi duol ma koro ochung' ne jogedo ma Kenya ka. Ing'e ni before mi tender nyaka ibed ni in registered gi duol ma jogedo Kenya kaeri. Ma mago e gik ma of course nitiere damages mamoko ma bende ni kanyo ero, conflict of interest ni kuonde kanyo ero bende, gi weche mamoko. Koro maeri ema koro warito winjo ni mondo ni biro bedo nang'o, nikech CHAN nomawa kindego. Of course CHAN oduogo ma pod wa host CHAN, but kindego nomawa. Koro wakia koda ne tijno norumo koso ok norumo, nikech stadium to waneno ka kendo ne ochako mi chaka gima nochako mi jomoko ema kendo koro noduogo loso. Olose. Nyakoro mojo mano nitie ite mar ariyo kanyo. Kisomo idhi bedo gi thuolo mag rango ite mar adek ka sigana mang' yudo thuolo mar somo. Ondike kanyo ni jonyuol koro yudo ting' mano mar chudo mago mag omenda kaluwore kod deko mag chwalo omenda e sikunde kinde moyaw sikunde ni nyoro kapod gidhi nyime. Parents forced to shoulder burden, state delays capitation funds. Omenda masiro weche mag somo mago bende olewo. Ang'e ni mae twak mabiro e chenro mar mbaka oromo kawuono, kendo dhi bedo gi thuolo kae mag range kendo none mathoth ahinya ka jakom mano mar Kesha mano Kenya Secondary School Heads Association wacho kar kanyo ni nitiere omenda ma pod odong' ma sikunde onego bed ni yudo mano ma mahewo bilion 18 ne sikunde. Sikunde ni kama tek e kinde mag yepo. Kia ni principal gira ni principal ota skul e yo machal nade kata e teacher gichak uso yien. Koso gigo mbaka. Nikech gin kama tek, eh? Tiwacho ni ma gima timore e sikunde obed mana e bombe mantiere pacho en achiedh nade mapek. Sikunde mag sirikal to achiedh nade omako sana sana. Iwacho ni mani matek ahinya gin day schools, nikech day schools ing'e ni 100% mar funding margi wuok biro through capitation, nikech onge charges moko kaka boarding charges, ang'o, gik moko mabiro ka gi boarding schools go. Koro gin ema gin matek, nikech koro nyaka pesa bedi, ok ginyal nyiewo materials ma gidwaro. Jatend Kenya Union of Post Primary Education mano KUPPET, Akelo Misori nyosewacho nang'o ni ma biro kelo instability kata mana tieko syllabus bobedo matek, nikech gimomiyo sikunde noloro chon term mokalo ne nikech capitation nolewo, pesa ne onge, gik moko kaka chiemo norumo, nikech sani to wang'e ni nyithindo chiemo e sikunde, gik moko kaka materials ne onge. Koro nochuno mondo sikunde olor chon, to kendo koro giyepo. Koro mae week ma giyepe to pok gineno pesa. Kata kamano to jo Ministry of Education nye waneno kanyo wuok wacho ni juma ni giseloso gi Treasury, giseloso gi Exchequer mondo pesni ma sikunde dwaro obed released within juma ni. Koro ne giwacho ni within the next few days. Koro next few days this week I expect ni by kolewo ahinya to by Friday pesni go onego bed ni osedonjo. Giwacho ni ncha gisebet piny gi CS ma education ma nye giseloso, nikech the biggest issue was how to fund free primary and secondary education Kenya ka. Ma mago gik manye gise discuss ma giwacho ni mano koro nyaka bed priority, ma they are working together to ensure nang'o ni pesa oyudi. Koro pesni go pok ochopo e sikunde. Ma penjo ma manye ji penjore maduong' ni sikunde osebed kolor kuom dwe achiel mokalo, sirikal osebedo ka timo ang'o? Nikech ne wa expect nang'o ni nikech nolor sikunde chon dwe mokalo, yepo mobiro ni ok obiro ok obuogo sirikal. Koro mano e penjo ma experts bende penjore gi jo. Koro sani bende waneno ka jonyuol kendo koro ywak. Ni ochako chako gima koro charges moko biro ma extra mondo sikunde oyud fuong'ruok weche mag omenda ma koro sikunde yudre kama lich ahinya nikech koro omenda onge. Aneno ka janyuol moro nya ywak nang'o ni omednegi nyaka tuition fee, to tuition fee ok onego bed ni gichulo, onego bed ni sirikal ema chulo. Omednegi development fee. Development fee wacho ni nitie, but CDF be wang'e ni wacho ga ni mago gik ma gin ema gichung'e. Koro wakia ni pesni gikalo ne jonyuol nang'o. Koro jonyuol bende ni kuma tek. Onego ginyiew buge be nikech sikunde mag sirikal be samoro buge ok yudre. Koro fare be sani koro wang'e ni omed nikech nyithindo dok sikul. Kamano nyakoromo gi jwang' e ite mar 4 ka idhi somo weche mag SHA. Iwacho sani ipenjo kacha weche mang'eny e mbui. Ng'ato osepenjo kacha ni shay something. Ng'ato unashangaa. Umevaa shanga. Iwacho ni kama gintiere kanyo koro jwang' SHA kelo mibaya, kelo paro mopogore opogore. To nyaka kata ka indiko osuptende moyudo pesa magi claims mopogore opogore kama iwinjo moko ka idonjo ne gin ero magi ne gin adieri koso magi ma miriambo. Mano kama gintiere kae. Nitie osuptal miluongo ni Rift Valley Provincial General Hospital mayudore Nakuru. Mano oyudo omenda maromo milion 96. Nitie machielo man Huruma iluongo ni Jumia Hospital mayudo milion 87. Osuptal oyudo pesa mang'eny mohingo KNH. Oyudo pesa mang'eny nikech KNH oyudo milion 70. Oyudo pesa mathoth ahinya mohingo Moi Teaching and Referral Hospital man Eldoret. Moyudo milion 67. Oyudo mang'eny mohingo Jaramogi Odinga moyudo 63. Kaeto bang'e nitiere mano mar wang', mano mar Lion Sight First Eye Hospital ma Nairobi ka oyudo milion 52. Nitie mar AIC Kijabe oyudo milion 59. E kind mamoko ma pod nitiere kar ka, tiwacho ka mokwongo ni nitiere moko ma kelo ng'ur ni to kae uyudo pesa marom nade, kendo en moro ma ineno ka ni en pesa ma jok mage monego bed ni yudo. Ma en osiptal mar London ma bende okelo paro mathoth ahinya. Januari higani, London Hospital noyudo omenda maromo milion 8.34 ka ipimo kod osiptal machielo ma entiere level 4 mantie Nairobi ka, mano oyudo milion 1.8 95, mano mantiere kar ka. Iwacho ni kochopo dwe mar 5 higani, London noseyudo omenda maromo milion 118.644, mano milionde modonjo kar kacha. Iwacho ni private mano private facility mantiere osuptal mantiere ore achiel kode. Omenda mane giyudo kanyo en milion 26 kochopo dwe mar 5. En ang'o timore e osuptal ma ji pod kia. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth to osedok ne kowacho nade niya, gini ok en kaka owache. Ng'ani osewe tich kacha, oonge lwete monyalo bedo go kar kacha. Dotimre koso dochal nade? We achak awacho ni sani ji onego bed very careful nikech sani ng'e nitiere Conflict of Interest Act. Manyiso jatend piny nosekete koke, yande ne en a bill but sani ji anya loso gi jo Kenya ni wasomuru act no nikech act no en very detailed. Ma sani ng'ato ang'ata madwa bedo gi issue mag conflict of interest bro yudore kama lich ahinya. Wabeduru careful nikech gini bro hinyowa. To ing'e ni kisedhi e court kacha to iwacho ga ni ignorance of the law is no defense. Ok inyal wacho ni an nakia chik. Kata kamano to kaeri ondik ni duto kanyakla pesa ma SHA osechulo osuptande ma Kenya ka en bilion 3.1 ma mano osechulo osuptende 1429 ma mano dwe mar dweni kende, mano by dweni kende ema koro nyicho ema koro chudo ma kamano osetim ma mano koro oriwo private, public gi faith based hospitals. Kaka iseyango ni nitiere osuptende moko ma iwanda ni osuptende gi kwani gin level mane nikech giyudo chudo molo kata some of the busiest hospitals ma Kenya ka, nikech osuptende kaka Kenyatta kidhi tiyudo ka line nitiere kinde ka kinde. Moi Teaching Referral, aparo ni mano en level 6, I think. Jaramogi Oginga Odinga wang'e ni nyicha obedo elevated referral ma onego bed ni gin ema giyudo pesa mang'eny moloyo osuptende mamoko gi, nikech gin nyaka gi specialized treatments moko ma osuptende mamoko gi onge go. Koro ing'e ni buogi nono gimomiyo osuptende moko gi yudo pesni mang'eny kama dibed ni gin gi specialized treatments moko ma osuptende moko gi onge go, koso en en ena wach mibadhi. To jatend migawo Aden Duale nyo osewuok owacho nang'o ni nitiere osiptende malawo 40 gi wiye ma kendo dwe, by the end of dwe ni kendo onego bed ni iloro, nikech nitiere kaka mibadhi oseyudre kuro. Kaka isewacho ni nitiere osiptende moko ma giwacho ni jatuo en kendo Jathieth kanyo e jatuo. E jatuo. To ng'at machielo sign godiochieng' gotieno chak kiny entiere, wacho ni is not humanly possible. Koro, Ng'ano tiyo shift adi? Koro mage gik ma nyalo kelo weche mag mibadhi e osiptendego. Nyakoro Mojwang' kiwuok e iteno mano mar 4 kanyo gi thuolo mar somo ite mar 6, iwacho ni Kenya kochopo higa 15 mano mar bedo gi katiba manyien, okenge mage mantiere kar kae. Ondike kanyo ni Kenya Kwanza's dangerous dance with the law, power and impunity. Iwacho ni sirkal mar Kenya Kwanza osebedo ka tugo e yo machal nade kod chike ma pacho kae. Omiye pek e iteno mar 6, Nyakoro Mojwang'. Ka ite mar 7 nitiere ja nitie dereva mano mar gavana mano ma Murang'a, ma en seneta machon ma Murang'a bende, ma koro odonjo ne jatende machon kowacho ni nitiyo gi nyinga marach mano e kinde mane nitie ndege mane onego oganda mathoth ahinya, mano manonego oganda ji oganda 157, mano manoting'o ji 32 mane gin jo Kenya. Mano ne en Ethiopian Airlines, mano higa mar 2019. Mano crash manotimore kendo noweyo ka oganda mathoth owito ngimagi. Ne ochopo e od bura mano mar Senate e petition mare kendo nokete nyinge dereva. Dereva nowacho ni oti kod nyinge marach. Koro en gima odwa sani, iwacho ni en okang' mar chik ma koro okawo ne jatende machon. Iluongo ka ng'ato osedonjne e wechegi mok mokwongo miluonge, nikech nodwa ni mondo mi Senate okonye mondo mi omed chwalo ang'o kaka inyalo yud death certificate mag jogi kendo kaka inyalo yud negi compensation makare. Po nono jok manoketo kacha kaka wedegi nok gin koso noti kodgi e wach nade? Kenya ka to weche mag nyawawa ng'eny ma Wacho ni urban games, michezo wa town. Nyaka koro victims mag plane crash waneno ka dibede nitiere jok moko mane gin nyawawa kanyo, ok ne gin real people kanyo ero, nikech compensation to nitiere. Anyalo paro nitie sigana ne watime gazet dweche moko mokalo, nitie groups mane osebedo compensated ma mano koro kendo nyalo bedo ni nitie kaka ok ne gi list mane ochiw, ok ne gin true victims. Ma koro sani kaka isewacho no, nitie kaka weche mag death certificates iluwo kanyo ero. Kata kamano to jalni mane ne en derep Kang'ata machon ose sue former senator ma koro sani en governor ma Murang'a no ni notiyo gi nyinge ataro mar chik, ni en ok nonyiso governor noti gi nyinge. Koro en owacho ni en nopo mana ka nochopo 2024 October ema koro en no realize ni nyinge notigo, nikech en nokia wechego. To owacho ni ok en kende, nitiere jomoko be mane nitiere e county kindego ma bende noti gi nying gi kanyo. To en owacho ni en onge tudruok gi victim moro amora e weche mag ajali mar ndege no. To kendo ma eri oswear, kata mana affidavit nitiere mawacho ni en okia wechego. To ka ng'ato ka nipenjo ni dibed ni nong'e jogi eki, to noyie ma ntiere record e Hansard. Hansard en records mag Andika go buge. Mag od bura. Wacho ni adiera noyie nang'o ni jogo nong'eyo. Koro kes ni nitie tiwacho ni kane advocate mag jalni nondiko ne Kang'ata to Kang'ata gini gin ne gi respond ka gi chal ka gima ne gibuogo jalno ma koro en noneno ka gima mano koro ne en threat kuome. Ema koro no proceed gi mako kes e court ma koro sani koro kes no nie court. Kamano nyakoro Mojwang', aneno rangi te mokwongo mar Daily Nation. To kapok adhi kanyo, Daily Nation ite mar 8 ang' irang'ane kacha kaka nitiere group moro mar jonjore ma koro sani rwako mana ojende. Kendo keto jende iwacho ni jok ma gi target gin jok ma ponono gida sogi e igi kanyo kata gin jok ma gida hinyo to ahinya gin jogo matindo. Nitie picha mondik kar kanyo mar moket kar kanyo mar Caroline Achieng' kod wuode Spencer Waombo mano form 4 student mano kanyiso kaka nochopo e nyim kata kaka noyudore gi jogi maluongore ni Mbogi ma bende osebedo kacha ka unleash terror wacho ni violence alwora ma Eastlands mano ma Nairobi kama entiere kar kanyo. Kato ang'e ni ite mar 11 nyakoro Mojwang' kisome ineno kanyo gima Mbadi owacho. Mbadi defends Ruto's economic record. Owacho ni ngima sani ber, ngima moya moya. Mano jatend migao mochung' ne weche mag omenda e pacho kae. Adaloro mae to atie gi mar Mbadi kaachiel koda kama timore Eastlands go korka kori Ansel. E kes ma Eastlands to aneno ka en kes monego ong'i malong'o nikech nyithindo gin nyithindo mapod tindo. Gin nyithindo ma kind higni 10 gi 15. Magi nyithindo ma onego bed ni nie sikul. To koro sani osemiyo jogweng' ma Umoja gi alwora mare kobedo gi luoro kanyo. Iwacho ni nitie kata mana rawera moro nyicha otho kanyo ma jahigni 15 ma iwacho ni notho kane gilaro tere. Ne gilaro tere moro kanyo ere ma koro ne lweny owuoke ma koro nothoe. Koro jogweng' kanyo wacho ni maeri en nyithindo gi nitiere kaka njore bende giseketo ma gi recruit, nitie age group ma gi recruit to kidagi ni idwa wuok e age group no tibedo targeted, timaki, tigoyi, tichuni nyaka ibed e group no. Koro nitiere jal miluongo ni Wycliffe Muganda ma en achiel kuom jotelo e gweng' mar Umoja kanyo osewacho ni wachni nyaka ng'i malong'o, kokamano to gini biro hinyogi nikech giwacho ni magi nyithindo monego bed ni dhi e sikul. Owacho ni magi nyithindo monego bed ni nie sikul, monego bed ni nie utegi, monego bed ni nigi jonyuolgi. To ka gionge utegi to onego many kaka iketogi e udi minyalo mondo oritgi malong'o mondo oduokgi kata mana ka en dok e sikul monego bed ni by now kaka iyawo sikul onego bed ni gisedok e sikul. To maeri en kowe gini, aneno ni kowe gini, mage gangs miwinjo ka koro bang'e to koro gitegno, gibedo motegno, koro gin ema gichendo e higni mamoko, gin ema gituro dhoudi, gin ema iwinjo ni gimonjo ji gi bunde gi weche mamoko. Mbadi to osewacho ka, mana kaka iselero no, ni Kenya to sani ber ki compare gi 2022. Gima owacho ana understand, of course ok owach ni uchumi perfect. Yeah, ok apar ni mano e gima owacho. Owacho ni compared to 2022. Ndio mogonyore. Yeah, sani gima ogonyore. Owacho ni inflation rate owuok atamalo 9.1 aparo to oduogo nyaka atamalo 4 atamalo 9.6 oduogo nyaka atamalo 4.1. Ma koro owacho ni weche mag sukari, weche mag mogo, weche mag fuel, kata mana exchange rate mar dollar be sani odok piny, ok en kaka ne en malo kinde 2022 2023 mane ochopo nyaka 160 165 aparo. I think that was the highest mane ochopo. Koro wacho ni nitiere chenro moko ma sirikal oseketo ma japiny onego osom gini mondo owinj malong'o momiyo ngima ofuong'ore. Kata kamano to nitiere jok mosebal kode wacho ni ngima ok ofuong'ore nikech sani kembe ok ndik ji. Koro wages bende odok piny. Koro matiende ni demand mar goods bende odok piny. Koro chuno ni bech gik moko nyaka duok piny nikech ka demand ni piny to ibiro uso ne ng'a. Koro nyaka iduok gigo piny mondo obed affordable ne ji. Koro warito winjo analysts, economic analysts biro nyisowa nobedo nang'o. Kamano nyakoro mogi mano kama nitie ka oranga ne ite mokwongo ka gazet mano mar Daily Nation kama nitie kode kar kae wacho ni mago weche mag thieth ma be nitie kacha ne waselose mano gazeti ite ni mokwongo kanyo Kenya nene kacha wacho ni gin claims machal nade ma ponono noketi e osiptende wacho ni rogue hospitals to nochungi. Nitie moro kotiende mayudore e kaunti ma Homa Bay noluong kacha weche mathoth ahinya. Nitiere macha wacho ni en suspicious pay demands ma nyaka sani okete e nyong'ong mar mondo mi orangi omenda maromo bilion 2.1. Nitie machielo maromo bilion 8 kod 2.7 mano total claims ma bende osiptende osebedo kacha ka chiwo e thuolo mar higa achiel ma SHA osebedo kacha ka tiyo. Mana ng'e nitiere kanyo e weche mag thieth gi achiel kachiel mano ka koro ibedo ka irange ni SHA Medo mana kushangaza oganda mathoth ahinya. Iwacho ni penj ibedo kacha tirito ni odhi timre e yo machal nade. E weche mag thieth podi mantiere piny kar kacha iwacho ni en good news ne jok mane ntiere ng'anyo mago jo UHC mago maromo 7414 ma bende koro oyudo thuolo mano mar buonjo nikech koro sirkal ero koro oseyie mano mar ndikogi bang' ng'ur mathoth ahinya mosebedo kar kacha kaachiel koda kamachielo ma bende jal mosebedo ka siro sekta mano mar thieth ahinya kod sectors mamoko pacho kae mano His Highness Aga Khan ite ni mokwongo answer. Weche mag thieth to thoth ka kaka iseyango no nitiere an gima nyalo wacho wach thieth direction ma Aden Duale okawo ni ka en gima genuine to owacho ni odhi godo nyime nikech kata mana NHIF kinde mokalo ne nitiere a lot of fraudsters mane nitiere e system emomiyo mano e gima jatend piny wacho ga ni mano e gimomiyo ne gikelo SHA ne gigolo ne gigolo ne gigolo NHIF ne gikelo weche mag SHA gi SHIF ma koro sani wan godo ni. Koro mago e gik ma wawacho an awacho ni kapo ni gini en gima adier jatend migawo neno ni mae gima dhi konyo to dhi godo nyime. Ka nitiere ng'ato ang'ata ma mibadhi omako ka ma misuse public funds to ng'ano onego obed prosecuted mondo pesni go obed recovered nikech onge kaka wanyalo bedo ni somo ok dhi nyime sani koro capitation onge but nitiere osiptende ma nyawawa jotuo ma nyawawa jotich e sector mar thieth ma nyawawa michulo koro onego ng'i onego ng'i malong'o wachno ero. Ka limbe machielo bende nyakoro mag jwang' ndalo 3 ma His Highness the Aga Khan ochopo e Nairobi mano mar timo limbe mare wacho kanyo kogwele kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto noromo ne odiochieng' manyoro kod jatend migepe ne kar kanyo Musalia Mudavadi kod nyawadgi mano mar migawo mar thieth Aden Duale en gino kanyo ma irito kanyo dhi chalo e yo machal nade owacho ni ero en o feel great o feel great to be here. Jo Kenya be feel great. Jo Kenya be feel great mare mar chopo. Ansel wacho maribo gik ka otieko kanyo an awero kadonjo mondo wachak e twak machielo. Wachna mogik en mana gone Harambee Stars erokamano kuom represent wa maber. Gone telo ma FKF masani erokamano nikech gitemo adier waneno ka gitemo gisetemo improve opira Kenya ka. Of course club football to pod ok tim maber ahinya but national team taneno ka there are some changes kochakore junior stages mag nyidendni nyaka sani koro national team mar Harambee Stars waseneno waneno progress moro ma wanyalo kwano ni en gima ber. Koro gidhi adhiya nyime gi mtindo no. Mibadhi ema koro kik donjie nikech mibadhi ema wang'e ni ketho ga gik mabeyo Kenya ka. Erokamano Ansel. Mibadhi rach to wach ni moro kik luong kata na mibadhi. Mibadhi nyalo bedo ni ibadhri iwuok tich to ok idhi ot. Iwuok ni ibiro e tich kae to be ok ibiro e tich. Mano mibadhi. Moko ichomo achoma gi nyingi tere iwacho ni en kuo. Ji owe kuo. Kuo mikwalo go jotugo, kuo mikwalo godo kuonde mopogore opogore. Kuo no ema ji owe. Mibadhi cha osekora ni en broad ahinya. Sani koro mana chome en kuo. Chunguru kuo e sirikal, chunguru kuo kanye, kuo rach. Aduogo kaka jonone jolony weche mag siasa kaachiel koda ka seneta mogwel. Bo wameda ni lose ewi kuo ni. Kuo ni wada lose nyaka higa rum. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango riti masani. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sir e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dar kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011 345 4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Jwang' machiegni e chenro mar Piny Twak mano e Ramogi TV mabiro ni achiel kachiel okinyi ma kawuono dakika osekalo 15 tok saa achiel warango chal mar piny Kenya dhi bedo kata ahinya nyaka e giko mar chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Sango to wan gi weche mathoth moikoni kar ka achiel kachiel madhi bedo kae ka wanono kod oganda Luo kamoro amora ma untiere orwaki mondo ibed koda kae nyaka e giko mar chenro. Adamiyo welo thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono gikonwa ni piny Kenya to ochiew negi e yo machal nade. Gineno ni piny Kenya chal nade okinyi ni ma kawuono. Antiere kae kod janon weche mag siasa John Nene ma bende wan godo e studio okinyi ma kawuono. Imosi oganda wa okinyi ni. Chiew nade? Ore ore nyikwa Ramogi jo. Chiew maber. Mana kaka piny Kenya bende sudo nyakoro mojwang' kamachielo nitiere ka kod Tom Nduku ma janon siasa jalony bende weche mag arita wan kode ka ononwa chal mar piny Kenya kawuono. Ichiew nade? Achiew maber. Piny Kenya dhi nade? Kenya dongo. Kenya dongo. Yes. Mana kaka inene. Aya. Kamachielo nyakoro mojwang' nitiere kae kod Senator Mugwel Beatrice Ogola okinyi ma kawuono konywa ni embe ochiewo e yo machal nade mano ka warange machiegni. Adwa moso nyikwa Ramogi ni oyawre uru kuonde duto ma untie. Ageno ni uchiew maber kendo usewuok oko kuchapni e yore mopogore opogore. Ung'eyo ni mae juma ma nyithindo dhi e skul, omiyo gwenge duto te chapni ka ji tero nyithindo e skul, ka jonyuol manyo koni gi koni. Piny to tek, to wantiere ji nyaka dhi adhiya mbele. Ero uru kamano. Kamano ahinya kama intiere ka weche thoth nyalo bedo kaka warango. Nyakoro Mojwang' to ahinya wachak gi magi mantiere kaluo yiero ne otim yiero mar ODM. Kor gwenge sigana ne olosnwa kar kae kod nyawadwa Walter Nyambaga. Wadeni wawinje malong'o kato waranga nene to tego demokrasia e duond buche chal nade? Ka waneno gi mor mar an ka gi jo awach ni moko kuom jo ODM nikech ok adwa keto John Nene bende obede. So ang' okonwa kama entiere achiel kachiel. Wawinj ane kaka piny Kenya ringo. Wawinj ane sigana mano molosnwa ka kod Walter Nyambaga. Lipot yango ni mutni makoni kod kocha okwako chenro mar yiero mag jotelo mag ODM e kaunti ma Kakamega bang' rowere monjo kar bago yiero no kendo holo koyo kuom ji magichwe gi rocho chenro no. Gino mane omiyo apisas mag ODM mane tayo chenro no ochungo chenro no apoya. E kaunti ma Siaya, jokanyo mag ODM mane ni apisi odok e kombegi Nyamonge bang' yiero mane ota e bwo arita mojing'. E kod apisas mag ODM mane ochung' ne chenro no, Lorino Odundo opoyo lwasi kod kaka ne otim yiero no e yo ma oyanga kendo man thuolo. County Coordinating Secretary, we have Otieno Deborah Owira. Watime yo maber kabisa kendo watieke chakre okinyi wasetieke sani ba presiding officer oselando jomoyombo. Oduoka e koma machon mar ODM ma Siaya County. E kaunti ma Mombasa, mudho kwako chenro ma kamago ka jokanyo kod apisas mane tayo chenro no orem chiwo ler mar okenge mosego nyaka sama wadhi e yamo joloch ne pok oyange to kod kata kopo ni chenrono ne ni kod pek mane oseneno. Magi timore kinde ma seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' osiemo jotije sirikal molap dhogi ndong' ne lemo mag duond bura mar ODM mokone kotimo mano to gin ataro mar chik kendo ibiro thulgi oko kod duol mawinjo ng'ur mag ODM. Jogo ma kamoro nyinggi nowuok ka malo, makosa moro to notimore, ma mano to nyaka walosi. Kitiyo ne sirikal, chik ok oyieni mondo ibed ofisa mar chama. Mano nie katiba. Kajwang' ywak ni en kido marach laro telo kapod ng'ato ochunje e lemo mag sirikal, ahinya tapisi mag sirikal e kaunti ma Homa Bay. It is in the constitution, it is in the Leadership and Integrity Act. Akwayo jogo matiyo e county government iyier either iti ne county government kata ibed ofisa mar chama. Yiero en mari. Kidwa bedo ofisa mar chama, we tiji e county. Kidwa bedo ja county, we chama mondo jopiny emotelne chama. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Achako kodi Senator Beatrice. Iwinjo kanyo kaka Senator ma Homa Bay bende oloso mano Moses Kajwang'. Yiero mar ODM Ang'e ni okwako gwenge mopogore opogore nitie chik ma nyaka bende luw nyaka sani kaka otime e Siaya e counties mamoko kaka meka bende notime odiochieng' manyoro. Ineno giringo e yo machal nade demokrasia pach japiny kama gintie. Nitie jok miyiero nyaka Nyalodia nyaka sani. En ni ji oseweyo koso ji ok gomb kendo chung' e duond bura mar ODM. Adwa nawach ni party wa mar ODM en party ma ogen kendo ji ng'enye kendo ji dware mang'eny. To ung'e ni gimoro ka ji nie gi dwaro mang'eny nyaka obed gi ikni. E yiero go duto te kwe ok nyal bede nikech komachiel ji dwaro ji mang'eny nikech en e party wa mang'eny wa nitiere. Omiyo kata kuonde duto miyiere sama iyiero ODM ang' niyudi ni nitiere jomoko madhi koni jomoko madhi koni kuparo kata e ndalo mosekalo wadhi wabedo kata gi list ariyo ma jomoko yiero kigin jomoko bondo yiero kigin kato gigi tere headquarters koka ichak iwuoye. To adwa nawach ni kata obedo ni kokogo bede to winjruok to nyaka bedie. Koro kaduogo e gima Seneta Kajwang' nyo owacho, Seneta Kajwang' nyo owuoyo e dalawa Ndhiwa ka wan e Arambe ma dalawa e Holy Family e Basilica Church. Kendo adwa nagonegi erokamano kaka achiel kuom jokanisano ne welo manobiro mo oriwowa lwedo kaka jokanisa kaka jondhiwa mwayudo tonglo moro matin mwanyalo chako go tich. Agonegi erokamano. To kaduogo e gima ne Seneta Kajwang' owacho, aparo ni ka Seneta Kajwang' ne ok owuoyo e dwache kata en owuon, nowuoyo e gima chik wacho. Iwinjo kowacho ni chik mar party to chako wacho ni chik integrity, chik mar integrity. To kata kuparo uduto te, sama ji chung' cha, donge uneno ka katiba omiyo ji thuolo ni kitiyo e sirikal to nyaka iwe komi e dweche maromo kama kapok yiero gik nikech koro ia e tich mar sirikal tidhi e tich mar siasa. Emomiyo state officers machalo joma nie siasa to yienegi dwaro kombego. But chik to wacho kaka Kajwang' nowacho no ni kapod in e tich mar sirikal matiende ni ing'iyo ni gini dhi kelo conflict e yo moro machielo. Koro Kajwang' ne wacho mana duol ma chik wacho to kendo nowache e yo mamuol koneno mbele konyiso jomoko nok owuo ne a particular group to nowuoyo ne ji te kaka party. Omiyo an asiro ni adier kopo ni tiyo ne sirikal e party wa ji ng'eny ok ochuno ni ng'ato achiel ema nyaka bed e kom moro. To bende adwa jiwo ni gima dwa negre ne e kombe mag party onge nikech party wantie duto nyaka joma ni oko go nigi chia gi moromo ji te ok nyal bedo e kombe joma tin bedo e kombego to wadhi mbele kaka party. Omiyo yiero wa duto kwasetimo kata kuonde ma koko nitie to wabedo piny tilosogi to ji dhi mbele. Ing'eyo ni gima timore e wach yiero mar party jomoko paro niya ni koyieri kata jakom oyieri secretary to mano e gima idhi yierie ka yiero timo ang'owa ogik. Yiero mar jopiny 2027 kibiro yier mano yiero kende but as a party wan warwako ji duto te. Erokamano ahinya. Tom Nduku, yiero ni otim e awach ni e county ni kendo oyudo jakom mana ma jakom machon ema pod obedo jakom ma sani odok e kombe kanyo. To ok wane ka nitiere siso kata ndhadhu moro mantiere e laro kom. Chama ochung' e yo machal nade Kenya range nyaka sani e yiero. Ing'e ni kaka jalno maneno ogore ne participation mar change in this country. Kendo kaka ng'ano ma bende osobet lokruok mar multipartism. Adwa nawachi ni gigi miyowa dongo mar gero chama e yo machielo. E diere moro kanyo nyicha waketo chama ma inwang'o ka gimomiyo nyicha ji laro offices gi en ni gin ma nyicha gi make decision kaka ji iyiero kendo gimiyowa wabedo matek gi yiero joma koro dhi represent gi e telo mar party e telo mar ginene National Assembly joma kama koro wadware leaders to mae momiyo kaka jogo manogore ni change sama ne wagore cha ne nitie frustrations mane ng'eny mane KANU okelo nyocha wasekelo demokrasia ni kendo koro timbe dhano bende miyowa another information kaka wadwa deal gi dongruok mar chama gi gimomiyo demokrasia nobiro. Koro magi biro miyowa lokruok. Omiyo gik matimore gi miyo party organ bedo gi information kaka wabiro yiero jotelo madhi e assembly both county kod senate kod MP assembly. Kae momiyo lwenje gi ineno. Wabiro tieko gi in another method mwanyalo rangi sama waketo kata ni sama idwa chung' tikelo application wanoni wang'eyi maber isebedo nade jachama wabiro tieko koko mineno mag grassroots gi. Ing'e ni kidwa bedo president in Tanzania gin ga model onge ng'ama chung' achung'a to okuoko ni adwa bedo president kaka ineno wan wawega demokrasia e Kenya kaendi. Kidhi kata South Africa nitie a way ma gi adopt go. Kata yo ma gigolo go na president matiyo inwang' ka party niga duol kabisa. Koro gigi ng'ato kaka an gimomiyo ok wanyal lare kata aneno ka senator temo puonjo ji kanyo en nikech wan kaka jochama sani ka jomosobo dhi chama kaka joma nogore ni chama ni wadwan wan wasomo theory ma jopiny sani gero wabiro biro gi another method nikech problem makelo gigi en yiero mar county assembly en MP en senator party biro pronounce itself to gi bende through that process no gimiyowa joma very bad seche moko mamiyowa problem in the leadership kama koro onego ne teko mar chama teko mar chama ineno gi jok mo represent gi ke jok ema koro onego ger piny to wan wan ka gimiyowa problem koro gigi wan ok wakaw gi kik jopiny kik unen wakaw gi marach wa adopt wabiro miyo jowa mani management committee na aa gini walose kama mondo okel discipline discipline iloso gi information ma ji oyudo iwinjo koro magi wan miwa mana information kaka joma osobudhi chama ka joma nogore ne pinyni omiyo an ok aneno gima rach kanyo senator temo puonjogi ineno ka jatelo bende wuoyo ka maber but gini miyo wan wadhi change things kaka wadwa yiero joma represent wa in the as county assembly MP and ginene senate koro ok bi bedo ni delegates ema dwa yieri gima kelo lwenjegi gigi wabiro golo oko very soon nikech iwe ni idwa ni idhi kwala kwala pesa tibiro kata idhi roko ji kor gweng' kucha to jopiny bende biro to roko party gin ema gimi party ni ndugu duol ne kata jochama go nyalo yiero ng'ato obed mjumbe to jopiny bende through nyiepo ni oroko ama kata seche moko ok wanyal yiero ng'ama ber so we are going to make a stand as an ODM party ing'e ni en a decision ma will make us unpopular but it will be taken nikech wadwaro chiwo leadership makare ne piny ya ok wanyal bedo joma dwa kelo joma rogue ma wayiero MP kawuono to kiny wachako koda lweny that one will not be there moving forward Erokamano ahinya John nene aketi kama ida golo paro ewi duond bura mar ODM kendo ang' igole agola paro kotenore kod mano kata duond buche mamoko bende mantie aneno kacha MDG bende nitiere e kaunti ma Siaya weekend e kind duond buche mamoko mantiere to Cleophas kaka nyathi warango ka nyathi kaka ok um ne odgi. irangogi mana kama gintiere achiel kachiel wawinj ane pache nikech ODM ni be iseluwe kineno kaka otayo chenro mage mag yiero yiero joto Erokamano Cleophas. Na nwachako kwamoso jopiny. Jatelo ni ne owacho ni Kenya dongo, Kenya dhi mbele. To nitiere indications mag dongruok matimore Kenya sani, especially gima katiba manyien okelo maber ma jo Kenya utilize maber en freedom of speech. Wuoyo ayanga. Aparo ni wawuoyo mang'eny ma jomoko neno ni waketho freedom no kaka jo Tanzania gi kuonde moko. Koro in terms of growth nitiere signs ni generation manyien ni temo chapni. Mokwongo, an ing'e ni sa asaya mabiro e studio ka, amoko e ideal gimonego bed ni timore. Gima wan kaka pinje mag Afrika wan gi uwezo gi capability mar timo to ok wadwa timo. Deliberately watimo gima wrong. Deliberately. Ing'e ni Nyasaye ok bi lor ka mondo otuomni pi e dapi kata kilemo mitho to kichung' idhi tuomo pi e dapi riyo no bo mana negi. Nyasaye kosemiyi knowledge mar gimoro to oweyi itimo gino kendi. Party ODM an kawuok e university 2007 nadhi Orange House direct ma wan ema wayiero office mar youth ma ODM 2007. Ne an Nyanza Youth Coordinator. Koro kik iweno ka ja ODM. Party is a one of the pillars mag dongruok. Mondo mi dongruok obedi, nyaka wabed gi party. An ok believe in independent kiang'o, nyaka wabed gi institution ma drive dongruok. Ma number one en party. Kata idhi mana e piny modongore nade, nyaka iyud ka party, nitiere parties ma strong e pinyno ma riembo weche mag dongruok. Koro mondo mi party obed motegno, nyaka obed gi manifesto. An nyaka kawuono, nitiere ng'at mawacho ni manifesto en gimoro amora, lakini manifesto nyaka bed gimoro maduong' ma ji te oyierego. Otach, omulo kumoro amora, obed weche mag lemo, obed weche mag kaka ji dwa dak, coexistence, ang'o. Ma clearly, ok ane sana e ODM manifesto margi gin ideology, yani ideology, sorry, ideology. Ma konyuoli to iwacho ni an ma kaka kidhi America nitie Republican gi Democrats. En birth. Kisenyuoli onge chieng' ma Democrat biro bedo Republican. Ineno? Koro pok wayudo party mo define ideology maber diere mar manochak KANU KANU ne African Socialism ang'o ang'o mano namba achiel. Namba ariyo party nyaka bed gi plan, strategic plan. Gima gidwa timo in the next 10 years. Plan ni nyaka ting' ni party ni odwa build membership machal nade, odwa keto offices machal nade, odwa manage affairs ge machal nade. Ineno? Mogik koro en development agenda ma giluongo ma African tiyo gi word mar manifesto to sani itiyo gi economic blueprint pinje mosongo nikech manifesto gin agina theoretical things maonge time gi budget gi timeline gi budget. Gin agina gik ma agriculture wadhi timo ka gin agina theories emomiyo ineno ka jatelo kodonjo tochako bagni okia kata no implement ang'o. Koro sani king'iyo party mar ODM mokwongo a political party iloso mondo okaw telo, okaw power. To political party koselosi e pinje modongore to kata party machielo cha tim ang'o? Onge chieng' ma party ni nyalo wuok ni koro riwore gi party machielo. Nikech ideology momiyo ne drive party ni gi gima ne gidwa timo opogore. Onge chieng' michiewo kichiewo kawuono tiyudo ni America Republican oriwore gi Democrats, that is a dead state. Because the world oket mar competition. Sama nitiere friction, koka machine tiyo. Sani gima confuse ji mineno ka gige ODM gi lukuo. Gidwaro ang'o? Gin e broad based government. Onge champion mar ni gidwa kawo telo. Diere mane gidwa kawo telo cha iwinjo ka ji koro dwa gore nikech ng'ato ka ng'ato dwa mondo obed e telo. Mano gimoro achiel. Mar ariyo, it is very clear ni ODM barore. Nikech ineno ka kijende matindo gi osewuok gi Kenya mpya to gin vocal to gin gi following. Babu Owino, Kibagendi, Kibagendi to noringo chon. Sifuna. Sifuna. Kibagendi to dangni lakini Sifuna gi Babu Owino mago joma no osegrow gi party. Gen Zs masani bende kik bed ignored kaka pillar mar opinion shaping mar politics ma Kenya ka. Gi align themselves gi this young generation. Koro ineno ka nitiere gik mang'eny ma sani miyo ODM onge lustre moro mane en go chon cha. Gimoro mane liet moro mane sani de ji otong'ore e ground kanyo ma siria. Nikech ji neneno ni this party is gearing towards taking power. Sani koro ji obagni. Kia Kenya Kwanza dhi koni, wan e broad based government. Broad based government ma ODM nitie kaka anene. En government modhi against everything ma ji te ose fight for many years in this country. Mae government matimo nono mogik molo government te moseyier e Kenya ka tema ODM oriworego. Koro ichako ipenjori kare joluogi, what were they fighting for? Nikech gik mane wa fight mane ji dwaro mondo timre te, sirkal ni ok tim. Ka nitiere sirkal mane onego wago en sirkandni. To sirkandni ema wariworego for what reason? Mago ema dwaro ni jok mantie ODM momoko gogi oto lernwa ni ang'o ma sirkandni timo malich momiyo nwagoyo mar Moi, to wagoyo mar Kibaki, to waduogo wayware Uhuru, wachako riwre gi Uhuru. To maa Ma nonego wabalgo moloyo sirikende te mosebedo formed e Kenya. Erokamano. Koro mago e gik mimiyo iyudo ka ODM onge las cha, onge mor moro machon, nguvu cha. Nikech ji penjore ni what is the end goal? Iwacho ni kata yiero sani mano e kama nachako godo kendo erokamano ahinya kuom ah, kuom lere kata kuom duoko bende penjono nikech kombe moko miyudo ni odhi adhiya nyalhodia onge jok mochung' ka laro to e county ma Homa Bay kama iwuoke uh, Mheshimiwa Senator kendo ang' iduokwa kanyo kod kata penjo bende ma John bende oketo kar kanyo aneno ka indiko gi piny mor kata ndhadhu mar yiero mar ODM be wawinjo adier kopogore kata gi yiero manotim mar ODM e county ma Homa Bay kar chung' od bura mari miwuoke ma Ndhiwa nitie jok mane otong'ore nitie ng'ama ne otong'o atong'a lwete mana maber chuth mane mane grassroots Malwedo odong' e Eh. bungu ndalo ariyo. kama entiere kar Eh. kanyo to kanyo bende nitie jok moko mane masira mana kowuok kadhi timo ang'o kadhi e yiero e county onogo mane e olalo no kata Arujo Bridge mano oweyo ka jomoko be owito ngimagi moko oyudo hinyruok ok wawach ni yiero nyaka bed kod magi duto to ere kaka inyalo duok ndhadhu mano mar yiero miwacho ni yiero ng'ato e ODM uchung' ne gimoro to gino be mapod uchung' ne nyaka sani tok riwruok kod eh, sirkal Cleophas iwacho maber. Gima nyaka wawachi mokwongo ni kik wang'i ni ndhadhu mar gimoro ni ji nyaka tongre manegre. Actually, mano e gima wakwedo. Ni as a party, an party ndhadhu mar ODM an kaneno to aneno ka ndhadhu no en aena ndhadhu ne kaka en. En mane? Kanyo En e aneno weche mag kiyiero, dongruok, kanyo aneno, ideologies. kanyo aneno ka wa iyiero Ehe. kata e party. Ehe. Sama nitimo grassroots election mar kata e Ndhiwa miwachono, naneno ka ji owuok oko mang'eny ma mana kaka iwacho, aneno ka polling center moro ji otong'ore ma, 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 ma lwedo odong' kuro, but wakwedo mano ni oganda ka oganda nyaka dongi. Ok wanyal, ok ochuno ni kiyiero nyaka yier mana ka ji onegore, ka ji ogore. Wanyalo yiero to pod wayiero joma ber ma wadwaro masirowa. To adwa nawachi mana gima ja, ja, jawach wadwa owacho ni ODM en e party man gi structures maa malo nyaka e grassroot. Minyalo dhi miwach ni e polling center ni jakom en ng'ane, jalupne en ng'ane, secretary en ng'ane, committee members en ng'ane. Kendo ilare ma en aena tho gi kwo, mana kaka owadwa Nduku nowacho, ilare tho gi kwo ka ng'ato paro ni kaka oyiere no wate kaka idhi yiere kendo e yiero maduong'. Owadwa owacho about ideology, about manifesto. Ok aneno ka ideology mar party wa mar ODM to osebedo an ideology ma everybody, the democratic ideology mochung' ne social justice, mochung' ne gimoro amora mwawacho. To kendo ineno kata ka sirikal matiyo kawuono, iyudo ka manifesto kata mane wan go go. Jakom kane chung' the last time, ne en nyaka gi a 10 point agenda. Our party leader. Iyudo ka mago housing, pesa mane idwa miji, mago were part of our manifesto. Awinjo ka owadwa owacho kokwedo kata wach biro kanyakla, the coalition. Aparo ni chike ma wan go oyie that coalition, nikech ka dok oyie to dine ok wabedo go. To but wadwa kwero ni ODM ok nie sirikal. Sirikal mar Kenya en sirikal mar Kenya Kwanza motelne gi His Excellency ODM Dr. William Ruto. ODM timo ang'o e sirikal? ODM Timo ang'o e as a sirikal? party. But ing'e ni sirikal, sirikal en ang'o? Sirikal en wan waduto. Wan duto kata in. Mheshimiwa, kona- Government, dhi adhiya mos, Wuok tich Cleophas. Dhi adhiya mokalo, mos, wuok tich Cleophas. mokalo, Yes, jatend piny yes. Kenya obedo kod PG mar ODM kod jo Kenya Kwanza. Ang'o mane timore kar kacha? Nikech PG mag grube gi kirango, Kapok wabiro mar e Kenya Kwanza gi PG no, jok kapok mage. wabiro e PG no, nyaka waler bedo gi together. Nyaka wang'e ni to waa kanye mokelo bedo together no. Together ni gin together Bedo kanye? together no. E sirkal. Nyaka wang'e, ok e sirkal. En e keto kwe e piny ka. Ng'iuru today joma somo news kata mawuotho kuonde mamoro. Dugomb ni Kenya ka obed kaka gima timore Sudan today. Ang'o matimore Sudan? Ang'o matimore e counties mamoko? Wan gi jatelo mar ODM ma party leader, ng'ama oseneno mabor ndalo mang'eny. Mong'e ni ka wan ka, adwa napar ne jowetewa ni wang'iuru ane chien kuma nyo waaye. Ne wan e maandamano. Ji adi mane walus kaka oganda? Yawuotwa adi manyocha walus kaka oganda? Nyiwa adi manyocha walus kaka oganda? Ka telo masani in this term ochakore, Waneno kwatimo maandamano maneno kopiel kijendewa miting'o bodies kata 14 kata 15 kata 20. The last time we lose kata 75 people. Masani wawuoyo about their compensation. An pok awinjo kama wa party leader owacho ni en e sirikal. Gima ang'eyo ni our party leader osewacho, ung'e maber ni rieko manie pinyni onge rach kawo a step back mondo i make two steps ahead. Kama wantie ni kata party leader wa pok owacho ni ok odhi chung'. Wan wang'e ni party leader wa dhi chung' as a presidential candidate nyaka chieng' moro owachi. To kama wantie ni wan ODM pok oloso sirikal. ODM ogo a step chien mondo olos ji owuo e mesa mondo jo Kenya odhi mbele gi kwe moro matin. Ang'e ni gima samoro kelo wacho ni ODM nie sirikal en ni nitie jo ODM mobedo e sirikal kaka ministers. Wan gi John Mbadi, CS mar Treasury, wan gi intellectual CS Energy Opiyo Wandayi, wan gi Jowa Joho, wan gi Oparanya, but ing'e ni mago nwatero as experts mondo odhi okony. To kendo adieri kineno kata kawuono, tineno mana ka Treasury John Mbadi dhiro maber. Koro wan sama wawacho ni yawa, wan koro ka opportunity obiro to jowa oweya aweya nikech wan jo ODM warito nyaka chieng' moro gik moko timre. Secondly, adwa wacho niya, jawach wachwa owacho ni ODM barore. An pok aneno kama ODM barore. Kata kawuono aneno news ka Babu Owino wuoyo to wacho ni pok awinjo kogiwacho ni giwuok e ODM. To kendo awinjo ka giwacho ni kowacho ni ODM barore jomoko matin wan gi Secretary General Edwin Sifuna, wan gi Caleb Amisi, wan gi Babu Owino gini giluongo ni third force or kata ka gin Kenya gi follow mpya, Kenya eh, Kenya mpya. Ok apar kamano en gima nyien e Kenya ka kiyudo historia kata kuma ji oaye. Kata joma ni ka sani. Ok omi wuok kaka jo ODM. Nitiere Gimoro barruok joma nyalo neno. nochakore kamano. Ok ane ka barruok nitie. Aneno ma ka joma tindo go wuok gi duol moro nikech ting'e ni kata mana e familias wa. Ok inyal tamo nyathi ni nyathi kik wuo nikech mano is the democratic gine mwawuoye. Ni wabed gi joma nyalo wacho. Ting'e ni kata joma wacho ni joma tindo mawuok go. Oganda wa nyaka ng'e, nyaka gen ni to base gi kuma gichung'e ka giwuoyo no to ni kanye. En base ne koso en base ng'ato. Aya, erokamano ahinya Tom Duku arwaki e twak ka. En twak mano mar ODM. ODM ochung' e ang'o? To bende waneno gigi kata kiuso ne jopiny. Kuom ranyisi jok moyier kaka jotelo e kaunti ma Siaya. Mano kaunti miwuoke kendo ija ODM. Bende ipani delegates manodhi kacha go ombulu mago mag jo ODM. Nitie gimoro mane ousnegi malong'o manyalo miyo ng'ato kata ka iwinjo gima ne John nene owacho kacha kwachako ni inyalo wacho ni ODM oyie kuom gik machalo kamagi. Onyuola adonjo e ODM. Atieko mbalariany adonjo e ODM nikech ODM mae gi mae gima ochung'e. Masani duond buche thoth ahinya ma ng'ato nyalo yiero. Ang'o miyo ng'ato bi oyier ODM kata obed delegate mar ODM kendo chop kanyo e yiero mag counties abila mondo winjogi. Gima giuso ne jopiny gin mage. Po nono in e forums mag jo forum mag jo ODM kata ma Siaya. Niwinjo kata ka jakom ne uso gik machal nade. Idhi timo ne jogi ang'o? Ero oseyieri jakom mar ODM e county. Kane Cleophas yien kapok aduoki, adwa napuonjo wadoni. Owacho nochako siasa 2007. 2007 nyien nyoro nyoro ke. E jok mokwanogo gin jok ma nyoro donjo politics to biro yudo leadership. There are people ma no suffer for this party. They have not led. To ok nwafuwo. Waso nabedo kwa we chance. Nikech seche moko areas moaye nitie jok moko ma came before us. To gitimo maber. Iwinja. ODM pok o lose focus. To nyaka understand party mane madongo. We have had presidential candidates. Adwa ni rang Milon Abraham Lincoln. That is one man manomiyo America obedo United States of America. To noringi parties adi kapok obedo president. Rang Milon Reagan. Reagan ne en ja Democrat by voting all through. Kane obedo president, obedo president mar Republican Party. Nyakurang ni aneno kowuoyo gi chia mar remo ma kethni. To ing'e ne pok oneno jela, emomiyo owuoyo nade. En pok oneno jela, be polis ok osetime. En ing'e ni obiro e siasa kaka kata na polis sani komaki to penji ni in ng'a. Ji kaka wan mane okalo e lwet polis maber, wang'e ni wase achieve something. ODM no nitie kama oseterowa. Nikech ODM no inyalo nwang'e Anyang', inyalo nwang'e Orengo, inyalo nwang'o Jakom, ng'ama odhi jela many a times. Gino biro puonji ni ODM osebedo ka dongo. To ang'o miyo wanyalo dok piny kaka ODM? Wadok piny mondo wa save the country. To prepare for another journey. E riwruok ma ji kwano ni, I believe ni kata bwana nyie be ni piny ogik kama ogike ni. Dak onyono kata studio. Some of us pod nyalo nyono. En to dak onyono studio ni. Kama odwa ni piny odhiye no. Dak onyono studio ni kaka iluonge. Koro sama ji wuoyo nyaka warang to give and take momiyo jakom ochopo kama ochope. Nopuonja gimoro e agriculture no opportunity cost. Gima onego itim kabisa tiweyo nikech conditions. Eka ma piny ochokete ODM. Kendo mondo un uneno gini in a very negative way. Wan to wanene kaka chia mar dongo mind mar dhano. Nikech nitie gik moko ma kwaweyo, bu jakomo o exit scene mar politics, wabiro bedo mabor go achieve gi. Ke jakom ne wapod gi chia ma piny nyalo luoro, ma kata president ma serve nyalo miyo a hearing. Ni ng'ani osewuotho in this process, iye nega idea, let me give him a listening. Kik iwen kata gik moko mwadwaro ni sijui ni NADCO report could be adopted, ni they are good for this country. We have seen there is a problem with the voting power mar this country. Ni ka ochop sama igo kura, to ng'ato dwaro ingiro oganda ne. To onge gima achieve at the end of the day. Telo marach pod chako duogo. Ma emomiyo wawacho ni ka NADCO report cha nyalo biro mondo wa accommodate a certain process for the time being kapod parties dongo. Mondo chop kama wabiro chopo e ideology ma ng'ani wacho ni aja ODM achung' ne ODM. To ok wadwa parties ma dictate moko. Formations gi biro nikech ji miss ga point kama koro leadership ochike. To mae emomiyo wadwa golo gik miluongo ni rogue MPs going back to parliament. Mae emomiyo wadwa keto ng'ama ong'eyo gima telo en, ok wakaw ng'ama dhi bedo telo ma first employment mare mokwongo yude en bedo MCA. Pok notiyo kamoro amora, en ng'ama nyicha goyo mana ji to nwang'o osemiye tich. Jopiny oseyiere. Onge gima wanyalo achieve gi jibelago. Tom Duku. Koro gimipenja mar party ni, ni be wayiero ji. Anyisi ni wan nyocha wan e test kaka joma osewuotho in this democracy. Test ni itime kuom kinde marom nade? No, ODM higa ni en higa mar 20 mar ODM. Muda dhi higni adi? Test is a long life. Iwinjo, ideology is developed. Ing'e ni dhano en ng'ama somo science every day. And things change. Koro sani wasong'eyo ni okay, mae democracy mwaso off on the grassroots. This is the leadership momiyowa. Ere formation ma koro wadwa go from here moving forward. Emomiyo iwinjo ka wacho na awinjo ka bwana ne kwano no Babu Owino sijui Sifuna maka joma wuoyo on a platform mar popular contest pok wachopo kanyo. Wan as a party we are not there. Wan pod wa reconcile piny ni piny nyocha onindo marach. Piny ni iwinjo ni pesa olal ka, pesa olal ka. How do we solve it as a political party and as leaders ma bende nitie e piny? Ok seche duto en sa lweny. Wanyalo gore bwa lose everybody. So we are saying okay, kok wanyal nyalo gini through voting power ma jopiny miyowa. Then let's sit down and come out mondo wa get this thing out. Ma emomiyo iwinjo ka nyocha president owuoyo gi jakom e ODM and Kenya Kwanza PG. Kenya Kwanza PG. The agenda maduong' en gima thago Kenya ni corruption. To emomiyo iwinjo ka president wacho na anwang'o raw intelligence ma bende affect kaka wajumbe. Raw intelligence ok en ng'ano ng'ato emodhi otero. Ah ah. When you have this phone, Cleophas, you are making a deal ni mondo wakal ni gini wadhi nwang'o siling kel milion 1. kel milion 10 ema community member gi biro yudo. Or ng'ama chielo kata an nenda biro iri tigo kod ohala. Iwinja? And I want to tell you because I've been a personal assistant mar leaders gi. Seche moko idhi neno mjumbe. Tini wuon iter neno ma to dhigo Harambee. Ok iwacho ne ok ita gini tich midwaro kuome. To idhire go problem. To kawo problem ni cha to miyo experts mage. By the time experts mage otieko rango gicha, bo come up with analysis, uso wuoth wuoth malach ma in ineno kama chal ni giche dhi yudo. Ka koro advice biro to biro mopogore. Wacho ni ah, gima ng'ani dwaro en gima nokwal higa ma kama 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 bugi kama. Mano e raw intelligence manye president temo wacho na ah, information mayudo di pitch institutions marach. Parliament nyo signify mana only nikech macha nyo address leaders ka. Kata senator giro konego igi wang'. Nyo address mana leaders ka. But en go information mar everybody in this country who has been making a deal. Koro miuru prospect mar loso piny through character mar dhano. Nikech gimomiyo wakiek gik mwagiki ni en character mar dhano Cleophas. It's not about the party. It's character mar dhano. This is what the two leaders have identified. Bowacho ni no. Mondo wadil character mar dhano, wadil corruption first. Aya, e weche gi thoth ahinya. Erokamano Tom Nduku kaachiel koda ka Seneta. Ang' aduogo iru kanyo ka waloko twak achiel kachiel. Ang'e ni jonene nigi gino ma oda medo kotenore kod twak mabende oseluoro. Antiere eri ka mondo mi warangi kendo. Pach dhano kod character mar dhano kwarango e duond buche. Mana ka oganda sudo nikech ka ok wan mar wacho ni ODM otime maber, ODM otime marach kata jomage monego otime e yo makare. To japiny onego bed ni iuso ne gang'o e kinde gi duto nikech chal ka gima iwacho ni ero paro en achiel. Gima jakom dwaro, jakom Raila Amolo Odinga, mano e gima ji te dhi bedo ka luwo. Bende jotelo kaka Tom Nduku kod Mheshimiwa Beatrice Ogola nigi ting' mar puonjo jopiny ni mae gima chama wayie. Bo waneno ka gigi timre ma kata ka an awach ni an Cleophas Oluoch adwa donjo e duond bura mar ODM, ODM ochung' ne ang'o kopogore gi demokrasia? Nikech mano e gima nitie kacha, orange cha to machungwa. Demokrasi kae kama gini nitiere kendo thuon wach mar demokrasia ni inyal kete tim e yo machal nade ahinya e duond buche man kode nikech Nyanza chaka gima dini nitie kumoro amora entiere UDA entiere ODM en e UDM entie MDG demokrasi ni koso dobed ni mana en ideal to ok mana kaka jodak. Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo adwa duoko jatelo. Ing'e ni ka itiyo matek kaka sani itiyo matek. Itiyo matek ne ng'a? Itiyo matek ne nyithindi. Ka in nisomo matek, ithagori, idhi loso pesa, igero some apartments, some businesses here and there. Itimo kamano mondo nyithindi thagruok gi kik chal gi mari. Dong kamano. Nyithindi koro gima thago wigi ni pok gichoko rent, kia ng'ato ok ochulo rent. Ok onego bed ni nyithindi bende ni kane liel gi tach nyangile to gin be koro giliel gi tach nyangile. Then you are not being a good parent. Donge? Gima temo wacho en niya, jogi osiko mana ka usono ni wan wagore ne piny, wan watimo ang'o. We are another generation. We want a good life. Wadwa ngima maber. Gik mane wasomo e skul matimore e pinje maoko mwaneno. Ing'e ni chon ne onge visibility kaka piny masani. Gima timore Amerika, gima timore Turkey, gima timore Dubai maonge kata resources achiel. Waneno gik ma wan gi potential mar timo maber malo pinje mang'eny mosesudo mbele. Koro konego bed ni ng'ato sikono mana ni kia notwe e jela, kia notim gi nade. We don't care about those things. We don't want. Kwani in idwaro ni wan bende otwewa jela, oterwa mwa Kenya, owirwa wi e nyayo koka mago gik mok ok sell ne generation ni. Mano namba achiel. Mar ariyo, kaka ineno iwacho ni party onego oti ne jopiny. Kane ODM achiel ni ma ose champion for democracy. ODM without fear of controversy, jakom achiel ne gi jok moko ok ne en kende, gi ji mang'eny, ka en emodong' kaka surviving leader mar fighting for development and democracy and the freedom ma wan godo sani. Nitie jok mang'eny mane gi fight go, but nikech ing'e ni ka telo obayi, ionge pesa mang'eny, power nini, Titi tho gini. Koigi Wamwere gini sani ok nyal kata chung'. Koigi Wamwere is younger than Jakom. To mago e jok mane gichako godo fight for freedom space ma wan go sani ni, which we appreciate a lot. Kendo wan kane wadongo e school, role model wa ne gin joma ne fight for second liberation. Iwinjo? Sani kuma wachope ni Cleophas, gima jopiny dwaro en dongruok. Democracy wan go. Wan gi freedom. Chon, ineno gima wan godo e station ni, nok wanyal wuoyo ka didek kapok noselor ka. Mago gik ma jakom gi nosegolo. Sani inyalo dhi hotel tuloso political meeting. Sani Sifuna gini nyalo wuok oko to wuoyo against a sitting government. Mago freedom, mago gik ma jakom gi nose fight ne democracy. Adwa nyiso jotelo man ka gi maonge fear of contradiction. Dhano ok en machine. An kenda ma believe, akia ka imbe believe, jakom osetieko part ne. Sani e onego koro onacha another generation. Mandela nobedo e jela 26 years. Onge ng'ama role model e pinyni malo Mandela. Jakom role model to ok onyal chopo e wuoche Mandela. Mandela kane odonjo e power noyiere unanimously first time. Ochako oyiere unanimously second time to owacho ni a an kaka Mandela I feel ni this country now needs young people to take it forward. One great leader manoweyo telo mondo owene jok matindo koro riemb gini. Kidhi e offices gi te Cleophas, apart from a few remnants mar jodongo, joma tindo ema riembo things. Emomiyo ineno ka Gen Zs gi nyalo golo information te nikech gin ema gin junior officers e offices go. Anything that is now being driven ma champion maber kid kumomigi nafas kaka wawach ni content creation. Ineno ka gi excel kendo gi become millionaires e field no. Kumolornwa space ni en mana politics kae ma jomoko established chiefs omoko kanyo. Ma iyudo ka ng'ato ka ng'ato wan joluo siko mana ni jakom jo Kiku, jo Kamba, Kalonzo, Luya e sani goni tawe ok gidwar Mudavadi, but Mudavadi pod kingpin kanyo. Ng'ane kanyocha wuok Rigage embo wuok mana kodwa mondo mobilize jogene. Tribal cocoons gi ema miyo country ok grow. Onego wachak think kaka Kenyans. To joma nyalo champion gini kaka jo Kenya gin young generation. Nikech young generation kwachako kwano sani nwakawo statistics ibo yudo ka wan ok wanyuomore kata kikabila kikia ang'ogo waonge those tribal things mondo country otim ang'o ogrow. Gima dwarore sani population omedore 800,000 people leave learning institutions every year. Only 50,000% end up in job employment. Emomiyo iyudo ka nyithindo mang'eny ni onge tije. Emomiyo gidhi e street, githo e street, giwacho niya, ma e tich ma wan go, onge tich machielo ma wan go. Koro sani gimonego ji owuoye en yawo space mar development mondo ji oyud facilities manyalo change lives mag ji. Wan gi a big potential e department te. Obed agribusiness, wan gi potential ma impossible. Obed mining, wan gi potential ma impossible. Road, ndara maluwo Mai Mahiu, manoger ne one colonial car. Ma iluwo kachacha to in imako mana chunyi ni. To Chinese nyalo loso 6 super highways mang'ado ei Rift Valley tir kaloso ndarano. Pesa minyalo timgo gigo nitie. Wane kaka jatelo nowacho, mibadhi mantie Kenya ka sani en billions. Wadhi wuoyo iwacho wach SHA. Kidhi e e-Citizen, 11 billion. Kidhi kure, ikawo mana billions, ok kaw pesa mathin. Ang'o momiyo sirikal, kata giwacho ni ero ni wan waonge experience ki ang'o? Ang'o momiyo sirikal man gi Ministry of Education kawo pesa miyo women rep, nikia pogo bursary. Millions miyo kia MP pogo bursary. Governor pogo bursary. Why can't this money be put in education ministry mondo gi provide proper quality education to the people? Nitie critical things masani Kenya nyaka penji as a nation, not as a tribal cocoon. Iwinjo? Koro party onego sani one ni gima dwarore Kenya ka en dongruok maduong' mayawo wang'. Wawuoye closed, ing'e ni leaders wagi gimomiyo ok gifeel ga gima ji feel, eh? Leaders, system mar Kenya ka pamper leaders. Health system momigi opogore gi health system ma ji te nigo. Kiwuok ka idhi Kenyatta, ing'iyo osiptandno. Ipenjori ka okele ji mondo otho koso mondo ji ochangi. To mano is the top government hospital. Koro kichako idhi ing'eyo koro ichako i scale down idhi e mag county idhi ing'iyo kaka gik moko lil ichako ing'iyo ndarawa kaka rach ing'iyo agricultural system. Kidhi e pinje machalo kaka China man gi excess population jogi gimilando kacha en development. King'iyo gima dhi mbele en development. Politics kawo very small center stage. President ok onego wuog ni dhi e county ni dhi launch project. Kacha kodhi timiye experts mag county mosetimo feasibility study tikone ni county ni mae gima wasetimo up to now to mae project ma is linked with the national government and we are having 1 2 3 obstacles mondo access fundings mondo odonj ka. Ok ni odhi yawo jetty, odhi yawo paya, odhi kia timo gik moko ma petty petty monego bed ni county government timo. Koro iyudo ka development wise wan piny. To noise gi tugo gi pach jo Kenya to josiasa gi otimo ang'o? O perfect. Koro sani wadwaro a party moloso plan for development. Democracy is already achieved to a very high extent. Koro dongruok ema dwarore mondo jo Kenya party ka party koro bi gi gimiluongo niya economic development plan man gi plans te, timelines gi budgets kaka gidwa konyo jopiny. Mogik nitie gima jo ODM ohero wacho ka to wacho ni ma is a lie. Wach moro mar ni wariwore gi sirikal ni mondo wakel kwe. Apenji niya Cleophas, ka Raila okono joluo ni kik udhi e ndara, gidhi? Kata ok en e broad based. To be ing'e ni nyaka nyocha joluo we dhi e ndara ere koko? Jok manosegore ne pinyni mong'iyo gi dhi e ndara manyalo cause chaos gin joluo. Ka giling' to onge. Kanyocha mago dhoge manyo Amerka ni, ng'ano manoromo ne airport? En ong'e gima political democracy power en ang'o? Joluo ema ong'e gino. De jakom a Amerka ni en maniromo ne, de en gima lich mapok ne. To jogi kia anything. Jakom ne nyalo kono akona ji ni okay, magi ing'e ni nyithindo gi ne riek sana. Kane gidhi e ndara ne gindiko gik mane gidwaro mondo sirikal otim ang'o? Otim. Gigo jakom ne nyalo wuoyo gi Ruto kok en e sirikal. Kwe mar kelo piny ni jakom ne nyalo kono joluo ni ok wadhi e ndara wa solve 1 2 3 4. Nok onego riwre gi gimotop ma mokethore maonge kata kuma gi wiye gi tiende kumochimo onge. En aena koko gi mila gi gik manono nono ma kata nyithindo timo mockery of a government, a whole government, kia gi launch ang'o, kia gitimo ang'o. Joluo mariek ok onego donj e sirikal ahinya. Cleophas, Erokamano ahinya. adwa wacho gimoro niya. Osekalo dakika 2. Ni sama- Wakaw ka yweyo masani kakawe kamae to aduogi kendo iduogo aduoga penjo nikech wacho ni ero ka Rigathi noseduogo Raila Odinga be onge udhi rwake e yo machal nade mano mako mana matin ka wantiere kar kanyo demokrasia kod development idhi tim e yo machal nade ka wadano oganda luo bende osudi e yo makare. Dakika osekalo 3 tok sa 2 nyakoro mogi jonga ka yo masani aduoko kod mathoth kik idhi mabor. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Donge gi sani in ichano keny machielo? Itimo kamae nang'o Rajiv? Atimo gigi te? Nikech an ahero Niti to ok ahero Pari. To in ok ine ka Pari oheri ahinya? Pari oheri moloyo kata ngimane. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluo sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jalosiko kachandi gi mon nyako chia utemo kadho. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar rupiny ka watemo rango chal mar piny Kenya kendo wanone achiel kachiel ka warango kama piny Kenya ochung'e. Iwacho ni en ang'o gini mantiere kar kae, demokrasia mantiere duond buchegi duto olokgi gichak rango weche mag dongruok koso med mana rang demokrasia. Demokrasia pod onge piny Kenya. Ang'e ni nitie point ma ida medo kar kanyo to imede gi kanyo koro kwatieko mheshimiwa. Cleophas gima adwa wacho mana kaka owadwa wuoyo. Ng'ato nonyisa ni kibedo piny e tie tipo to wiyi wil ni ng'ato nopidho yien no mondo ibed gi tipo kama koro iwinje, kama koro iwinje kweno. So gima owacho ni nyaka wa appreciate ni the democratic space mwa enjoy, the freedom mwa wuoye ma kata owadwa wuoye, nitie joma nokele. Awinjo kowacho ni jogi ne ng'eny to jakom ema koro dong'. Owacho ni you know ni katelo osebayi to koro idong' chien. Wang'i ane the historia ma jakom osebedo go, the consistency. Nyiso ni democratic space ni ose fight for the freedom ma koro wan go ni wago erokamano ni nitie ng'at ma opidhe morite motiyone ma koro wagik. Kiwuotho oko, ang'e ni owetewa man ka wuotho oko te. You will appreciate ni the space ma Kenya nigo ok inyal yudo in another country. Makata jopinje mamoko waman e jo Kenya un un malo. Inyalo bet ka kaka wabet ni owetewa moko osewacho miwach gimidwaro. To kiwuok ka idhi e dalani, idhi e odi kendo itimo mana gigi. Koro sama wanie tipo to nyaka wang'e ni yien mokelo tipo no ng'ato nopidhe. Another thing mwa owadwa wacho ni jakom osetieko partne. Jakom pok otieko partne. It is a journey. To kendo adwa wacho ni owacho ni jakom koro onego nurture ji. E party ka ema wadwa nyisie ni wan ga party leader ma round him. Age mar secretary general romo nade? Sifuna is a young man. Ng'iuru jakom party mar ODM en governor na, Governor Gladys Wanga. Mago are the young people. To kare nurturing itimo nang'o? Ok nurturing itimo nikech iketo joma tindo around you to jogi dongo. Koso it means ni jakom ni onego dar odhi to wanyisue some small wisdom mabe chieng' moro nune. Chieng' manogigi ka jakom nodhi to kik upar ni un ubro dong' ujoma ni ka. Jakom biro dhi adhiya gi that generation te ma kik ng'ato paro ni ka koro jakom dhi ni to ng'ato biro dong'. That generation mar jogego and chieng' moro nwaduog ka mwabedi but gima timo wacho To dong' mano e gimomiyo itimo gima temo wacho en itimo niya mentorship gi nurturing miwacho cha mondo mi Koro- ka o exit oweyi kanyo ka in bende inyalo loso gi jatend piny wanyisi. William Ruto Eh, kata jatend wasiko kinde. wacho mana kaka owadwa wacho ni jakom osetimo part ne. Which part to pok wachopo kama wadhiye. The nurturing mitimo ne ji e leadership en an ongoing thing midhi mos mos. Wang'iuru ane kata e miechwa kama wantie. Koro ka wuodi dongo, ichako dongo kong'e gik matimore e dala, to koro iwe dalano. Ibedo e dalano nyaka chieng' moro ichopi to wuoti gi gi joma in go gi be somo tich ka dhi mbele. An a believe ni jakom timo nurturing maber. And mano emomiyo some of us are here. Asewacho ni Sifuna ni kacha ng'ama tin, Gladys Wanga nitie ng'ama tin. It means ni ma party ma is nurturing naturally. Owacho ni kitimo gima ber to itimo ni nyithindi. Nikech idwa ni nyithindi obed gi good life. An one person mo believe ni good life is not easy life. Kik wadwar easy life ne nyithindo. Nyithindo bwa puonja puonja to gidongo adonga within that great life. But party wa mar ODM, tenants ne gin e social justice. Jakom has done us a favor. Ma chieng' moro eka wan appreciate. Kiwuok ka igo step idhi Sudan eka ding'e ni democratic space ma wantie no. Kata joma wan go gi, samoro oluoro mana gik ma oluorowa kata jo Kenya timo this the extent moro machielo nikech bedo jakom no ka nitie. So let us appreciate ni ka in e tipo to nyaka ing'e ni ng'ato nopidho yien mibede e tipo no. Erokamano ahinya wacho ni tipo no bende kik king'iyo mar yweyo ETN mawuok malo kik ibukri ing'ad yien no nikech kiny Jomoko ponono, nowacho niya. tijno bende ok diber odiochieng' ma kiny ada sudo ng'wech. Kapod isudo wapuonjore nikech wago mbaka goganda wa. Omiyo ka en kar puonjruok. Ndalo moro story moro ninyisa ni nyithindo moko nogo mbaka to kaka koro wan ji adek ni ng'ane wan kawuono kauru kibrit ng'ato ka ng'ato idhi wang'o odu ng'ato ka ng'ato dhi wang'o odgi ka kiny waduogo. Kane gidhi ng'ato ne nitie manofuwo eto kane odhi to odhi otiya mach adier owang'o odgi to ka kiny oduogo ka koro gidhi riwo pachgi to kokalo to oneno ka ute jomoko to timo ang'owa to chung' to wacho ni he ang'o motimore donge wawinjore ni wadhi wang'o utewa odwa en odwa wagerore odwa no waketo odwa no bedo motegno kech oganda ka oganda nitie gi gimi identify ugo wadhi uru mbele kwarito girwa to ok monwa loso gik mabeyo mowadwa wacho cha weche osiptal weche governance gi weche mopogore opogore nikech pinyni dongo. Erokamano ahinya. Tom Duko dong' ayie ni iyawnwa twak mar ariyo mano kuo matimore e migawo mar thieth ka dipo ni en kuo ang' miwa paro mantiere kar kacha Raw Intelligence wacho e yo machal nade. Bende koro wantie kodi kar ka ijalony e weche mag arita kod weche mag timo nonro maiye. Sigana moro nitie molosnwa kae kod jafwambo wadwa Judith Omondi. Wadani mondo mwarangi kwawuok e yiero ni mar ODM aparo bende obiro mathoth ahinya e mbui ang' wayud thuolo mar somogi kacha ka ang' watieko achiel kachiel. To sani nyakwar Ramogi Jwang' nitiere mano maliekore ponono nitiere badhruok e wechegi mago mag omenda. Iwacho ni claims mago mag SHA miyo oganda kibaji ahinya wego osuptende kod mamoko bende mapod ntiere kar kachiel kachiel. Wawinj ane sigana ni kato bang'e aduogo ka Tom Nduku mondo mi oyawnwa twak makamae. Osebedo liet kowuok kuom jopiny, jochiw thieth, riwruoge mag ute thieth nyaka e mbui. Liet mane ochakore bang' listi mar chudo mar SHA ne ute thieth nyiedhore e lela. Migawo mar thieth osebedo ka oling' ka mach bebni, mak mana ni kawuono giwuok oko mar duoko moko kuom penjo ma osebedo. Jatend migawo mar thieth Aden Duale owito oko ma wachore ni ne gichulo ute thieth ma ok ti e listi mar chudo manyicha olandore e mbui. E twak ma Duale obedogo kawuono, okoni nyaka ne gidar kendo chako tiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Gisebedo ka gitemo dino rode mag kuo, kendo ni nyaka chop kawuono, kwayo mag chudo ma nengogi romo bilion 10.6 osewit oko. E ripod Duale, kwayo mag chudo ma nengogi romo bilion 7.6 pod irango po ni gichopo e rang'iny mar chako chudo. We have the health facilities, their names, their bank accounts, and we can account for every shilling we have given to them. The chairman of the Social Health Authority has no relationship with the hospital called Ladnan. We don't want to know a situation where somebody will say this facility is near the border of Kenya, this facility is near the border of Tanzania. I think we should be very fair to the people of Kenya. So we have the evidence. So the people out there who are making noise, tell them we have evidence for you. Ute thieth bende kama oriwo mag piny owacho, mag ji giwegi kod mag kanisni bende oseketie rameny kod ma osego marufuku kod tiyo kod okumba mar thieth mar SHA kama oriwo Kotiende Medical Center manie kaunti ma Homa Bay. Kotiende omien kod chuogo obok mag thieth ka gitiyo kod laktar achiel e go sei ne jotuo duto otieno kod odiochieng'. In Kotiende Medical Center in Homa Bay, fabricated clinical documents with a single person signing off for both day and night shifts over consecutive days, which to us is humanly impossible. We have facilities where health workers, employees of that facility, themselves were patients. So they were the patients, and those who are treating them also became patients, and we have the records, and they were claiming and filing claims so that they can be paid by the Social Health Authority. E thuolo mar juma achiel mabiro, Duale osingo dino ne ute thieth mamoko 45 e pacho ka mangima e counties ma opogore opogore. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Kata gi singo mar chudo tarik 14 dwe ka dwe, nitie ute thieth mag ji giwegi kod mag kanisni mapok ochul kuom mahawo dweche 3 koro. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi. Tom Duku wantiere kodi kar ka. Nowach ni mibadhi kwa wacho to mibadhi waume gik mang'eny. Mana kaka nating'o gazet ka mheshimiwa senator nitiere kar ka. Wacho ni mibadhi nyalo bedo ni ng'ato wacho ni biro tich to ok obiro, oyawo osiptal to ok oyawo, otimo gik moko to ok otimo. Gik matimore kar ka iluongo aluonga chieng' ni kuo. To en kuo mitimo osiptende. To mae kuo ma jatend piny Kenya bende ne lose cha. Irange kendo irakruok kode e yo machal nade. E osiptende wa mantiere nyaka e gweng'. Cleophas, Kenya osebedo piny marach. Wacho nodhi maber. Ang'o lokore thuolo Odhi ma maber in the saa sense ni achiel. Odhi maber in the sense ni koro wawuoyo wach corruption kaka wadwa lose. Kenya osebedo piny marach. Obedo piny marach na. Kenya ka ema ng'ato nyalo yawo facility moonge knowledge about. No jo ohala. Iwinjo. Oyawo osiptal en jo ohala, oonge knowledge in medical. To weye oyawo ohala. Kama ne oyude pesa mobiro yawo go osiptal no, nobody knows. Kenya ka ema ji osebedo ka operate e NGOs ma end up forming hospitals. Gik ma Duale goyo ni koko gi, Duale onego wuog jo intelligence mondo opuonje. Nikech what is lacking there en ni okia ne en ga gin inspectors mag medical ma wuotho ga every day. Joma onego bed ni osekwongo riembo tich gin joge ka. To why do I say this, Cleophas? En ni Kenya kae ma ng'ato daktari to ok osomo daktari to chiedho ji nikech osomo e buk onyalo apply to wacho ni dos ng'ani dos ng'ani. So kwadwa konyo Kenya emomiyo iwinjo ka president nyo wuoyo wach mar intelligence manye giwuoyo gi jakom Raila. Mior jakom Raila puocho go pak. Kech mondo convince president buwach gicha e mbele leaders. Omiyo anyalo nakwayo senator, un ema koro un gi authority munyalo wuoyo gigi. Uluongo ministers gi. To bende we entertain gi a lot of stories, gi a lot of questions. Luonguru jogi to umigi timeline. Ma bende onego chiemo recommend ni minister moro oriemb mondo wane ka president ok oriembo. Nikech gima Duale nyisowa ni by now nyo onego bed ni jomoko so fall out. Ti fall out mana kosono ni maber. Nikech gima nyisi ni problem man ka. Kenya e piny minyalo yawo ohala ma in ionge knowledge about. Landing donjo ga Caleb when you are looking for money, not for respect. Ma emomiyo iwinjo ka ng'isi ni in the intelligence analysis worldwide. Awinjo ka ji mang'eny wacho jo Kenya osomo. I doubt that. Ka gisomo, gisomo in certificate, but not good and grades. Nikech ok inyal yudo masters, Cleophas, ma in go masters degree. To pod idwaga ni pingo maki ni jakuo. Nitie kama koro imiyo somo luor. Koro certificate ni ema dictate. Nikech in idhi address jomoko with that certificate, ng'ato would want to admire. Senator ni mawuoyo ga ni en of what level? En go masters. Eh, kar onego asom ayud masters. Koro ok onyal yie mondo master ne no ochak ogoye go pingo. Na askar twe gan dhi tere e jela. He will not accept it. Nitie level ma intelligence will tell you ni kisochope, you demand respect. Now it is no longer money or anything, respect. Omiyo gigi call back to gik mineno ma kama piny ochopeni. Miwacho ni now corruption wadwa deal go yo mane. Omiyo gima anyalo wacho, gima minister wacho kanyo no, sani onego bed ni osetimo overhaul ma joge ka osetero dala te. Kenya kani emomiyo iwinjo kiwacho ni senator, un ema koro un e leaders. Jogi to ok nyal, mineno Bui TV gi mage to ok nyal. Un ema un leaders, un ema un gi authority. Call these people, develop a thesis maber, u declare ni this is the position ma Kenya kawo, whether you like it or not, either you serve or you don't, you walk out. Mano ema biro konyo piny ni, Cleophas. Kama ineno mwachike ni, jo Kenya oriwre e wach mar corruption ni mondo wago. Magi e areas ma pesa lalie. Nikech iwinjo ni Kenya ka ing'e ni in iwacho mano to owadwa ni nyalo dhi osiptal chiegi odhi nyuol. Tiran card kata ma NHIF cha tiwinjo nodhi namba ng'ama chielo. Koro nikech in delayed seche moko oyang'i in in pain, ichulo cash. Ting'e ni pesa cha to en emong'e kama odhiye. This clerk makani. En emong'e kama pesa no dhiye. So gima osetimore e Kenya ka, mind, oh, emomiyo weuru blame sirkal, character mar ja Kenya rach. Ma en nyaka loke by all means. Koro an gima anyalo wacho ni waziri tero wuoyo. Nikech sani owuoyo nikech ang'o? Somebody else spoke about it. Why do we have ministers who cannot detect something? Erokamano. Penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Gichalo gin mana jok ma gin reactive. To onge ng'ama en proactive e sirkal nikech gimoro amora ka nitiere weche mag mibadhi mine jatend piny Kenya loso nitie ng'ama chielo mano lose kacha mokwongo. Kowache ku ng'ama chielo bende duoke kar kae. Gima ineno katimore e sirkal ahinya e migawo mar thieth ni ma en kuo kod wang' teko. Dipo ni kae kama paro moro mar chik mane jaod bura ma Suba South Caroli Omondi obiro godo ni mondo mi okete e puonj ayo sani osechak puonje kata e sikunde hero piny tim makare bedo kod iwacho ni chia mar rito mwandu mag jopiny e yo makare iwuo ni en kinde monego bed ni ichako puonje oganda to kochak puonj nyiso ni oselal kata en gimoro mobedo eroded e kindwa twak ma Duale bedo godo to ochalo ng'ama defend ng'ama chielo sani koro osuptal mano mar London, London Hospital en London ma LA Ladnan Ladnan Hospital osewuoyo kanyo mano man Pangani giwacho ni chung' margi jakom mar SHA en wuon Ladnan Hospital machon ok en masani tiwacho ni kacha en interested party e wechegi nikech in jakom mar SHA to osuptandi oyudo pesa mang'eny maromo milion 118 e thuolo mar dweche 5 mohewo osuptal mantiere kaliba mare mar private moseyudo milion 26 e kindeno. Ma en kuo koso ma en tim marach monego bed ni ilose tirange piny molony jatend migawo mar weche mag thieth dosedhi dala. King'iyo corruption mibadhi mantiere Kenya ka, analysis te mosetim, achiel kuom analysis maber ahinya mar mibadhi ma Kenya nondiki gi Michelle Aron. To nowacho e bugeno ni corruption thrive ka top leadership is corrupt. Corruption, yani Kenya sani nyocha wago mbaka en country ma thrive in chaos. Gima motivate leaders ma Kenya is not ok en humanity, ok en dhano. Mondo mi ng'ato one ni ng'ani o grow mentally, maturity, pinje ma maloka mineno wagombo gi, gin focus gi en loko ngima dhano obed maber. Bringing quality of life to their people. Kidhi Sweden, Sweden ok measure GDP. Gi measure quality of life of their people. Iwinjo? Mfano mokwongo, ng'ato ng'at ma is addicted gi kong'o, Kenya ka en ng'ama orang. Pinje maoko itimo ne rehabilitation, iduoke igolo kong'o ne dende nikech ngima dhano cha e gima gi focus. Sama igo itimo ne rehabilitation ok onya tiyo, ichule $1,000 per month madhi e kiti mare kotuo e osiptal to dhi chamo. Yani ji nie e kiwango mabor. Wan jotendwa gi gima motivate ji en material, en pesa gi mwandu gi geche. Iyudo ka ng'ato nigi geche 20 to odak e neighborhood ma ng'ato ok dhi chiemo kiny, oonge kata siling. To obiro to kono jo unena nade jopiny aromo koso karo en fuo mogik. Nikech kidhi pinje maoko ok inyal dak bath ng'ama odhier. Ji dak kaluwore kaka urom. Afrika ka iyudo ka ng'ato pride dak ei joma odhier to eto en gi mwandu to ok ochune. Yani mondo mi ji oti mondo olok ngima dhano onge. Koro kiyudo kaka corruption iloso Kenya ka. En niya sirikal kodonjo, joma oloso sirikal manyien no chako gik manyien. Maonge reason momiyo gichako gik manyien go. NHIF ne function maber perfectly. Ang'o michako SHA? Sama ochak SHA, oket system my technology. Technology mokelni ji pok o understand nikech we are not ok walony sana e technology. Koro gini nigi loopholes. Loopholes go ema ikwalo go pesa. Iwinjo? Gik mochak manyien gi ema ikete loopholes mar ywayo pesa. To gini chakore gi jotelo madongo. Sama jotelo madongo chiemo gin e wang' jopiny, ka jaduong' ma telo ne ji e dala omer, en omer, nyithindo ngima gi dhi chalo nade? Top leadership, king'iyo jok panelist gi jomosomo mariek, ng'ama loko piny en mana ng'at adi? Kidhi Singapore ne en mana Lee Kuan Yew ng'at adi? Kidhi Turkey ne en mana Erdogan ng'at adi? Jatelo no nochako kawacho ni American democracy nolos gi ng'at adi? Ka top leadership is responsible mondo mi chak kwal gik moko tim ang'o? Kae michako ng'iyo godo root cause mar gik matimore sani. Koro iyudo ka system manoketi ni it has been stumbling, struggling mondo fit in. Bing'e ni sirikal nyocha ochako system moro mar procurement. MPs nyocha ogole. Onge gima ne timore ofise mag sirikal nikech system no ok ti. To intention momiyo okel gino, a whole government should not try things. Nikech government ema deal gi ngima ji. Ok en gimi experiment. Ni idwa kelo gima manyien mapok obedo tested, mapok one ka nyalo tiyo, i replace gi gima tiyo, nikech mondo i create loopholes mar ywayo pesa. Koro gini ochakore gi malo. King'iyo gini maber, en ochakore gi malo kucho emokethorego. Koro joma junior employees gineno ok en kata SHA kende, en e department te. Nikech ng'ato ang'ata mondik e sirikal ma Kenya ka, chak bedo gi joma wayiero monego bed ni tetea ngimawa, jogo te chiemo. Ng'ato ang'ata moket any leadership mar government ni omiye opportunity, gima motivate ji en ni odwa chiemo. Kamokete no ka entie oywayo gimoro. Nikech ng'ama ni malo monego ng'i ni gino is done properly be chiemo. Koro en ena chiemo moluwore nyaka piny. Jok ma junior, ing'e ni ji riek te. Ko ng'ama ni piny ne wacho, koro wan ema ang' watho kech kato gini ichamo gi malo. Gin be gimanyo loopholes mar timo mar chamo mwandu mar jopiny. To ma is a very bad habit. Nikech leaders ma ji o trust gi safeguarding ngima gi, safeguarding resources gi, safeguarding their country, kaka ne jatelo wacho, gi patriotism, hera mar hero pinyi. Kaka ne wacho onego puonj e school. Jomobedo trusted mwagonegi kura mondo odhi otimnwa kamano, ema chako emotelo e yore mag mibadhi. Koro iwacho kata ka waweyo wach mar SHA, donge report nyocha owuok ni CDF okethore koso nyocha ok ineno? Ng'ama otelo ni CDF? Donge jatelo monego bed ni fight for you e parliament? Kwani parliament, the what one Part mar parliamentarian is representative of the people. En e dhou, en emonego ong'i ni to ngima ochal nade. Diere mane Moi nie sirikal, nineno kaka ne wan gi vibrant parliament. Orengo gi ne giwuoyo on behalf of the people, kendo ji ne feel, kendo nwa follow parliament proceeding. Sinde parliament en mana kuonde mila, kuonde ma ji dhi milore kaka ne ji okwalo 10 million, kia gipogo 10,000 e cho kia. Yani wacho ni koro where are we going as a nation? Koro iyudo ka gini ochakore gi malo, Cleophas. En gima osebedo culture mar jo Kenya. Jok mwayiero mondo mi safeguard ngimawa, mondo okonywa, mondo mi systems oti, ema chako divert pesa monego kony jopiny into their own accounts. Kasto gibiro gi geche 50, kasto wachako wachia gi wan gi practice marach. Kaka wadwa lokore gini ema onego bed ni ji onego penjre sani. Jatelo wacho ni jotend piny madongo gi osechako wacho ni gidwa tieko weche mag mibadhi. Cleophas, wanyisi gimoro achiel. System ni kaka nyocha ochaki, an ing'eno ok adwa riambo ne jokenya. Jotelo madongo go emose entrench themselves, mose create systems maywayo pesa madongo kadhi e kembni gi. Ok adwa wacho mago e mbele TV. Nyaka ne los anti-corruption ma integrity center ka. Gino mako mana jok mok dwa, jok ma jotelo ok dwa emimako. Ok en gima is independent and transparent. Jatelo ma Kenya nyowacho ni in a few days wadhi celebrate ndiko katiba manyien. Donge katiba manyien ni gima nobere ne en kelo independence, autonomous mar institutions mondo oti. Tiyudo ka institutions gi te, obed parliament, obed jaber, ok adwa ketho nyingwa ahinya, senate, obed ang'o, gin captured gi executive. Kamano. Koro iyudo ka wana wago step achiel to wago step 10 chien, to waduogo aduoga in the same thing nikech mibadhi. Erokamano ahinya, John Nene. Ang'e ni sa ose dakika 2 ma onego bed ni wakawo kapok wadhi e yweyo. Wadhi e yweyo ni sani ka bang'e ka duogo kae kod Mheshimiwa Beatrice Ogola mondo mi okonwa ni to en kuo mar okombe. Sani to ochalo kuo mar osuptende. Kene en ang'o timore kar kanyo? Kaka imedo kwan machalo kamagi. Japiny nitiere dala ok oyud kata thieth no yo makare ponono. Jok mantie alwora mar iwacho kata ni Kutiende Hospital mano mayudore e kaunti ma Homa Bay, ma iwacho ni osuptende gi duto kama gintiere nitie kwan migo kacha mopogore. An asewinjo. Aduogo kode kachiel kachiel bang' biro mwakawo sani kaachiel koda ka sigana bende ma wantiere godo kotenore kod iwacho ni experts nomi sirkal nitiere stima moro mosebedo ka theko ahinya e gwenge mar Rangwe. Expert ma intellectual timo jogi yo machal nade? Wakaw yweyo nyakwar Mogejwang'. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi Jwang' machiegni kendo wantiere kar ka chenro waseduogo. Ma en tielo mogik e chenro ni mar piny ka warango chal mar piny Kenya ka kod Mheshimiwa Senator Beatrice Ogola mondo mi okonwa ka wapenjo kacha ni en kuo machal nade. En kuo maonge diemo wang'. To iwacho ni kama entiere kar ka kata obed scandal mamalo ng'ama ikwalo to en japiny. Jok maloso mowinjo kanyo kowuoyo gi jotelo moket e apis nikech jopiny mondo mi gikonygi. Kae kama oganda ochope to nyaka sani Ade Duale dosetimo ang'o kopogore gi mar wacho ni degazetting kata golo e register osiptende moko ma ponono ok ti e yo makare ne jopiny. Adwa nanyis jothurwa ni corruption mibadhi e kansa maduong' ma koro nego Kenya ka. Kata kok wawacho SHA no kende, to wachak mana kwang'eyo ni e pinyni kaseringe duto kata e Kenya ka, Nyasaye nomiyowa resources moromo ji duto te. Ma kane wabedo abeda mos ni ng'ato chamo san ne motokne, to ji duto te nyalo bedo gi chiemo. Ok ochuno ni ng'ato ibed gi sende 10, to be ichamo mana achiel, to jomoko koro onge chiemo. So corruption en tuo maduong' ma kopo ni kata kaka ochakore no ni jatelo ni ne nigi chuny mar wache, to wan jo Kenya duto te onego wa rally behind mondo wa support ka gini nyalo terowa kamoro. Kwaduogo e SHA makoro iwacho ni, mana kaka jowetena duto osewacho, gima timore e wach SHA ni en gima kisungu luongo ni fraud. En kuo maduong'. Kiyudo ka osiptal maonge gima timore malich, to claims ne nyalo bedo mang'eny machalo kamano. SHA ni aneno gimiluongo ni a systematic a system problem. Gima nyaka wadwa tim, an achiel kuom jok manie ICT committee, ni nyaka wanon ni to ng'ama o own this system mokete SHA ni. Nikech wang'e ni to system ndalo monyicho wan Kilifi kwang'iyo tich moro to wadwa yudo ka claim ne hospital B otimo claim to pesa odhi ochulo hospital C. Magi gik mwacho ni ok ber katimore. Koro kuo to onge ng'ama onego yie nikech kuo e gima hinyo ji e Kenya ka emomiyo 3/4 mar jo Kenya odhier to only a percentage matin nigi pesa kuomgi. Fraud mar osiptal en gima timore maduong'. Kata ka SHA pok nyocha obiro, iyudo ka nitie tie osiptende ma kidhi, kata ng'ama miyo dhi, ni to en kidhi ni dhi nyuol to yang'o, idhi yang'i. To kata kituo machalo nade operation emidhiye, kar ing'iyo mana ni to pesa ginyalo yudo nang'o. Omiyo wa challenge all of us, mana kaka jowetewa oyier. Jotelo moyier kaka wabunge gin gima duong' monego watim en representation. Mondo wawuo ne jopiny. Mondo wawuo on behalf of jopiny. Nikech ung'e ni parliament en a house of the people. To jopiny ok nyal donje te. Emomiyo yier ni ng'ani odhi o represent ka, ng'ani odhi o represent ka, wawuog oko. But the thing matemo wacho en ni corruption to nyaka wa support ni corruption to nyaka bed dealt with. To gima wawacho ni president onyango chak gini gi malo, nikech kata king'iyo kuma mwandu jopiny nitie maduong', nitie the executive. So that corruption war onego chak gi malo. But an gi jowetewa duto onego wa support ni ka nitie lweny midwa gogo corruption to waduto wasir nikech mane makelo hinyruok ne jopiny. Osiptende gi ok ran maber. Adwa nyiso jopiny ni kata kiwe SHA madhi ni ni oterne osiptal pesa. Wang'eyo maber ni nitie osiptendewa kuonde mamoko ma kata pesa modhiye be nitie jotelo machako dhi kawo pesa ni physically. So it means ni pesa odhi osiptal, yath ok nyal nyiew, ok nyal mi jothurwa jopiny services monego giyudi nikech ng'ato ochako wuok kucho biro chako kawo pesa ni physically. Magi are fraud ma kama wadhiye en ni jo Kenya wayauru wang'wa matimbe machalo kama. Kik waluor ng'ato ni ng'ane en ng'ane, ng'ane en MP, ng'ane en senator, ng'ane en MCA. Ka ng'ato timo gima rach to nyaka wakwer. And corruption en corruption en tuo maduong' en emomiyo jopiny kata ka koro idhi e education sector kiwe SHA. Kidhi e capitation, wan gi sikunde ma cannot move. The last time manyocha ogol pesa, skul oserito pesa ka gik tiyudo ka oyudo siling alufu, oyudo siling 18, 18,000 to en a old school. To nyithindo gi to bedo registered kata en examination. Ere kaka nyithindo gi namba gi nyalo bedo ni gi register e penj To ni kibiro ku report gi koro onge, koro migi pesa matin. All these are corruption issues ma nyaka wakwer. Sama wawuoye ni, ing'e ni kata mana education, nitie registration ma ng'ato en a female. School oseoro raw data mowach ni en a female. Kiduogo kucha, oduogo bedo registered as a male. It means ni sama idhi yier kata skunde, to nyathini en nyako to dhi dhi e boys school. How is it going to happen? The government nyaka ng'e ni systems gi run nang'o nikech wang'e ni government e kama skilled people nitie monego ti. Awinjo kiwacho kata wach expert. Abiro Yeah, okay. But gima temo wacho ni corruption to onge ng'ama nyalo support. Let us support the president, wa support kata ka giwuoye gi baba, wa support all leadership, wa support even CBOs, the civil society and everybody nikech corruption nego ji. And corruption kik wasiem kamoro kende. Wasiem kuonde duto te ma corrupt practices nitie. Iwinjo ka wacho ni nitie jotelo madhi kawo kata pesa e osiptende. Ka pesa ni osedhi mochule, idhi ir admin, ikawe. Koro jopiny kabiro, in dhi nyiewo yath e chemist, in dhi nyiewo. Jopiny sandore e Kenya ka nikech corrupt practices and nyaka wakwed gigi. Erokamano ahinya. Iwacho ni kik siem mana kumoro tiwe kuonde mamoko. Jatend piny Kenya nosiemo od bura. Kendo luongo Senate kama ibete ni macha to koro isoko uru. Kama An nitiere. nyaka bed e Senate, to kare dikoro ka gino ne timore ni koro ji yudo gimoro dikoro ang'ama lich tawinjo ma ka chandora mana Ikia kaka chair mar nyocha an. welfare An nikech adwa nyisi. in e komiti mar ICT. An e ICT, an e lands, an e energy, to welfare no. To Pok pok ineno. awinjo, but gima temo wacho ni waduto wakwed corruption kata obed e parliament, kata obed e executive, kata obed in our homes, kata obed e church, nyaka wakwed corruption. But wa remind even members of parliament ni wan kizungu moro wacho ni komiyi gima ber to koro onego itimie maber moloyo. One representative of the people, one legislators, we are oversighting. You cannot have your cake and eat it. Corruption gima temo wacho Cleophas ni kama entie kata kobedo mana kuoma kata obedo kuom ng'ata ng'ata wakweduru gino mondo piny obed gi kwe. But in parliament kaka nowachi an nang'iyo gini to naparo ni ne chako chuo kamoro mondo ochop kamoro. Mano chieng' wuok tich mokalo. Ochuo kamoro mondo ochop. Ting'e ni kowach ne parliamentarians. That is right nikech mano representative the people. Ka nitie richo mantie, osiem mana ni ng'ane in idhi titimo kama tikawo gima kama to kitere kama. But nyaka wang'e ni to ng'ani etimiye gini for what reason. To ng'ama miye to miye nang'o. Mheshimiwa. Yes. Nin kare chieng' wuok tich. Tarik 18. Naonge noyudo ka dhi tich kamoro. But of course kata ka naonge to there were MPs that were there. I was in the Gambia for the Commonwealth Parliamentary Association meeting. E kinde mane gintie kacha miyo maling'ling' ni ponono ni ne ging'ur kata ne ging'ur ahinya ne jatend piny Kenya bang' kane osewacho wechegi mag mibadhi ahinya mibadhi mantiere e od bura to bet kodi kama chal adier bende kaka jaod bura mabet e Senate. Ng'urno ber kopo ni ng'urno nyiso nomul raw nerve mar ng'ato to wacha wacha gino. An agombo niya wa come out wawach gigi opendi ni ng'ane ng'ane in itimo gini ng'ane ng'ane in itimo gini but ng'urno ber nikech samoro omul raw nerve mar ng'ato but mano is the democratic space mwawuoye. Gima temo wacho en niya corruption ni e Kenya. Wa face uru corruption irrespective of who you are, irrespective of the office mantie. Mondo wa deal with it. Erokamano ahinya. Ada alok tanga. Ang'e ni wena mano go kar ka pod damako wechegi mag mibadhi. To akia kaka pod dhi bedo kar ka nikech koro en mibadhi gi kuo. Kato koro jabedo nyaka kuo mar stima. Nyakura moge jwang'. E sigana machielo mogik mwarango kar ka. Mwadarango ka achiel kachiel sani en ni jopiny e gweng' mano ma Nyaundho mano e ward mar East Game kar chung' bura mar Rangwe koro ywago rochruok mano mar arita kwe. Mano kaluwore kod onge mar sitima ma osebedo e alworano chakre mano dwe mar 4 e higani. Nyakwar Mojwang' dwe mar 4 e higani mano walose April. Ale bich nolosonwa sigana wawinjane kaeto bang'e waduogo kar ka warani magi achiel kuom weche moko bende manyalo bedo ni gin mibadhi tikana kana kanyo oganda sudo. Ang' wakoni nyaka examples mamoko mantiere e county ni ma Nairobi. Wawinjane sigana ni. Jopiny e gweng' ma Nyaundho East Gem e kar bura mar Rangwe osebedo e mudho chakre dwe mar ang'wen higani bang' ka transformer makeyo stima e gweng'no ne oruombore piny kendo osemiyo gibedo kod pek kaluwore gi onge mar stima e alworano. Transformer no mane ogur e skund primar ma Nyaundho, jogweng' wacho ni kambi mar Kenya Power ne odhi ogolo bang' ka ne oseruombore piny kendo singo mane Kenya Power omiyogi mar duoko negi stima e bwo jumbe 2 ne ogore e lwanda. Transformer mar skul ka nogore piny dwe mar 4. Wasetemo mondo wadhi ka jo Kenya Power mondo wanyisgi. Ne gibiro ka to gibiro gikawo mana container to gidhigo. Nyaka sani pok giduogonwa duoko moro amora. To emomiyo nyaka sama koro wagikeni wakwayo sirikal mochung' ne energy motelne gi Wandayi ni jaduong' ka nyocha ibede e komni ne wamor kaka wuod Luo. To nyaka sani ya dwe mar 4 nyaka sani wan e mudho. Ma gik moko nonyiswa kaka jogweng' mwagolo gik moko manonego bed ni line mar stima kale nyaka kawuono onge gima osetimore. Jopiny go ywak ni onge mar stima osekelo negi rochruok mar arita kwe kaluwore kod jomahundu moko ma sani koro tiyo kod mudho ka gikwalo e miere kendo mayo kata mine ma johala kinde ma gidok e miere ka giwuok e chiro ei otieno. Mine ka chiro gotieno, shida nitie kendo imako mine e kor gweng' ka. Kendo imayo mine gik moko ma nyimine ting'o koa go chiro. Mine a uso kar sa 2, 2:30. Koro kaka ginyalo kalo e mudho ka chandogi. Ma wang' iwinjo mana ni miyo moro no ma gik moko e wiye, jokuogo oringo godo olal godo e bungu. Poles nokelwa ka, poles ma gala gala ma wakia ni mapera motong'e mane jo Kenya Power ka okelo ka. Koro wakia ni mae Kenya ma sani koso mae Kenya mar Dr. William Ruto. Koro e wakwayo Wandayi mondo ine kana neno kiwacho ni Kenya osebedo matamalo 75% mar stima. To koro wakia ni mae 75% akia ni include Nyaundho ni. Bende giywak ni nyaka transformer no gore piny, gisebedo ka giluwo wachne kod kambi mar Kenya Power mondo oyie okonygi, to mano pok otimore. Giseduogo ma gikunyo bugni mondo gikelwa power. Pok waneno gima gikelo nyaka kawuono. Omiyo wan kod thagruok, stima ni nogore e choo, nogore e choo mar nyithindo nyaka kawuono. Nyithindwa madhi sikul Nyaundho ka oriwo choo kod jopuonj. Kendo nikech choo koro thin gi ingo, nyithindwa moko dhi e choo ma oko nikech sida. Jopuonj konyore dhi nyaka e choo mag jokanisa. Japuonj maduong' e skund primar ma Nyaundho Harrison Oyugi bende ywago midhiero mopogore maonge mar stima osekelo negi e skundono ka bende okwayo kambi mar Kenya Power mondo oyie okonygi. Skul osebedo gi mudho. Wan ka gi floodlights machiwo ler ne compound sama we are out of school. Wan gi tablets mag nyithindo mwachajo itiyo kodgi e class in day to day teaching. Kendo wan gi laptop and a desktop plus printer. Most exams mag grade 7, 8 and 9 were produced e school ka. Since last term, wasebedo gi tich matek nikech school koro nyaka ti gi the cyber outside. Mano osemiyowa pek kaka school. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mano wach matimore kaunti ma Homa Bay nyakoro Ramogi Jwang' erokamano ahinya Ali Abich. Achaka kod Tom Nduku ma bende okonwa ka gima ripo ne timre. Winjo kanyo ywak mantiere kanyo ni to en mane ma expert ero oseywagne kar ka mano intellectual Opiyo Wandayi. Sitima ni oganda yude ber mane ka ok onyal chopo are dwe mar 4. Dwe mar 4 bor. Sani wasetieko dweche 4. Wan e dwe mar 8 ero rumo. Eriando gi nitie mjumbe. To ok nitie MCA. Be gisedhi bi gineno Wandayi. Nitie seche moko ma bende wa blame cabinet secretary but ere gima representative to osetimo. But not that one notwithstanding. Senator, gini ng'e ni call for going back into power nochako kethre karang'o. To ibiro nwang'o ni personnel matiyo ma tiyo directly gi jo Kenya Power tin. Iwinja. To gi cover area maduong'. Nikech anya paro ni kaka joma Ugunja gin chiegni less than 10 personnel. To gimako nyaka Bomala. Nikech en ka stima okethre kata dalawa en koro an seche moko giluora anya go sim to gidhi to giloso. To gwenge moko inyalo nwang' ka mano ok timre. Koro gima senator unyalo timo gik bila kuwinjo it is good ka kuluongo the MD mondo onyisue ni to manpower man kacha to rom nade. Nikech wapuonjo ji ma graduate as, as electrical engineers every year. Ae gik mineno ma koro iwinjo ni sijui transformer otimore nade. Gigi ibiro ga timodho mo. Ok uyawie committee mondo study gima morni timo koso ogole e transformer. You see, this is the way a country develops. Country ok nyal dongo, Cleophas, mwasiko wagoye koko. Leadership ma gima Wandayi onego tim en ni mo mikwalo ni odhi ga timo ang'o. Koro chak luwo gima odhi timo mondo koro ak wang'e ni jo ohala maloko ma morni konyo. Wadhi wanon gi to ere purchase value maru gi capacity muloso. Ing'e ni tieko kuo en about ng'awo intelligence line mar the country. Ng'ama timo marach in this country kabisa en minister mar state. En o breathe a lot of fire to welfare mar dhano to ni ngimane. Ke gik mineno gi duto conflict ak kuom jo personnel mage. Kech magi gik ma ka nitie sirkal makare ok en kata Wandayi kende. Wandayi gini monego gidhi ire ni mheshimiwa. Wadhi ka to wanwang'o ni jo power ni uso mo lodho to dhi country nyaka ndik ji. Ok inyal we ji duto dwa timo ohala nikech kae mano wache ni medie figure ni. To medo figure ni makiny oneg continuity mar progression mar gimoro. To kondik ng'ani tibiro nwang'o ni ng'ani gima obiro demand kuomi en mana aher kende chiemo kotieko tich. Which you need to do. Koro an gima nyalo kwayi senator, magi call on leadership maru. Luonguru Wandayi upenje to capacity mar jomondiko e Kenya Power countrywide gin adi. To adi ma serve area ni. Nikech sama igero bila ni stima no, population adi mo serve kanyo. To ka stima ni okethre, biashara adi mowito. County government owito pesa marom nade. Koro kata ka nitie supplement ma Kenya Power nyalo mari gi jok mani county level to gineno ka koro gidhi balance the accounts. An mae manyalo kwayo nikech ing'e seche moko Cleophas ok inyal ga aga koko seche te. Seche moko bende imiyo jowadu rieko. The only thing ma is failing here in leadership. Mana mineno ma wawacho chande senator ni losuru chia. Ing'e gima rach kodu nu bende udwa ga bedo jo ohala, nu udwa bedo decision makers, udwa nu bende umiwa pesa, nu wa celebrate ugo. Beduru abeda joma kosowa sirkandni. Tibiro yierwa ayiera. Koigi gi noriemb bochako riemb kendo kane waloso piny bobedo maber to gin e joma nokwongo dhi bunge. Bugibedo nyaka assistant ministers. To me, gik mamiyo u handle pesa gi ma weuru. To ubed abeda ni un udwa represent jopiny. To allowance bende wachulu malong'o. Tibiro neno ka piny dhi maber. Nikech sani Cleophas, we can't have a country. In iywago mae, to so dhi e industrial area gotieno. It's as dead as daytime. Ing'e ni stima maliel e industrial area kae en ga achiel e dho ndara pap. That's why insecurity is everywhere. The whole of that nini, the whole of that outer ring road is dead and very dark at night. Akale nyoro gotieno. Iwinjo, en dead and very dark at night to no wan gi leaders. Governor osiko breathe fire ka onya ludhe moko nyalo wuok budhi go ng'ato i kor ndara to ok inyal loso gik monego kony jopiny. These are the things mwaweuru. Erokamano Tom Nduku. John nene antiere iri kar kae. Wach matimore county ma Homa Bay, alwora mar Rangwe. Mano ng'ama orite kanyo penj kanyo jaod bura, mano ka Lilian Gogo. Kama intiere Mheshimiwa kar kae. Doctor. Mheshimiwa Doctor Lilian Gogo. Iwinjo kanyo achiel kachiel kama intiere. Mheshimiwa Doctor Lilian Gogo kare kanyo onge sitima. Iwinjo kanyo gweng'no. Dweche Achiel, ang'wen. dweche ang'wen. To pod mae ng'ama ochung' ne jotelo, ochung' ne jopiny. Representation cha itime e yo machal nade? Cleophas, gima waneno kanyo no gima lit ahinya. Nikech kendo olwar kendo mana e institution ma somo. Kuma nyithindo be nitiere, nyithindo matindo samoro nyalo kata mulo waya ko. It's a very sad state of affair, but it's ok en gi achiel matimore Kenya ka. An asetimo ohala Homa Bay area. Homa Bay gi Migori stimbe is very unreliable. Diere moko nwatimo ohala Homa Bay gi Migori na an gi engineer moa Australia kasto koth ochwe to stima olal. Tawacho, openja ni ang'o miyo stima olal. Ago ni koth ochwe. Awacho those things have no connection at all. At all. En mano yawo wang'a ni kare koth ok neg stima. Wan ka koth biro ma yamo ni ma yien okikore ni. Eh, to stima olal. Awinjo ni mago timbe matimore e Oyugis. Joma odak Oyugis osekonaga ni ni stima moyugis ka ok winj koth. To ka ema Matin to dhi. wan gi Sondu Miriu to wan gi gine ma Kuja strong hydroelectric power. An gima wacho ji mang'eny goya kawuoyo lakini kaluwore gi kama piny ochope sani to kaluwore gi natural resources ma wan go to kaluwore gi gima kijana matin ma Traore timo Burkina Faso dongruok nyalore. Nyalore. Gine will yani yie mar mondo ji odongre cha ema ok odwa timo. Gimomiyo Kenya sani gik moko kethore gin gik moko adi? Ariyo. Mokwongo en mibadhi mobedo makoro en gima ji oseng'iyogo ni ng'ato ang'ata ma jatelo en jakuo. Kikwalo mang'eny koro in e jatend jopiny. Ma culture monego wawe. Onge practice marach Cleophas makelo image marach kaka jatelo moyier mbunge kata sineta kata gavana ochung' e ndara pogo ji pesa 1000 achiel. Yani ng'ama duong' man gi dalane man gi nyithinde ikete oriede ndara ni imiye siling 1000 adi. Kidhi e pinje maoko ng'atno gi environment ma wantie kadidhi e pinje maoko mang'ich kidhi kuonde machalo kaka Sweden kuonde mang'ich iyudo ka ng'ano nigi rombene ng'ano nigi diege ng'ano nigi farm ne bing'e ni pinje modongore maoko ji ordinary person kipenje ndara ni minister mar agriculture en ng'a gikia. Minister ing'eyo mana kotimo gimoro ma scandalous. Ineno otimo gimoro marach koka ji ng'e ni oh o mess up gi gige jopiny and they fight nikech ging'eyo value mar gigo. Wan iyudo ka jotendwa gi sani en mibadhi to en siasa ma 24 hours 24 hours. Iyudo ka jatelo pondo en kobiro donjo e gweng' to en e otendni to ringo dhi kama en e liete onge ng'ama focus e gik makonyo ngima jopiny. Onge ng'ama ng'iyo ni to weche makonyo ngima jopiny chal nade. Koro mokwongo kaka nwachako gini kwawuoyo e party. Gima kelo dongruok e piny en party. Party wa mar ODM ni kaka jatelo nowacho ni en e party man gi structures gi systems molo party te. Onego sani gilok strategy mar democracy gidhi e dongruok. Dongruok ka onego gichak gi gimiluongo ni integrity. Gibed gi code of conduct. Manyiso ni ka in a leader mantiere e party ni, titimo mibadhi, tiluongi gi party, you are recalled by the party, tiriembi. Discipline no kochakore gi e party, mae kaka pinje moko nodongore. Koro iyudo ka party ni nigi plan. Gin gi plan ni wadwa dongo Kenya, mae plan ma wan go. Omera, ayie ni ji wacho lakini joluo gin jomosomo mariek worldwide. Sani kikawo akawa joluo tiketo gi piny wacho ni mae party wa gi jok mariek mantiere to ndiko development plan gibiro ndiko ni gima tiyo to gino kosetiyo ting'iyo ni ere principles ma gi values gi integrity momondo wager godo pinywa ni kasto iketo code of conduct ni kitimo kama to party luongi tigoli. Discipline no kochakore gi top from the institutions ma wantiere gi party no kodhi oloso sirikal ineno to sirikand no dhi tiyo ne jopiny to sani ineno ka koro kama ochake gi top no bende bende ochako top gi malo mano kirango hierarchy no kaka gini biro iwacho ni rech kachako top to ochako mana gi wiye kama intiere kar kacha achiel kachiel kitemo range dipo ni en telo nikech lal mar stima ma mana example achiel machiwo mar Rangwe Makina ei Kibera ka olalo stima mano kama chiro ma ji time ohala thuolo mar juma achiel mangima ka jok matimo welding ohanda gi ochung', joma dwaro ni okelnegi mabati gi ka ochung' achiel kachiel kama gintiere onge tich matimore nikech lal mar stima to telo nitiere bende en telo makare mimiyowa gi party koso en telo ma jopiny emoyiero ng'ama iseyo kar kae thuolo mag dweche 4 en makosa ma japiny mano yiero jatelo mok winjgi koso ng'ama nyalo summon MD mar Kenya Power kaka ne Tom Duku wacho kar ka ng'ama nigi teko no jatelo mano yiero en emonindo e tich koso ng'ama onego bed ni idhiro kar kae mana mapiyo kanyo kata winj wach kawuok kuom Mheshimiwa Senator. Cleophas, rech kethore koa gi e wiye. Ng'ama rieyo pinye en jatelo. Jopiny te ma yiero jatelo yiero jatelo ka gin gi gi lengo mar ni jatelo ni dhi konyo ngimagi. Jatelo cha en ng'ama obedo ni en gi lony. Jatelo nyaka bed ng'ama nigi lony. Jatelo gima hinyo pinywa mar Afrika ka ni wan gi jotelo ma be onge nyiego. Gidhi e pinje moko mochakore nyocha ka kaka Turkey gini gi. Gin gigombo ni nyithindgi odhi oti kuro. Ok ging'e ni jogi 30 years ago, 30 years ago Turkey ne ni kuma rach molo kuma wantiere ni. Kidwa ni mondo thiedhi to pok ichulo pesa ir daktari ok thiedhi. Isechulo osiptal to pok imiyo daktari asoya ok thiedhi. Sani kidhi e pinyno gikia kata ni mibadhi en ang'o. To ng'ama noloso gini jatelo adi? Adi? Achiel kama. Koro jotelo ema loso pinygi. Kisebedo gi nyiego mondo piny odongre, kisebedo gi lit mondo jogi odag ngima maber, gima sani ing'e ni piny odevelop mabor. To gik gimoro amora obedo integrated gi information technology ICT kuma senator bede ni. Kidhi e pinje maoko sani, stima gi oketnegi application mantiere e system mar computer. Ma kopo ni nitiere a hitch somewhere to report to gino bedo detected immediately tidhi timo ang'o? Idhi losi. Kata ndara nigi pothole ndara. To system detect ni sama kama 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 ndara nitie pothole. Tidhi lose gotieno kiny kichiew to onge pothole. Wan wan awana gi systems machon deliberately. Kamano. Sasa motem ni kelo system manyien kia IFMIS kia ang'o gigolo nikech gidhi mayo gi chiemo. Erokamano Gigo dhi ketho negi chiemo. Po nono mano e gimomiyo kata e-government procurement cha Yeah. otamo jood bura owitre kode kabisa kama In fact, gintiere. Cleophas, e wach sitima ni, onge gima asegorago kata e Senate nyaka nayud thuolo mar bedo kanyo moloyo wach sitima ma Homa Bay County. Adwa gone jokanera ma jo Rangwe erokamano nikech kuom elo wachno. To adwa nyiso ogandawa ni wachno ok ni mana kanyo kende. Wachno omako Homa Bay County as a whole. Mana kaka jowadwa osewacho, transformers adwa nyisou, kidhi Hansard mar Senate, nawacho ni mondo minister onyiswa gimomiyo Homa Bay ema nigi the largest faulty transformers in this country. But gino wuok chien kuom kaka tich nyoche timore. Ibo yudo ni wasebedo marginalized for a long time. Sama nokel transformers then even before term ni nochakore. Apani ne nitie joma ne nie system mane go ohala manodhi omo transformers go. And kane gikelo transformers, ne gikelo ng'eny gi ma faulty Homa Bay County manyalo miyi breakdown. Kama ae Ndhiwa constituency ema noyudo the largest mar faulty transformers gi 27 of them. Gima ne timore, ng'ato mi ohala, koro kelo transformers ma japiny neno nogur transformers ka. To gige transformers go ma key momiyo nyaka oti to ok oketi. So it was just business. Ibo yudo ka transformers gi ochung' achung'a kanyo, e ndhipwa gichung' achung'a ka bunde kamnara, to ok ginyal bedo active nikech components gi Usetimo nok ang'o? okelti. Useyudo magi, Koro usewacho. wanyisi, nakelo gini, mano sama Chirchir was still the minister mar energy, ma koro osechak. The last time manyoche the president obiro Homa Bay, ka wan Ndhiwa nyocha launch ka intellectual Opiyo Wandayi o initiate the last mile connectivity mar Homa Bay. Nyocha obedo launched e Ndhiwa constituency. Mana apenjo ni kik wabed abeda ni gini obiro bedo launched to ok wabi yudo ang'owa stima. What I'm trying to say ni Homa Bay was unfortunate ne wan gi faulty transformers mang'eny. Gima temo wacho ni ok en Rangwe kende en kuonde te. But ma wan go. Ni it is not right ni jopiny nyalo bedo ka onge gi stima for 4 months months. to onge ng'ama okawo action. Wadwa ni the Kenya Power okawo action. To kidhi in our areas, be iyudo ayuda ka transformers gi ogore aga piny moko cross the road moko ogore piny konindo nie mana kaka jowete osewacho wadwa nduko owacho wan kaka leadership wakaw our position mondo wa take Kenya Power into wa call Kenya Power into order ni nyaka gilos sitima go at the right thing. E village na kuma ae Rota kuma dake one year ago one family no lose nyithindo adi ariyo mana ne vandalism mar stima mogore piny to we gini for years ka ok olose so en a big issue ma nyaka bed dealt with owuok from the marginalized past mwasebedo go. But this is not an issue mar Rangwe kende, en a issue mar all the areas. Jogi to ber ber nigi transformer. Nitie our areas kuonde ma stima onge over 60 years after independence. Ma emomiyo wawacho ni wadwaro services. Koth mochwe ni, Cleophas, nyidho monyidho ni, nyidho ni emwakomo go kata kaluowa. Wadwaro stima. Erokamano. I think Opiyo Wandayi is doing so much, but gigi ne ng'eny to wadwaro notim so much to kendo timgi in time to our people. Erokamano ahinya. Iwacho ni kata otim so much gi faulty transformer, japiny pod ok dhi neno. Mano e rachne. Koro onego bed ni Wadwaro udhire mondo stima. mi urange achiel kachiel stima obi to But faulty transformer vandalism- wacha olosi. Vandalism be nyaka wawuoye mane Nduko wacho. Joma Erokamano. logo mo. Moegi ema ji tedogo chips, to moegi ema iwang'o go rech mineno ka rech kwar. To jowa nyaka ng'e ni mago samoro e gik momiyo kansa gini koro medore e Nitiere e thurwa. kor gwenge. Wabedu warituru mwanduwa mosemiwa. Nyakwara Mogejo wang' winjo ni kuo no ok en kata mar jotelo kende. Yeah. Kuo no nitie nyaka kuom jopiny. En kuo ma osaso kuonde duto. Wagone erokamano ahinya Mheshimiwa Senator Beatrice Ogola kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kaachiel koda ka Tom Wadwa. Nduku kane wantiere kar ka. Sa oserumo dakika auchiel, Joyce oseikre kar ka odonjo ka achiel kachiel kod wach moro Ok ing'e ni mantiere nyaka wapuo be kar ka. Kogalo. Kogalo ineno ka wang'ni nochopo e quarters. Erokamano ahinya. Harambee Stars. Mano Harambee Stars, ok Kogalo. Harambee Stars go jo Kogalo ema ng'eny. Erokamano ahinya. Wamiyogi pongezi. Tom Nduku kaachiel koda ka jonene kobedo kodwa okinyi ni ma kawuono. Jogo mondikonwa ka nyakwara Mogejo wang' achiel kachiel monenowa ka wagono erokamano ahinya ne jogo ma bende obedo kodwa kae e chenro ni ma wachopo e giko mare. Agoni erokamano ahinya. Fred Otieno wuo Siaya ote mari ochopo e yo makare. Kata kok wasome ochoponwa e yo makare. Metimo mana tich makare. Kama iteme kar kanyo ka iluwo chenro bende okinyi ni ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Sango aweye lwet Joyce Oduor okelo ni mbaka oromo. Kawuono warango yepo mar sikunde, ikruok ne tam mar adek. Welo osechopo kar ka kendo wabedo kod twak e yo makare. Wane warad kiny ka warango kiny en holiday to en working holiday. Wan e tich. Ang' wakoni kanyo Katiba Day tiende ni en ang'o odiochieng' ma kiny. Oriti masani. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Be in japur mag kothe kaka bando, bel kata kal? Isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kata osama osebedo adhola makoch ne keyo magi. Ere tiende gimed ketho chambi? Kan chambi maber mondo igeng' kute. Ti gi Scanna Super ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kilograms Scanna Super. Kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kik item, obedo maber ahinya kuwuok kae. Tadwa nudh wachno owadu mofuwo marakeshno, an kamoro achiel gi Rajiv wadhi dak nyaka chieng'. Hello. Ah, Monty, Sanjo osechopo ot. Ah, eh, en kae. An adwa wuoyo kode akwayi. Kiwacho adier, ok inyal wuoyo kode sani. Aneno ka nitie gima rach mama. Akia gimomiyo an awinjo kamae mama. In iparo ni en kare? Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 16 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, arwakini machiegni e twak marwa e chenro mar Mbako Romo, ikruok ne tam mar 3. Kochakore odiochieng' manyoro tarik 25 dwe mar 8 higani, skunde nosechako yepo ne tam mar 3. Ka tam mar 3 en tam miyango ni e tam machuok mogik kaluwore kod kalenda mano mar somo e pacho kae. Tam mar 3 nitiere kod jumbe 9 kende kendo oringo kochakore odiochieng' manyoro mane en tarik 25 dwe mar 8 higani, kendo nyithindo biro bedo ka somo nyaka chieng' tarik 24 dwe mar 10 mano ma higani. To ok en mana mano kende nyakwara Ramogi Ajwang'. E tam mar 3 bende ema jopuonjre timo penj mopogore opogore, mago penj mitimo e skunde mag primary, skunde mag junior secondary kaachiel kod skunde mago mag secondary school. Ka penj ma kamago mibobed ka itimo mane e tam mar 3 oriwo penjno mano mar KPSEA, mano Kenya Primary Education Assessment, wantiere kod penjno mano mar KILEA, Kenya International Level Education Assessment, penjno mano mar KJSEA, mano Kenya Junior School Education Assessment, kaachiel kod penjno mano mar KIPLEA, mano mar Kenya Prevocational Level Education Assessment. Mago penj mibobed ka itimo e skunde mag primary kaachiel kod mago mag junior secondary. E skundego mag secondary nyakwara Ramogi Ajwang' wang'e ni e tam mar 3 ema jopuonjre manitiere e form 4 biro bedo ka timo penj margi mano mar KCSE. E kinde ma koro tam mar 3 ochakore ayanga, ikruoge mage mowinjo bed ni keto e tim e yo makare ahinya to gi sani ma skunde bende pod ywak kaluwore kod nok mar omenda ma sirikal mamalo pok ochwalo negi ahinya to mago skunde mag piny owacho, obed mago mag primary kata mago mag secondary. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod abobedo kod japuonj maduong' mano mar skund primary mar Lavington Primary School, mano Lucas Oluoch obobedo kotudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Gi sani antiere kae kod Kennedy Olima ma en jalony e weche mag somo mar mondo mi waporane wach ni ikruok ne tam mar 3 owinjo bed e yo machalo nade. Oyawore Kennedy Olima, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber and waduoko ne Nyasaye erokamano. Wachako tam mar 3 en tam machuok ahinya, omiyo ng'wech osechako ringore mondo wang'e ni to watieke nang'o. Awinjo kisewacho ni en mana wige 9 kende. Wige 9 gi be kichako idiyogi to wiki ma koro wan go monego bed ni wasomo machuok en mana wige madhi 5 kende. Koro en tam machuok ahinya. Aduoko ne Ramogi erokamano kuom luongowa mondo wapor wachni. Machiegni e twak okinyi ma kawuono Kennedy Olima. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende arwakini machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Chenro mar Mbaka Oromo bende wabobedo ka watudore kata wawinjo pach jopiny kowuok e counties mopogore opogore e kinde ma skunde iyawo ayanga ne tam mar adek. Anyisi ni nitiere skunde mane oyepo odiochieng' manyoro, nitiere mabiro bedo ka yepo odiochieng' ma kawuono, nitiere mabiro bedo ka yepo odiochieng' ma kiny. Matiende ni jumani duto en mano miyawo skunde. To bende nitiere jopuonjre moko mane oyawo skul chieng' Jumapil. Ahinya to ne jopuonjre modak e skunde kata manitiere boarding schools e counties mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano, nyakora Ramogi Ajwang', kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, dagomb mar mondo mi wawinj ane report mane olosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Lydia Okeyo, kama jonyuol e gwenge mopogore opogore sani koro oseyo yom yom mar piny owacho keto e chiwo omenda mag somo ne skunde. Gino ma giwacho ni nyalo kelo negi pek kaluwore ni ka ok ochwal omenda ne skunde to skunde moko kawo okang' mano mar riembo nyithindo. Gino ma koro kelo pek ne janyuol ahinya to gi sani ma bende jonyuol ywago ridruok mar nengo mar ngima. We wawinj ane report mar kamano mondi. En wuoth ma koro chomo skunde ka jopuonjre yepo ne tam mar adek ma chakore jumani. E kuonde idho geche, jonyuol gi jopuonjre chopo mar manyo yore mag chopo wuodh donjo e skul e thuolo ma sirikal ochiwo. Kata odoko ni iyepo kamano, ng'ur to pod nitie e wi pek mar chulo omenda mag skul to kod digni mar omenda chopo ne skunde kawuok e sirikal. Ni, sirikal wacho ni pesa osekel jo to japuonj wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo sa ka sa. Makare bed ni sirikal nyalo ng'iyo wach education. Mano e big issue monego bed ni sirikal ng'iyo education gi health. Gik moko ka ging'iyo to apani gik moko dhi bedo abeda maber. Sisi kama wazazi tunapitia hali ngumu sasa, manake hata school fees hatuna. Wangu mmoja ameenda pale, lakini mwingine bado angali kwa nyumba, so hata pia imekuwa ngumu kuona venye hata tunaweza raise ile pesa yenye itaweza kuwarejesha shule. Pek mar ngima bende omiyo moko kuom jo ohala ywak ni wang'ni ochumi odewo nyalo mar jonyuol nyiewo mwandu mag skul. Once the schools are not given the capitation, it affects up to Mama Mboga down there. So we are really appealing for the government to give the schools the capitation so that even us who are running these businesses, we can be at least in business. E kaunti ma Machakos e skund sekondar ma Muvuti, ywaruok ne omuoch bang' kane odine jopuonjre rangach kuom rem chulo omenda mar tuition, gino mane ochuno obila mondo mi ochopi mar keyo tulono. Jonyuol nonyiso ich wang' margi kaluwore ni kata omenda ma gisebedo ka gichulo giwacho ni itiyo godo arietha. Japuonj maduong' mar skundno to nodagi wuoyo e wi wachno. Hii mambo ya tuition, to me, as my understanding, tuition is not mandatory. Mzazi akisema atalipa, well and good, asipolipa hapana. But sasa hii ikawa ni mandatory, inawekwa kwa school fees. Inafika wakati mpaka wanafunzi wanafukuziwa hiyo 2000 waende. Apart from the 2000, we are also asked to pay for another 2000 for development, which is not a bad thing, but there is no accountability. Clearly there is no accountability. To korka kore, jagoro maongore e migawo mar somo Julius Bitok osingo ni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok juma ni orumo ma bang' ng'ur wuok e wi deko mar omenda. The government has put in mechanisms and measures to ensure that free primary and free day secondary is supported to the later. I want to say the policy is in place and it's intact, and we have already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. Haya, mano jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok ka koro singo ni ka juma ni pok orumo to omenda mano mar capitation kata omenda mowinjo bed ni ichwalo ne japuonjre ka japuonjre biro bedo ka osechwala ne skunde duto. Mano bende makela e penjo Olima ka wachako twak mar okinyi ma kawuono. Bende wanyalo wacho ni skunde ma pacho kae ahinya to migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae noikore e yo makare mar neno ni oyaw skunde e yo maber kata oyaw skunde makare ahinya to e term ni mar adek kaluwore ni wechego mag capitation e achiel kuom gino ma jopuonj madongo e skunde mopogore opogore osebedo ka ywago. Erokamano Joyce. Kwadwa wacho mar ikruok mar yawo skul, aneno ka ikruok ni nok waikore maber. And in mostly our government nyadi mang'eny gin we are always reactive, we are not proactive. Koso yepo mane wayawo skul mar term mar adek ni ne ok en emergency. Ne waloro, kane waloro term mar ariyo, nitie skunde mang'eny manoloro premature, ne giloro chon nikech pesa ne onge. Omiyo maa government wa nonego nen ni to kane jogi, jogi dok e sikul, pesa ni nonego bed ni ne nitie. Koro ka minister pod chako promise mana jo Kenya ni pesa ni ibiro ket at the end of the week, gi pacha gi kaka nene nok waikore. Omiyo government wa are, we are reactive, we are not proactive. Omiyo sani ka koro nyithindo itere sikunde, tineno ka pek nitie nikech jopuonj ma jopuonje madongo kata principal kata jotend jopuonj man kanyo giyudo pek kaka ginyalo keto nyithindogi nikech ok omigi pesa tinyisou ni mondo uyepi. Government knew very well, ging'e maber ni nyithindo onego bed ni yepo e jumani. Ang'o mi pesa ne nok ochako gine almost a month? Ang'o miyo pesa ne nok okete mondo mi obed ni ka nyithindo yepo to kik wabed gi ywaruok? Nikech ma is a signal ma gineno kane ka nyithindo ne loro. Ne gineno ka nyithindo ne loro, nitie skunde mang'eny manoloro chon. Omiyo pesa ne nonego bed ni en pesa ma nonego bed ni nonego ni government wa kutenga nonego bed ni osetenga ma nonego bed ni entie. Kowacho wacha kuom wacho adiera, owinjo bed ni mana kaka iwacho ni owinjo bed ni sirikal nosetenga pesa ma kamae. Owinjo bed ni pesa ma kamae kane ber to nowinjo bed ni ochopo e skunde karang'o kapok yepo kochakore odiochieng' manyoro tarik 25, nikech wang'eyo ni skunde nolor mano nitiere skunde moko manoloro tarik 1 dwe mar 4 mano ma higani, nitiere skunde moko manoloro dwe mar 7 kadhi karumo, matiende ni ne en jumbe moro kata jumbe moko matin ema nolor e skunde to yep kendo. Kata kamano skunde nowinjo sirikal nowinjo bed ni chwalo omenda ma kamagi ne skunde karang'o mar mondo mi jopuonj madongo e skunde mopogore opogore ojipanga godo mondo jonyuol makoro ywak ni ka gichopo kacha to iriembo gi, inyisogi ni kok ichulo pesa ma kama tidok gi nyathini pacho, ok yiene nyathini e skul, mondo jonyuol kik kal e midhiero ma kamago. Erokamano, Joyce. Program mar somo en program miketo nitie term dates michako ka wachako achaka higa to wang'e ni term mar 1 nyaka term mar 1 chakore chieng' ma kama to rumo chieng' ma kama, term mar 2 chakore chieng' ma kama to rumo chieng' ma kama. Omiyo government ong'e maber ni nonego bed ni yepo pesa ni kane ber, pesa ni kane ber, kata ne waloro mana 2 weeks kata 3 weeks, pesa ni kane ber tiloro to pesa ni dhi account mondo jopuonj oikre kaka nyithindo duogo. Omiyo an gi pacha taneno ni government wa pod ochako duokowa chien e weche mag somo. Kateri chien kanyo matin, last machon e term mane wakalo ni nwaneno ka our CS, Honorable Mbadi, wacho ni kata pesa mar penj ni ne onge, nyiso ni chochruok moro nitie ka. Omiyo gimonego waketie mijing'o mogik en wach mar somo. To ka wach mar somo ni ne wang'e maber, kata de walor mana mar wigi 2 kata wik 1, the government ong'e maber ni pesa monego bed ni nyithindo onego bed ni dhi tiyogo, onego bed donjo e skul at least 2 weeks before pesa ne osedonjo ka, mondo jopuonj bende opangre gitim kuom iluongo ni planning early. To ka koro inyisi ni mondo iyaw sikul, omiyo kata nyithindo bende neno mino duogo gi ok anyal seyo jopuonj nikech nyithindo gi dang' idhi juknegi oduma odi mondo itednegi mondo gichiem. Nyiso ni nyaka gibi abia ka gibiro mondo gibed e skul ka nyaka gichiem. Ka gibiro ka nitie joma biro attend gi ma be nyaka bed ni ichulo pesa moko machalo kaka matrons and the rest. Koro kaka jogi nyalo time maonge momiyo gikoni doguru dala mokwongo mondo government oornwa pesa mondo kik ubed e skul. Kamano. To adier ka wang'iyo term mar 3, mana kaka aseng'ise ni nitiere skunde mane oloro tarik 1 dwe mar 8 to yepo tarik 25 dwe mar 8, matiende ni en mana jumbe moko matin kende ma nyithindo obedo dala to kendo gichak giyepo. Janyuol to winjo bed ni ikore nade ne term mar 3? Ahinya ahinya to ne janyuola ma seche moko nitiere kod nyithindo mang'eny, moko kuomgi nitiere e skunde minindo. To wang'eyo ni tarik 25 nyalo yudo ni janyuol ma seche moko yudo osara miso dwe pok oyudo kata osara mare, matiende ni seche moko koro pod ogwonyore gi pado mar mondo mi one kaka onyalo tero nyathine e skul. Janyuol owinjo bed ni ikore e yo machalo nade? Obed janyuol manotero matero nyathine e skul kawuono kata mabo tero kiny kata mabo tero rucha. Kanye ma koro government ma konyowa nikech capitation mar nyathi ka nyathi osebedo budgeted. Almost kane higa chakore kae, kane pesa mar government ooro ne school, ka janyuol pod gwonyore gi pado, to at least pesa cha nosedonjo. Imiyo jonyuol at least some period, ka a week or two, mondo giyud kaka gichulo pesa matin monego bed ni gichulo ni, nikech kopo ni iketo 20% mano onego bed ni government chulo 20% ni dodonjo on time, onge kaka jopuonj madongo biro bedo gi chandruok, nikech at least nitie gima pod ma biro dhirowa. To ka koro janyuol gwenyore gi pado, government be pod ok timore nade, ok dwa miyowa pesa ni mondo obedi account, then it means ni gini pod ywaruok nyaka bedie, nikech janyuol gwenyore. Kaka kawuono en tarik 25, tarik 25, mostly joma nie salary, mostly salary pok obedo wired, koro girito mondo otimre nade, gichul. Koro nyiso ni kane government nodhi gi keto pesa cha 2 weeks or one week before the opening, it means ni koro ne nitie kaka sikunde ne bedo gi yot, to sikunde wa nigi pek nikech kaka jopuonj madongo tim onge. Kamano. Matiende ni onge kaka ginyalo konyore kaluwore kod deko mano mar omenda madirom 20% mowinjo bed ni chwalo e tam mano mar adek. Kata kamano bende wang'eyo ni e kinde kata mane iloro skunde bende noyudo ka sirikal pok nochopo kata pok ne ochwalo pesa duto mowinjo bed ni chwalo e skunde. To adier adiera adwa ni wadog chien matin kata e kinde ma pod wabo medo fuono gigo mopogore opogore kaachiel kod penj mibobed ka itimo e tam ni mar adek. Jopuonjre madok e skul, adier adiera wang'eyo ni e kinde ma olor skul to nitiere jopuonjre moko ma nyalo bedo ni wigi nyalo bedo ni nowil matin gi wechego mag somo. Sani ma koro nyithindo dok e skul, ere kaka janyuol owinjo bed ni wuoyo gi nyathine e kinde modok e skul, ahinya to ne nyithindogo ma nyalo bedo ni dhi timo penj, obed penj mar KCSE, mano mar KPSEA kata KILEA, kaachiel kod penj mopogore opogore mitimo, mar mondo mi nyathi ma kamano obed ni oseiko obwongone e yo makare ni koro adok e skul, aikra ne timo penj mopogore opogore, nikech wang'eyo ni tam mar adek ni, kuom wacho adier olima, en tam ma wanyalo wacho ni bedo ga gi tension kaluwore ni nitiere nyithindo moko ma kaluwore kod siso mar timo penj ginyalo bedo ni gintiere kod buok moro matin. Ema waneno ga ka weche mopogore opogore kata masira mopogore opogore timore e skunde magwa. Nyithindo kata jopuonjre owinjo bed ni wuoyo kodgi e yo machalo nade gi sani? Mar adieri, twagni onego bed ni wabedo kwadhi kode mbele, nikech wan gi gima iluongo ni parent engagement. Parent engagement ni sani odok piny, ni nyathi owene japuonj, japuonj ema timo gimoro amora, japuonj ema ka ang' obiro keto discipline, to kendo bende wan jonyuol bende wager ma kinyisa ni nyathini neno ka en gi weche moko machochore, titeri mana e court ni i lower down the self esteem mar nyathina, iwuoyo nyathina, nyathina obedo nyathina obedo nyathina self esteem nodok ne piny. Omiyo janyuol onego bed ni kawo thuolo makende mondo owuo gi nyathine sama wadhiye ni. Kadier mar wach en ni anxiety nitie. Anxiety nitie imagine miluongo mi iluonge gi dholuo ni miluma koso? Siso. Siso, siso, that's the word I was looking for. Siso mar gime mar timo penjni mokwongo, jo klas 9 pok ne penjni, pok otime e Kenya mangima. Is the first time ma gidhi timo penjni. Omiyo siso minene wacho ni anxiety to nitie, entie, nikech nyathi owacho to penjni odhi chalo nade. Omiyo janyuol onego bed ni kawo thuolo makende mondo wabed gi parent engagement. And apart from that, onego bed ni sama nyithindo dok e skul, onego wabedie gi jopuonj machiegni moloyo. Onego bed ni sama tin, nikech sani wan go ong'we yamo, nyathina neno kodhi nade, kiwinjo ka nitie chochni moro, kaw thuolo ni mondo idhi iwuo gi japuonj, iwuo gi janyuol. Tam mar adek kae miwinjo ni mach otimo kama dar, jogi oweng'o, jogi oweng'o, jogi oweng'o, it is mostly parent engagement and mostly also kama koro wadhiye ni ma sikunde. Koro wakwayo sikunde mondo obed gi guidance and counseling. Nyithindo onego bed ni wuoyogo e yo makende man wang'i ka nitie gimoro ma nitie manyalo bedo ni timore, to jo wabedo active enough mondo wang'e ni form 3 nitie joma pango gima kama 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 kama. Nikech nyithindo be nitie mang'eny moluoro penj. Ok gidwa ni mondo gitim, gidwa ni gisomo asoma, ka gisomo to gigraduate maonge penj ma gitimo. Omiyo awacho ni sani onego bed ni jonyuol wuoyo gi nyathine, to skunde wa be onego keti oket program mar guidance and counseling e skul motegno. To anxiety ma nyithindo nyalo bedo godo, ere kaka inyalo deal kodgi e yo machalo, inyalo deal kode e yo machalo nade, kata inyalo ked kode e yo machalo nade, ahinya ahinya to e term ni mar adek, e kinde ma koro koko chako? Anxiety biro ga ng'enyne nikech waluonge gi dho mwa ni lack of preparation mentally. Lack of preparation. Koro kaka inyalo process wachni, iyudo ka tami koro the anxiety bedo. Omiyo nyithindo ka gidhi donjo e sikul ma gidhi donjo e term mar adek, onego preparation ma jopuonj onego bed ni timo preparation, wadhi timo penj ma kama, wachako tarik ma kama. Emomiyo sani government nosegolo nyaka calendar. Onego bed ni penj watimo tarik ma kama, mae kaka onego bed ni watime, onego nyithindo onego bed gi preparation. Emomiyo I'm still worried ka sani e pesa pok odonjo e sikul to term ni e term machiekie moloyo. Wawacho ni en 9 weeks to in actual is not 9 weeks, en around 5 to 6 weeks mar somo. Modong' ni en mar timo penj and the rest. Omiyo sani jonyuol gi jopuonj onego bed ni wa prepare nyithindo gi psychologically. Mae kama wadhi gi kogik tarik ma kama, penjwa wachako kama, preparation onego bed ni chalo kama, onego psychologically they get prepared. To kwadhi waketo gi mana ni one week to one week or one month to exam, that's anxiety checks in. Then koro giwacho ni ang'o madong watim, giketo gimiluongo ni self defense. Giwacho ni koro gima watim, we mondo waweng' mondo rembwa wadhi da Wadhi mondo dala. wadhi dala. Koro onego bed preparation ni en is everyday thing ma japuonj onego bed ni wuoyo gi nyathi. Janyuol can could also be checking in all the time for those who are in boarding. Joma nitie day, janyuol onego kaw thuolone makende mondo bed ni owuoyo gi nyathine psychologically, gi get prepared. Wadhi timo penj chieng' ma kama. En preparation mitimo chakre chieng' mwayepo nyaka chieng' ma gidhi timo penj. To kwawegi aweya mwadhi mwako gini, wandiko negi kanyo ni 20 day, 28 days to exam, boom, mach omuoch. Kamano. To adier ka wang'iyo term mar adek ni en term ma wanyalo wacho mana kwasebedo kwawacho ni en term machuok ahinya, kendo en mana gi jumbe 9 kende. Matiende ni to bi wacho ni ok en jumbe 9, onyalo bedo jumbe 5 kata 6, kata ni jumbe modong' jopuonjre biro bedo katimo penj. Ma bende e sa mar keto nyithindo ahinya to mago madhi timo penj kod somo nyawuo ma koro gidwa tieko syllabus. Kose nowinjo bed ni e kinde mane giloro noyudo ka koro gisetieko seche moko syllabus mag gik manowinjo bed ni gisomo, to koro term mar adek nowinjo bed ni gitimo revision, nikech gima chielo manyalo bedo ni kelo anxiety ne jopuonjre seche moko iwinjo kata ne gintiere e dala gi sani e holiday, gigoyo mbaka gosiepegi, iwinjo ka osiepegi mawuok e skunde moko nyisogi ni wan wasetieko syllabus, osepuonjwa nyaka ka, to in be ing'iyo kanyo ni an be adhi timo penj ma kama, to wan syllabus kata gigi pok opuonjwa. Jopuonj otimo ang'o ahinya ne jogo ma obed e wechego mag syllabus coverage mar mondo mi okony e duoko piny tension kata anxiety ma japuonjre nyalo bedo godo? Ma ng'wech ma penj mondo jotim penj is not an event. I mean, it's not just gima timore odiochieng' achiel. En it's a process. It's a process ma kane wachako term mar achiel to japuonj wan gi gima guide wa ni mae gima onego bed ni timo term mar achiel nyaka term mar ariyo or kata term mar achiel nyaka term mar adek. Omiyo anxiety machako ketowa mana koro chochruok manitie gi ka koro nyaka sani nitie nyithindo mapok oyepo, nyiso ni ka mano onego bed ni gi cover the first one week cha pok gi cover en nikech nyithindo pok oyepo kata mok iriembo dok dala. Koro dhi gik kama koro pressure dhi amount nyathini bedo e klas cha achiel nyaka saa achiel odhiambo, anxiety nyaka check in. Koro wakwa jopuonjwa e thuolo modong' mar term mar adek ni, mokwongo onego bed ni these are trained people. Gima waluongo ni nyithindo ok obedo trained mondo gisom, to jopuonj obedo trained mondo opuonji. Koro miyo onego bed ni jopuonj wabedo gi thuolo makende ahinya mondo ng'i ni to how do we wang'ade matindo mar mondo ma nyithindo gi nyalo process. Kech kikawo gini mikawo odiochieng' achiel, iwacho ni kawuono wada puonjo kwano nyaka saa 7, kwae kwano nyaka saa 7, wapuonjo Kiswahili nyaka saa 10, they are not going to process. The anxiety will check in. Koro jopuonjwa, because they are trained on how to handle the learners, learners have never been trained on how to handle the teachers. The jopuonj onego bed gi thuolo makende gi expertise ma gin go mondo gikaw gigi ging'ego matindo tindo ma nyithindo nyalo bedo ni process. Kopo ni pok itieko syllabus, create some time, but create some time with some gi gima nyalo miyo nyithindo okaw moket okaw process no oket e wiye. To kikaw gini iketo odiochieng' achiel, wacho ni yawa kwano to kawuono ok wadhi bedo piny, pod wachako wadhi mana ng'anyo kamano. To nyaka gi sani adiera waketo maino marwa kuom jopuonjre, nikech gin to ema kinde mathoth gin ema gidhi e skul kacha, kendo gin ema ipuonjogi, gin ema gitimo penj, nikech kinde mathoth kata e kinde mane wasomo iwacho ni japuonj miyi mana atamalo matin kende, atamalo apani en 30, to in kaka japuonjre owinjo bed ni koro imanyo atamalo 70 modong' maneno ni idhi mbele gi sombi e yo makare. Kata kamano skunde owinjo bed ni instill discipline kata luor. luoro ne jopuonjre e yo machalo nade ahinya nyata e tam ni mar adek mar mondo mi masiche ma wajathoro neno e tam mar adek e higni mokalo chien kik wane e pacho kae ni seche moko jo skul ni ong'anyo skul machielo ero kawuono e kaunti ma Siaya nitiere skul moro ma jopuonjre ong'anyo ka koro giywak kaluwore kod telo mar skulno. Wechego mag discipline kata luoro winjo bed ni iketo e skul e yo machalo nade mar mondo mi weche masiko tuch koni gi kocha ni jopuonjre kawuono tuch ni seche moko chiemo rach to seche moko chiemo ok rach kata gimanyo mana yo mano mar dok dala moko tuch ni ok gidwa japuonj maduong' kata principal kara japuonj maduong' ok rach gimanyo mana yo mar dhi dala wechego mag discipline winjo bed ni iketo e yo machalo nade ahinya ahinya to e tamni mar adek. Kata kopogore mana gi tam mar adek discipline biro chakore achaka nyaka tam mar achiel. Koro tam mar adek ni to koro o erupt nikech koro anxiety obedo mang'eny. Emomiyo sani e sikundewa wakwayo mondo wabed gi gima iluongo ni wabed gi guidance, that guidance and counseling, that engagement. Ma nyithindo are so much, they are engaged ma kapok gini otimore to wasenene. Kapok gini nitie signs. Nitie signs mondo strike obedi, strike ok chakre one night. Strike mondo obedi en gima chakore matin to develop. Omiyo ka wan gi nyithindo gi wa follow gi up very closely to wan kodgi waketo our department of guidance and counseling bobedo very closely, there are some nitie gik mwabiro capture kapok majni owuok. Kech ok nyithindo ok nyal nindo aninda kawuono iwinjo ni kiny giweng'o, hapana. En gima ochakore, ochakore first term, giteme matin, kare ka ok wanyal dhi kama. Koro nyithindo onego bed ni gibedo monitored at all the time. Sani opogore gi chon. Nyithindo masani opogore gi chon. Ing'e ni chon to ne del iwuo to kosewuo del to ji oluor. Nikech kitimo kamano Mr. Gane kodonjo, del biro negi. To sani del no kendo bedo ke del no ma kiketo negi. Obiro abira ti ochung' kanyo tichwade to owuok odhi kamodhi, owuok odhi kamodhiye. Nyiso ni wa deal gi generation ma the exposure ma gin go duong' moloyo kaka waparo. Omiyo onego wabed with onego wabed gi gik mang'eny ma kata wach mar guidance and counseling ni obed mang'eny mondo wafweny wechegi kapok gitimore. Wabed gi nyithindo close nikech jopuonj adier giseng'eyo. Ing'e ni nyithindo gi pok otimo penj, japuonj osetimo penj. And japuonj no odil gi nyithindo ma last time, odil gi mamoko ka. Koro onego wabed gi gik manyalo miyowa ng'iyo thuolo nyathi ma kama kit kawuono nyoro nya winjo ni ne gitamore chamo nyoyo. Kawuono awinjo giwacho ni nyuka ni sukari nyaka ichik mana iti mondo koka iwinje. Mago sign manyiso ni kare nitie gima timore. Koro ka wabedo kodgi machiegni and waketo activities ma be release anxiety. Nitie activities wadhi kawuono wadhi go wadhi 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 kawuono wadhi wadhi e pap wadhi go opira kawuono wadwaro watimo entertainment migi gima be engage gi. To kwa keta keta ni waketo book e tam mar adek ni kanyo anxiety no ok wanyal manage nikech nyithindo gi the knowledge ma gin go sani opogore gi nyithindo machon. Kamano. To e managing anxiety kanye wasekwano moko kuom penj mibobed ka itimo ahinya to mago mochakore e pre-primary wantiere kod junior secondary kaachiel kod mago ma ibobed ka itimo e skunde mag secondary. Wang'e ni e secondary obobed abeda penjno mano mar KCSE bibobed kitimo kochakore tarik 3 dwe mar 11 nyaka tarik 21 dwe mar 11 mano ma higani. Kata kamano e penj mamoko gi ahinya to mago mag KPSEA, KILEA, KESJEA kaachiel kod KIPLEA ikruok owinjo bed machalo nade ahinya to ne jopuonjre manitiere grade 9 next year gidhi e grade mar 10. Wanyalo wacho ni gin e pioneer class mwantiere godo kendo gin ema wanyalo wacho ni gintiere kar tem matiende ni gin ema wanyalo wacho ni itiyo kodgi kaka litmus paper mar neno ni penj ni bobede e yo machalo nade. Owinjo bed ni ikogi e yo machalo nade ahinya to gi sani ma gidhi timo penj career paths bende owinjo bed ni giyiero mano motelo ne donjo e grade mar 10 higa manyien. Erokamano Joyce. Preparation mana kaka nasewacho ne nyithindo gi pok gitimo penj ni. Ma penj mobiro mokwongo. Omiyo jopuonj nigi andam maduong' ahinya in preparation mar nyithindo gi. Omiyo ka nyithindo gi, I just want to pick example mar grade 9 ni. En nyithindo monego ne giseyiero pathways. Ne giseyiero pathways go be badhi tero gi e skunde ma koro gidwa ni mondo gitimre nade mondo gidhiye. Omiyo onego bed ni jopuonj kinde ka kinde wawuoyo gi nyithindo gi, kinde ka kinde wanyiso gi gima is expected. Kinde ka kinde wanyiso ni ki kwadhi kwadhi kidwaro skul makama kata idwaro pathway makama, pathway makama onego bed ni timo subject maber ma subject makama akoro learning areas maber onego bed ni timo mage mage. Onego bed ni wadhi wa guide gi. Wa guide gi ni kidwaro skul makama ni coach sani waseng'iyo pathway mane giyiero. Ne giseyiero pathway. To onego bed ni from the pathway kaka japuonj wabedo gi wabedo gi bedo kodgi kanyakla kata machiegni manyiso ni mae yiero mane iyiero to yiero mane iyiero ni mondo oteri Mango School for example magi e gik monego bed ni time maber moloyo koro ka ket mijing'o ka ket mijing'o ka ket mijing'o ka to more of this Joyce en psychological part wanego bed ni wawuoyo gi nyithindo gi mondo psychologically gin prepared ni wadhi timo penj nikech ma penj ma is for the first time pok ne otime and mana kaka iwacho ni gin e litmus paper ni mae gin e litmus paper bedo ni in litmus paper no be anxiety to check in to dhi chalo nade be adhi dhi kama adhi dhi koro en preparation ma nyaka ne wachak yepo en preparation ma psychological preparation onego bed ni jopuonj timo kinde ka kinde janyuol wuoyo kinde ka kinde and more especially manitie boarding yani manitie boarding anxiety no mokwongo omis jonyuolne mar ariyo owe kado dala kado makone ni opogore gi kado makone ni koro nitie gik mang'eny monego bed ni nyathini deal go process gi koro kwa kawe kama kaka kawaida anxiety no check in koro onego bed ni wabed wa engage gi kinde ka kinde wawuoyo kodgi kinde ka kinde wa prepare gi ni mae gima dhi timore wadhi time kama kama mae gima onego bed ni concentrate kasto kamano wa manage gi. To ere kaka owinjo bed ni jopuonje balance nikech nitiere balancing kae mano mar ikruok ne penj gi somo nikech wang'eyo ni somo bende nyaka gisom ikruok ne penj bende owinjo bed ni giikore. Ere kaka jopuonj owinjo bed ni balance mar mondo mi japuonj nyathi kik feel ni yawa ikore ne mana penj ahinya to seche moko syllabus pok watieko to japuonj bende kik japuonjre bende kik feel ni ya syllabus ema wakasore gi tieko to penj to kiknwa ok wane ka ikruok mar dhi e yo makare. Ing'e ni somo ni mae preparation. Kiwacho preparation en ni mondo isom, i prepare. Koro kupo no wapok watieko syllabus to mondo wabed gi advantage mar penj onego bed ni watieko syllabus. To kwa wawe syllabus ni, ing'e ni kwa wawe syllabus ni sama koro wadhi cha risomo to isegik kama penj koro gi kielo page 6, page 6 ni mae kama gidhi kelo. Kielo kidhi e page 7 mae kama gidhi kelo. Koro anxiety biro. Omiyo somo mokwongo onego bed ni nyithindo tieko syllabus nikech penj iset across the syllabus or across the design, yeah, across the syllabus. Koro nyithindo onego bed ni tieko the syllabus. Mane machako duoka mana ni sani ok onego bed ni wabedo gi ng'ikni e wachwa mar dok e skul. Onego ok obed ni wabedo gi ng'ikni ma nyathini chak riembo mondo otimore nade odog dala. Mana kaka ne wacho, oriemba mabedo dala for 1 week. Kaduogo to joma nobedo kacha cha nitie gima nyathi paro ni joma nobedo ni gin gisesomo mang'eny. Koro ere kaka wanyalo mondo wachoch somo ni mondo wabed marom. Kanye ma koro anxiety cha biro bede emomiyo koro nyithindo chako wacho ni koro wadhi e strike mondo ji obed matimore nade marom. Koro kwasomo to wasomo mondo watiek syllabus. To pod aduogo mana chien ni wakwa government wa mondo release the capitation as soon as possible mondo nyithindo settle mondo jopuonj bende plan because you can only give what you have. Komiyi ni itiek syllabus to nyithindo gi pesa ni ioro kodong' 2 weeks ere kaka idhi tieko syllabus nyithindo nyathi ok nyal somo kodenyo bo ok inyal tere e klas kodenyo kamano. To bende iparo ni nitiere kaka jopuonjre nikech adier ka wang'iyo sani skunde mago mag piny owacho ema nitiere midhiero mathoth. King'iyo wechego mago mag nok mar omenda e skunde ma kamago, jopuonj ywak ni pok ochwal negi omenda. Gino machulo jopuonj chuno jopuonj madongo mag skundego mar mondo mi oduok pacho nyithindo mamoko mar mondo mi odhi om pesa. To wang'iyo ka nitiere nyithindo manitiere skundego mago mag ji giwegi kata private schools gin seche moko gidhi mbele kod sombgi e yo makare. Janyuol ma lwete mor mor osechulo fee kacha nyathi dhi mbele kod sombe e yo makare ngimane dhi mbele e yo makare. Tiyudo ni ka janyuol machielo ma nyathine nitiere skund piny owacho en to seche moko nyathine nitiere dala to kinde mathoth wawacho ni wechego mag somo emiwinjo bed ni keto ji duto obed maromre. To e Kenya kae adier kwang'iyo nyithindo manitiere private school seche moko gintiere kod advantage mano moloyo jowetegi manitiere e skundego mag piny owacho. Ang'o mowinjo bed ni timo kanyo nikech adier penj mitimo to en penj achiel onge penj miseto ni magi mag jo private magi mag jo public. Erokamano Joyce. Ka waduogo e balancing mar private schools to gi public schools, penj magitimo gin penj achiel. Sani e private no oseyepo onge ng'ikni manitie. Public nyithindo pod nigi chochni, onge chiemo ma mondo gicham. Omiyo wan gima wanyalo timo en mana kwa mana government, because mondo waket gini mondo obed balance. Ka nyith penj ma gidhi timo achiel, to mondo waket gini obed balance, pesa oor mondo nyithindo obed e sikul. Mane, but that's the only way. Pesa oor mondo nyithindo obed e ng'owa, obed e skul, nikech gidhi timo penj achiel. To penj achiel ni, mondo gidhi e skunde ma gine giyiero mag pathway cha, nitie merit ma nyaka marks ma nyaka itimore nade? Ma nyaka ibed, ma nyaka iyudi. To ka koro private to somo chakre nyaka ne yepi, gin gin e sikul to public ok ni e skul, balancing dhi bedo matek. Kanye ma koro iyudo ka koro iyudo ka in nidhi e skund private, ng'ato dhi e public, ka gik to koro balancing tamore nikech ng'ani nigi marks mang'eny, in gi marks matin. Not because no, ok nikech ok inyal timo maber, to en ni nikech nitie gik manochochi mondo itim maber. Koro government oor pesa. But that's the bottom line. Government oor pesa, our CS o plan mondo pesa obed e sikul. Ka pesa osebedo e sikul, nyithindo obed prepared odhi otim penj. Kamano. To hie hie janyuol to nitiere kod ting' mane mano mar siro nyathine ahinya to e tam mar adek ni ma en tam mapek ahinya ne mago madhi timo penj, obed janyuol manitiere kod nyathine e skundno mar piny owacho kata mano mag ji giwegi maneno ni kata obedo ni en tam ma oridore, tam machuok, nyithindo madhi timo penj kaachiel kod mago ma ok dhi timo penj ahinya to gi sani makoro koka gidok e skul. Gima jo ting' ma jonyuol wan ting' ma kaka wan jonyuol, ting' ma wan go, wa support nyithindwa. E yo machalo nang'o? Wa support nyithindwa. Mokwongo, lem ne nyathini. Mano is another bigger support. Lem ne nyathini nikech nyathini ing'e ni en mana e Kenya ka ma ng'ata ng'ata kono ni kik idhi iriwri gi bad group. Ikono nyathini kik odhi oriwre e bad group, akono nyathina mondo kik odhi oriwre. Koro bad group ni en oa kanye? Ng'ata ng'ata en e Kenya ka ma janyuol ka janyuol ong'e ni nyathine kende ma ok ema ma ok nyal create bad group. Koro mokwongo walem ne nyithindwa. Mar ariyo, onego bed ni wawuoyo gi nyithindwa in part of the support. Wa engage gi ka gibiro, ng'i kaka nyathini obedo ni kaka osebedo katimo ga e sikul. To mokwongo tudri bende gi jopuonj mondo iwinj ni nikech jopuonj gi ema deal gi nyathini ni. Ng'eny gi kaka jonyuol samoro wabedo ka waparo ni nyathina to ber. Koro konyisi ni nyathini ema oyud kawuono e dormitory gi njaga, to wacho ni pok nobilo nyaka nobi, kendo kwaya owere ma ng'ama nyalo paro ni otimo kamano onge. Watudre gi jonyuol. Jonyuol wa wambe watim ni wa plan kama onego bed ni wachoro. Kama obed ni wachoro ni ka idwaro siling 200, 300, wambe mondo wachor korwa. Kik wabed ni sirikali saidia. Wambe korwa wan watimo nang'o korwa, nikech ero government oseoro ma nitie bit mar jonyuol be. Jonyuol be wambe watimore wachor korwa mondo wakony nyithindwa mondo odhi e skul. Kamano. Ato nyaka sani bende wanyalo wacho ni kaluwore kod ni en tama ma kata obedo ni nyithindo manitiere e skul kacha gin bende gibobedo ka gifila mano pressure mano mar timo penj, to jopuonj to bed kod ikruok mane kata obedo ni jopuonje ma kinde mathoth gin bende nyalo bedo ni kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma jopuonje bende nitiere godo, moko kuomgi osebedo ka ywago chudo matin kata nok mar chudo e wang' sa kaachiel kod koso bedo kod winjruok makare kod sirikal. Jopuonj to e tam mar adek ni giikre e yo machalo nade kinde ma koro gibobedo ka gidhi puonjo nyithindo e skunde mopogore opogore? Olima. Erokamano. Joyce, jopuonjwa abro amiyogi hatua percentage mamalo ahinya. Wamiyogi percentage mamalo ahinya. Jopuonjwa dhi e yore, gikalo e yore mang'eny. Jopuonjwa mondo gidil gi nyithindo ma nyithindo dhi matim penj, gikalo e yore mang'eny. To mokwongo, be wachako duoko ne government erokamano kuom golo wach mar piem. No, wach mar piem no be chako keto pressure kuom jopuonj. Koket ni piem ka result igolo tiwacho ni skul kama ema oyombo, miyo kata jonyuol bende oseriembo jopuonj ka giting'o oboke ni ok wadware nikech nyithindo ok tim maber. Koro kane government ogolo wach mar piem kata mar kato ni in namba 1, namba 2 cha, o reduce pressure no. Koro jopuonj o prepare. Ma emomiyo pressure ni emomiyo samoro wabedo gi chochni mayudo ka japuonj odhi okwalo ne nyathi penj. Wachako wakwayo kech chudo mar sirikal kuom jopuonj be mang'iyo penj, ging'i ane chudo mar sirikal kuom jopuonj gi, nikech Joyce, kimiyi siling 1000, imiyi siling 1000 odiochieng', to Skul moro koni niya, we nyithinda gi okwal penj wadhi miyi 20,000. Japuonj ni nyalo bedo compromise. Omiyo condition be mar jopuonjwa bende ong'i maber mondo kik gibed compromise sama nyithindo timo penj ma keto chochni mar kwalo ang'o mar kwalo penj. E kinde kama to but jopuonjwa osebedo katimo matek ahinya. For the first time iyudo ka jopuonjwa ka gik ndalo mitimo penj iyudo ka koth chwe to japuonj oting'o penj e wiye kokalo aora. Pok naneno ka koth chwe to ji oting'o ballot e wigi kaka aora. Ibiro kel ndege mondo okal ballot ni otimre nade? To jopuonjwa dhi gidhi e hatua mamalo ahinya ma mondo gini penj ni otimore maber ma kata koth chwe to iyudo mana ka obano long to timore nade? Koro jopuonjwa bende ong'i to pressure sani to government oseduokonwa piny mar piem mar keto ni ka ji piem nikech piem cha ne miwacho ni mondo kik ambe kara ng'ato rito moke wakwal ne nyithindo gi penj mondo ambe kik janyuol kiny bi riemba ni an mok arit skul maber. Kamano. Adwa ni mak parono gi kanyo wakaw yueyo madundo. Nyakwar Ramogi Ajwang' med chwalo ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Bang' yueyo mwakawo gi sani ka waduogo, wabobedo ka wadhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi wawinj ane pach jopiny e kaunti ma Homa Bay kotudore kod ikruok ne tam mar adek. Wamodho pi matin waduogo, kik idhi mabor. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kik wabedo maber ahinya kuwuok kae. Tadwa nudh wachno owadu mofuwo Marakesh no, an kamoro achiel gi Rajiv wadhi dak nyaka chieng'. Halo. Ah, Monty, Sanjo osechopo ot. Ah, en kae. An adwa wuoyo kode akwayi. Kiwacho adier, ok inyal wuoyo kode sani. Aneno ka nitie gima rach mama. Akia gimomiyo an awinjo kamae mama. In iparo ni en kare. Ng'i cham magi kinde ka kinde. Kitwang' maber kuom cham ma ikano mondo ing'e chon ka thuth kata kute omakogi kapok giketho cham magi kama ikane. Geng' thuth chon kata ka thuth tin kata ng'eny. Kaw okang' mapiyo mondo kik ikethni cham. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Ere tiende gimed ketho chambi? Ti gi Scanner Super ma en arita makare mar geng'o kute ei dechi. Scanner Super, kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Imagine life yako ni kama seesaw, eh? Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio ibalance, vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod ikruok ne tama mar adek mano mar hik somo kata mar kalenda mar somo mar higa mar 2025 kama jopuonjre nochako yawo skul odiochieng' manyoro. Moko kuomgi dhi e skul kawuono ka jumani duto jopuonjre biro bedo ka dok e skul e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Anyisi ni bang' yueyo madundo mwakawo to wabiro bedo kwadhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Ali Abich. Oyawre Ali Abich ka entiere e kaunti ma Homa Bay, chiew nade? Kinyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Homa Bay kanyo mar mondo mi wawinj ane pach jopiny kotudore kod ikruok ne tam mar adek mar somo e skunde mopogore opogore ma pacho kae. Abich. Erokamano Joyce, mana kaka iwacho endo wabiro achiel kachiel ka wantiere boma ni ma Homa Bay kendo kaka inyalo neno wan e tesen nyamburko ma Homa Bay kandi kama othoro bedo ga modich mokalo ahinya to e kinde ma koro jopuonjre wuok e miere ka gidhi e skul bang' ka giwuok e yueyo madundo kane olor skunde tam mar ariyo kendo chakre odiochieng' manyoro kawuono kaachiel kod juma ni mangima jopuonjre mopogore opogore biro bedo ka wuotho ka gidhi e skunde ma gintie bang' ka koro ne oyaw ayanga e skunde pacho kaendi ne somo mar tam mar adek ma bende ne tam kalenda mogik e higa niendi mar 2025 kendo sani koro jopuonjre biro dhi nyime kod chenro mag somo bang' kane sirikal oseyawo ayanga chenro mag somo odiochieng' manyoro ka thoth jopuonjre odiochieng' ma kawuono neno ka wuotho ka gidhi e skunde mopogore opogore ka gidhi ikore ne somo e tam mar adek pacho kaendi. Joyce, okinyi ma kawuono en mor mara mar bedo kod twak gi jopiny e kaunti ma Homa Bay kaendi kamoting'o jonyuol, jogo eko manie sekta mar wuoth kaachiel kod jokanyo weche mag somo mar ng'iyo ni to tam mar adek niendi waseneno ka ywak osebedo ka bedo ahinya to kaka sirikal osebedo ka oro omenda mag somo ne skunde ma bende samoro nyalo rocho chenro mag somo ke jonyuol bende ywago ngima matek kaluwore kod mwandu mopogore opogore ma jopuonjre onego bed ni donjogo e skul. Omiyo okinyi ma kawuono wadwa winjo pache jogo eko manie sekta mar somo mondo gin kaka jonyuol kata jogo eko manie sekta mar somo ang'o ma gineno ikruok mane manitiere kanya komotere kod ikruok ne yepo mar skunde manochakore odiochieng' manyoro kendo pod dhi nyime e juma ni mangima. Moses Nyambere kachako kod twak okinyi ma kawuono en achiel kuom jogo eko ma otelo ne riwruok mar jonyuol e kaunti ma Homa Bay kaendi. Kaka jonyuol, ikruok useketo machalo nade sama koro iyawo ayanga skunde ne somo mar tam mar adek e pacho kaendi? Erokamano Ali Abich, an kaka jatelo maduong' mar jonyuol ma Homa Bay County, Dr. Moses Nyambere, waseketo ikruok maber kendo waketo lwasi maber. Sama nyithindo gi donjo sani, wan koro warito mondo nyithindo go donji mondo wachak miyogi somo. To mak mana wan gi challenge achiel maduong' ni pesa ema onge ma kaka nyithindo gi dhi donjo e sikul kata kaka gidhi chiemo dhi bedo problem maduong' ahinya. Nowachi ni pesa ni oro to pok odonjo kendo iyudo ka skunde madongo dongo ywak kata gi matindo ywak kaka nyithindo dhi chiemo to jopuonj to nosepango kendo opangore koro oikore rito mana nyithindo donji. Koro akwayo ni kata obedo ni jo sirikal pok ooronegi pesa ma gidhi chako go to jonyuol watem matek mondo nyithindo odonj e skul e wang' sa matin ma wan godo. Wakaw akawa mondo wami nyithindo go odonj kik gidhi gi lwetgi nono nikech ka gidhi gi lwetgi nono to gidhi bedo gi tabu kendo idhi riemb nyithindo gi. To ok ber koro nikech tamni chuok en mana En mana dweche 2 achiel ka dweche 1 gi nus 1 gi nus. Koro koda nyithindo siko wuotho ka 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 matin ma in godo dhi kowe ga kowa to bende kik idhir nyathi dhi gi nono ma kata gimiore godo onge ka ing'e ni nono to idhi ndik dhogi ka japuonj maduong' mondo mi ka nyathi odonjo kanyo tikoni bang' jumbe 2 adhi kelo gimoro mondo nyathi otim ang'owa mondo som. Nikech an wuon kaka jatend jonyuol ma Homa Bay County ok daher mondo mi nyithindo mondo riembe. Nikech nyathi kiriembe ok perform maber. Nyathi ma ni skul seche te en nyathi ma perform maber. Koro akwayo bende jo sirikal ka uyie onego uchope promises maru man to wacho ndhiyo ukowo nyithindo gi ukowo pesa skul. Nikech sani jopuonj madongo dongo gi iyudo ni gin gi gope madongo dongo e skul mag suppliers pok gichulo. Suppliers bende oologi kaka inyalo timo onge. Koro akwayo ni sirikal bende otem korgi, wan bende wajonyuol watem korwa mondo nyithindo obed e skul seche te. Nikech wadwaro ni nyithindo perform maber, to nyathi ma perform maber ni nyathi mobet e skul seche te ma ok riembi. Koro akwayo jonyuol kaw koru. Moses, an kodi gi penjo achiel kapok aweyo ng'ama chielo. Wang'e ni somo chalo kit kendo adek ma japuonj wayo kore janyuol kaachiel kod nyathi. Waseneno kinde ma iyawo skunde kaendi ka thoth jonyuol e skunde moko osebedo ka jonyuol monjo ka giseyo japuonj e timo marach skunde ma gintiere. En gima osebedo ka dhi nyime ahinya to e kaunti ma Kaluo kaneno ka kinde ka kinde tam ka tam kiyawo skul waseneno ka nitiere skunde moko ma jonyuol thoro monjo e skunde ka gigolo japuonj maduong' e skul kanyo e weche motenore kod kaka jopuonjre osebedo ka timo e skul kaendi. Kaka janyuol, be ineno ka en gima ni kare mondo mi jonyuol odhi mar monjo skul ka gigolo japuonj kaluwore kod duoko marach e skul, to be ineno ka jonyuol timo part margi maneno ni duoko mar skul ok owe mana ne jopuonj kende? Erokamano Ali Abich. Jonyuol matimo ni riembo nyithindo, riembo jopuonj e skul kata riembo japuonj maduong' e skul timo makosa maduong' ahinya. Nikech samoro jonyuol matimo kamano, they are not even supporting the school. En yudo ka skul kanyo ok odhiye, ok owinj problem mantie skul kanyo. Iyudo ka jopuonj madongo nigi problem maduong' ahinya. Mokwongo jonyuol matimo kamano kata fees ok gichul. Iwinjo? Gin gi result biro ka bende fees ichulo e wang' sa, nyathi nie skul e wang' sa, to nyathi ma isiko iriembo seche te janyuol kopo no nyathino oriembi, dhi mondo iwuog nyathi iwuog japuonj maduong' e skul kanyera. Moloyo ni in irito ni performance obedo marach idhi riembo japuonj maduong' e skul. To makosa en mari in owuon in bende, in wiyi osewil gi makosa mari. Erokamano ahinya. Mano jakom jonyuol e kaunti ma Homa Bay kani kogolo pache. In be bochako kod nyingi tigiswa ni chakane gi nyingi to kaka janyuol be ineno ka ikruok oseket makare sama koro nyithindo dhi e weche mag somo e tam mar 3 miloro godo higa? Erokamano Ali Abich. An kuom nyinga iluonga ni Paul Otungo Chieng'. An achiel kuom direpe ma operate between Homa Bay and Kisumu. En sama koro kende ma nyithindo koro dwa wuok e mier kadok e skul. Akwa direpe wetena jonyuol osetimo partgi, gisetemo gi yore mang'eny, giseyudo gimoro matin ma nyithindo nyalo donjogo e skul. Koro akwa direpe wetena mondo kik watim harassment ne nyithindo, wakaw nyithindo waket e geche, watergi kuonde ma gidhiye e yo makare, kik wahai kuru bei ni koro sani nyithindo dok skul ni koro wachoruru bei malo nikech sani ofuke jonyuol odong' nono. Koro akwa jok matiyo e sekta mar matatu, jok makonyore go agents, conductors, watrituru nyithindo in a good way nikech wan bende wan parents. Erokamano. Erokamano. Iwacho wach maber mar jonyuol jogo eko manie sekta mar matatu kik bed ka medo bed sama koro nyithindo wuotho ka gidhi e skunde kamaendi. Waseneno e sekta maru kae ka sama jowuoth ng'eny tich bedo matek ahinya sekta. Ineno ka jomoko ting'o jowuoth mokalo tong', fare bende medo. Kaka ujo matatu ma Homa Bay kaendi, okenge mage museketo maneno ni wuoth nyithindo kadhi e skul ka gia mier ka gidhi e skul ngimagi obedo makare nyaka gichop e skul kae neno ni bende weche mag medo fare ne jawuoth ok obedo mondo mi jonyuol kik med hinyore kaluwore kaka ngima sani chalo. Otelo mar Homa Bay ka kaka wan jomatatu oseket chik ma koro ok wadwa geche mating'o nyithindo ma excess, yani mokalo tong'. Aya ki in e barabara ibiro rado gi askeche kanyo endo ma gibiro sama ikalo kuomgi ging'iyo geche kiting'o excess. Ma koro mano en gima onge. Erokamano. Erokamano ahinya. Kapok aduoki e studio, chakni gi nyingi nyiswa ni kaka achiel kuom jogo makelo ratiro mag jopiny Homa Bay kaendi. Ikruok ineno ka sirikal oseketo machalo nade mondo mi jopuonj kata jopuonjre odhi obed kod lwasi makare sama iyawo skul ne somo mar tam mar 3? Erokamano migosi Abich Ali kuom miyowa thuolo kendo wuoyo gi jopiny mondo owach gik matimore. Mokwongo iluonga ni Walter Opiyo, An speaker mar bunge mar jopiny e dala mar Homa Bay County to gi bathe bathe. En gimoro matek ahinya kawuono kata king'iyo kaka piny chalo ka. Pile ka nyithindo dok skul kata obed ni en tam mogik kaka ogikni, to Homa Bay bus stand opong' gi uniforms to sani ok giwuok nikech pek mar piny momako jonyuol. Ok ka kende nikech Rangwe kabiro rodi ok inyal neno uniform kaka pile pile. Mano nyiso ni pek nitie kuom jonyuol, to kendo an be awuoyo kaka janyuol. Awinjo pekna ahinya nikech nyithindo masomo ok nyal yudo kare lwasi maber mar somo ok giyudi nikech pacho piny teke, pesa onge, weche moko hinya. Ni nyithindo kose gol madhi, nyithindo kose gol madhi e skul to ok ginind achiel, kiny to golgi giduogo ku. Mano pod mana pek nitie kuom jopiny. Kendo winjo ka jatend jopuonj owuoyo ka owacho maber ahinya ni mondo ji oikre oter nyithindo e skul to kik riek nyithindo. Gima ok odimbo maber en ni nyaka ket lwasi maber mi iyalogo ni ka nyithindo obed e skul to onego gibed maromo kama to giduogo ma ok pogi apoya. Mar ariyo, wach kaeri ni mafuta ni malo mar jowuoth. Mafuta no dwaro ni mondo jogo mobedo e kom machalo Opiyo Wandayi gini jomany yo miduoko go mafuta chien, ok ni meda meda mafuta. Joyce, mano mana paro mamoko kuom jogo eko manie sekta mar wuoth, jonyuol kaachiel kod moko kuom jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka golo ka giwacho ni kaka jonyuol giseketo ikruok makare mondo mi nyithindgi odhi obed kod lwasi makare e seche ma gidhi e somo mar term mar adek nende. Kata kamano gidwa ni mondo sirikal kokalo e bad migawo mar somo bende otim manyalo mano ni skunde ma pacho kaendi oyudo omenda ma gitayogo chenro mag somo e wang' sa mondo mi somo mar term mar adek kik bed kod ng'ikruok sama koro nyithindo bende koro biro ikore ne penj ma giko higa e skunde mopogore e pacho kaendi. Joyce. Ne Nyali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay, wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay, ka bende koro gijiwo jonyuol mar mondo mi kik bed kod nyithindgi pacho, gimany mana matin ma ginyalo kowo godo nyithindo e skul mondo gidhi mbele kod sombgi, ahinya to e tam mogik mano mar hik somo mar higa mar 2025. Erokamano ahinya Ali Abich kuom twak kod jopiny e kaunti ma Homa Bay. Inyalo mana dhi mbele kod luwo chenro mamoko e kaunti ma Homa Bay koni. Nyakwara Ramogi Ajwang', adwa ni kendo wadhi achiel kachiel kata wawinj ane kaka jopiny e kaunti ma Siaya bende nogolo pachgi kotudore kod ikruok ne tam mar adek. Wawinj ane. Gi nyinga en Charles Omondi, awuod Asembo modak Siaka kaka ji ong'eyo. Awantiere gi odwa nwawuoye kawuono e sekta mar gima waseneno matek kaka nyithindo madok skul, midhiero me janyuol oseneno to gi midhiero ma wan kaka sekta mag boda boda, sekta mag transport geche, gik mosekale. Iyudo ka wasekale gimoro achiel ma pod wan go gi tabu sana. Sani endi pesa onge. Kendo iyudo kata ka janyuol nyalo miyo nyathi pesa moro matin machuni kaka in ng'ama jaboda, chuni ni nyaka pod kapo ni in gi chuny mar konyo tibiro konyo nikech mana kibende janyuol. Nikech iyudo kaka sani kata Bondo nyaka Siaya ne jaboda nyalo chajo siling 300. To nikech koro 300 niyudo ka samo nyathi to mi siling 100. Tadieri bende king'iyo kaka nyathi osebedo, nyathi chandore ka, chuni ka ibende kaka ijanyuol mondo ikaw akawa nyathi mondo itim nade, iter atera kata mana kaka Siaya miwe skul Mbaga. Matiende wan wegi wa kaka transporters wahinyore e yorewa mag fuel nikech samoro be koro ikawo chunyi mondo mi itim ikony nyathi. King'iyo bende kata sani yo madhi Luanda, Luanda ni yudo ka chon ne siling ne ji dhi gari kawo siling 200 magolo nyathi Siaya nyaka Luanda. To janyuol yudo ka adier janyuol bende okare kabisa miyudo ka nyathi omiyo siling mana siling 150. Nyathi dwaro chung' e ndara, nyathi dwa chung' e ndara klas skul to samoro onyisgi ni saa 10 nyithindo osewuok ang'owa osewuok e skul. Koro miyo wakwayo kata joma nie sectors mag petroleum ni energy jowagi giduoke gini piny nikech koro gini odhi kama ji konyore owegi. Wakonyore wan owegi nyaka wang'i ni nyithindo ma nyithi skul wakonyo. To bende adwa ni awuo nyaka jonyuol manigi nyithindo manyiri. Nyathi ma nyako we miyo pesa ma fix. Nyathi ma nyako kimiyo pesa ma fix nodhigo skul, mano ema kelo nyathi ma nyako e obadho mang'eny. Miyo kanyo endi yudo ka nyathi ma nyako kang' osebet to nitiere wan sectors mag boda ka wapogore. Nitiere jalno manigi chuny mar konyo gi jalno mondiek. Koro ndiek biro galo nyathi mibiro yudo ka nyathi oyudore kamoro marach nikech okoso transport. Ng'ato biro wuonde to kosewuonde to tere kamoro marach mondo mi odhi oti kode. Kanyo bende miyude jok moko ma bende timre nade, joma wuondo nyithiwa to nego nyithiwa. Omiyo jonyuol manigi nyithindo manyiri, tafadhali yieuru mondo mi utimru nade, umi nyathi pesa moro ma owinjore kode, pesa maber. We pimo ne nyathi pesa ka pi luok. An Deno Msanii to gima dawachi ni ka nyithindo yawo skul to midhierni ma jonyuol neno ni niya sani iwachonwa ga ni school fees beche school fees en free to school fees ji chulo ma matamre gi nono to buge bech buge be oidho gimoro amora oidho ma sami sa sami yawo skul jonyuol winjo matek saidi to dakwa ni serikal mondo oduokie nengo gik moko piny moso sama sasa ma piny orie ni ngima tek kabisa. Basi erokamano Steve. An gi nyinga iluonga Lucas Otieno Oriedi, jadak ma Siaya County. Koro kuom penjo mipenjo no Steve, gie sani ndio nyithindo dok e skul. Skul oseyaw. Lakini midhiero kata shida ma wan go kaka wan parents, pesa to sani tin. Koro balancing tek. Lakini nyithiwa bende nyaka dog e skul. Iyudo ka janyuol nikata gi nyithindo 3, odwaro nochul ma, ochul macha, buge, rim papers. Koro iyudo ka balancing tek, lakini wakwa kwa Nyasaye ni mondo obed kodwa. Sani kata mana ndara transport oidho. Lakini wakwaya kwaya ne watem kaka wan parents mondo nyithindo to dhi e skul. Kata jopuonje sana sana head teachers mag institutions, sama nyathi obiro gi pesa mo matin, accept yie mondo nyathi odonj e skul ochak, lakini head teachers owuo gi jonyuol maber mondo kata ka balances odong' third term ni ibro chul, lakini Steve pesa to tin. Wan kaka jonyuol wakasa kasa watwe onanga mondo nyithindo twakowe e skul. Haya, mago paro mag jodak e kaunti ma Siaya kotudore ne ikruok mano ne tam mar 3 ma koro skunde mopogore opogore e pacho kae oyepo kata yepo e jumani maneno ni gidhi mbele kod somgi e yo makare, kata obedo ni jonyuol ywago ridruok mar ngima, kata obedo ni nyaka sani bende sirikal bende pok ochwalo omenda mowinjo bed ni chwalo e skunde mar mondo mi osir somo mag jopuonjre ahinya to mago masomo e skunde mag piny owacho. Pod antiere twak kae kod Kennedy Olima, jalony e weche mag somo. Kennedy, iwinjo kanyo kaka jopiny e kaunti ma Siaya kaachiel kod kaunti ma Homa Bay ogolo pachgi. Ka nitiere wach moro ma bende anyalo wacho nomora ahinya, nitiere japiny moro e kaunti ma Siaya ma koro siemo jonyuol, ka koro nyiso jonyuol mar mondo mi nyathi ma nyako janyuol omiye pesa mabet ber mar mondo mi kik ket nyathi ma nyako e tem ahinya to mago masomo e skunde, obed mago mag boarding kata mago ma nyathi dok dhi skul to duogo pacho. Erokamano, iba winjo wachno en paro ma mane kende ahinya. Kachako gi kaka jowinjowa kata jonyuol osebedo kagolo pachgi, Joyce, piny tek. And pesa ni iyudo ka ne government ogolo pesa ni oridore kamoro amora, nikech ka an na supply oduma to oduma no kochula e kaka amba nyalo tero, ayudo katero nyathina ang'owa nyathina e skul. Omiyo samoro wanyalo wacho ni mondo wadhi wawuo gi jopuonj madongo mondo wandik dhowa. To koro dhowa ni ka ang' wandik ang' wacham ndiko dhok. Emomiyo chuno jogi ni koro kogik ni ka pesa ni onge to bed abeda gi nyathini e dala ka pesa ni onge. Koro jonyuol bende watem matek ahinya mondo wachul pesa ni. Mar ariyo kendo sani koro ka koro nyithindo dhi sikul be wan gi iluongo ni milima Miluma mar ni ating' nyithindo mang'eny mondo ayud pesa mang'eny. Mar ariyo, jo matatu wa bende over speed. Waneno ka odhi okaw nyithindo mang'eny, ochako oduogi kae ma koro accident. Kanyo be wakwayo jowa matimo matatu ni sani ema onego koro wabedie cautious ahinya ahinya, ni mondo kik wakawgi wabed go ich mar okal takwa mar ni ating' nyithindo mang'eny mondo a over speed. Kacha kadhiyo kamoro kanyo ni overspeed and overloading. To ne jopuonjwa madongo be sani be koro piny tek, wang'i ni to kwadwa riembo nyithindo, wariembo nyithindo saa adi? To ing'eni watiyo gi dhok moro mayom ni ok wariembgi, waorogi mondo gidhi giom pesa. Iyudo ka sani, iyudo ka japuonj maduong' ogolo nyithindo saa 11, saa 11 kama nyathi Okinyi dhiye. Kose odhiambo? Gigolo okinyi, gigolo odhiambo. En ni kama osebedo to ogo sime, ogono ne senior teacher ni gol nyithindo dhi ot, kata basa go nyithindo dhi ot. Onego bed ni sani we warituru nyithindwa, nikech sama wagolo nyithindo, wang'e to wagolo nyithindo saa adi, to nyithindo mwagolo, nikech wan gi list ma kama kama sani nitie gari manyalo gik kanyo. Nikech kwagolo nyithindo gi mara, kwagolo nyithindo gi sama ok owinjore, kae ma jonjore bende kawe e thuoloni. To moloyo to ni nyithindwa manyiri gibedo compromise, nikech kaka onyalo timo onge. Osechung' e dho ndara ka nyaka chakre saa 1 nyaka saa 6 kae ma ang' ja apiko moro biro kawo advantage, miye ni wamed ni obed 200 mondo gik kama idhi to kaw gikawo advantage. Omiyo jonyuolwa, kwa deal gi nyithindo manyiri be wabed ni kwa pesa mwami mamiye ni be nyalo gike kama odhiye, to pesa mwamiye ni be nyalo miyo rom shopping mano onego bed ni odhi timo cha, mondo wagolgi e tama mar japiko ma kata ma kata joma kawo advantage margi. Omiyo janyuol no ta aduoko ne erokamano ahinya kuom miyowa that insight ni ja kapok waoro nyathi e sikul to wabedo gi ikruok maromo nade, Joyce. Kapok waoro nyithindo e skul, to jopuonjwa bende magolo nyithindo, wang'e ni to wagolo nyithindo, kwagologi mondo gidhi dala, wagologi saa adi manyalo gine, to gari mane ma onego bed ni gidhigo, to be watudore gi jopuonj, nikech kapok ariembo nyithindo onego bed ni agocho ne mamagi kata agocho ne janyuol ni awagolo nyithindo chieng' tarik 5 sama kama kama. Chudi janyuol kik po apoya ni igoni sime ni gimoro notimore e ndara, nyathini ne gimoro oyudo e ndara. Prepare To sechego janyuol. ing'eyo ni nyathini ni In nyathini ni skul, nyathini ni e skul. Kamano. Koro kapok wagolo jonyuol, nikech sani koro kapok wagolo nyithindo mondo odhi, bende wagone wabede gi that human, wagone janyuol ni nyathino wagolo chieng' ma kama kama. Janyuol nyalo kone ni chieng' ma kama kama ka mondo igole, we akelni oduma gorogoro apa, we akel oduma gorogoro apa. Janyuol kik po apoya ni nyathino odonjo saa 5 otieno, okia ni nyathino nogol ka nyathino nogol almost ndalo 3 mokalo, to pod nitie kuonde mobaro obaro obaro obaro. Koro wabed gi tudruok makende ahinya, to kik wadhi e okang' mar ni koro nyaka wagol nyithindo. Wawuouru gi jonyuolwa, janyuolwa bende wabe watem mondo waywa korwa, watem mondo waywa korwa matin matin ma wan go. To dhok to kata wandik dhok, dhok ok dhi chame e sikul. To bende iwinjo ka e kinde mane wawinjo ripot manolosnwa ka kod jafwambo marwa Lydia Okeyo, nitiere jonyuol moko manochwalo ng'ur margi kotudore kod omenda moko matindo tindo ma skunde kwayo. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni omenda ma kama gikwayo nang'o, nikech iwinjo kanyo ka janyuol moro bende ywak ni pesa mar tuition mikwayo e skul bende en gino ma ochuno ahinya, nikech iwinjo ka janyuol moro wacho ni an ok ochuno mar mondo mi nyathina ochul pes tuition, onyalo bedo kata maonge tuition no. Koro mae kae ma Joyce, kae ma koro wabede gi tungni, nikech pesa mane ma sirikal ne miyowa, pesa ni mokwongo ok odonje sama mowinjore. Mar ariyo, ok odonj te kama onego bed nodonje. Ka en 20% to gichak ging'ad. Koro iyudo ka jopuonj bedo gi shortcuts mondo gi caution gikocho ni koro wak jonyuol umbe wachak wabed gi tuition magi makelo mibadhi mag pesa misoyo isoyo. To adier adier onego bed ni wa government wa follow up gi skunde maketo pesa ma ok onego winjore, nikech iyudo ka gini nyading'eny iluongo bura moro adundo, to kiluongo bura moro adundo, nitie jonyuol ma manyalo gi jonyuol ma ok nyal. To in ineno mana ni nobedo pass ni wabedo e meeting tarik 15, obedo pass, jonyuol golo siling 300. Sirikal ema onego bed ni konyo jonyuol gi ka, nikech kidwa ng'ur to iwacho ni in mok idwa nyathini otimo, nyathini otimo osom. Koro janyuol chunre achuna gi gini ka. Koro pesa ni en pesa miketo abindo, nikech samoro pesa ma sirikal oronwa ok rom. Pesa ma sirikal orono ok chop e wang' sa. Koro wacho ni we wachok 2,000 2,000. Koro nitie pes misoyo isoyo. Sirikal onego bed ni investigate ni nitie skunde mage masoyo pesa mage misoyo soyo. To bura miti ibede ibede mondo jonyuol okel pesa. Nitie sani piny tek. Kiketo ne janyuol siling 2,000 en gi nyithindo 4, in gi nyithindo 5. 2,000 nyithindo 5 mano almost 10,000 on top. Koro pesa misoyo isoyo gi onego bed ni sirikal investigate. Sirikal nigi machineries monego bed ni investigate. Nitie pesa adi misoyo ka ma sirikal ok ong'eyo. En mibadhi. Mibadhi ma jopuonjwa madongo oseketo mondo gichok pesa moko madundo to pesa gi be giwacho ni samoro ok ti kodgi maber. Accountability onge pesa gi nikech en pesa moro misoyo isoyo ma kata samoro receipt mimiyi bende onge. In inyiso ni ichule kanyo to ok inyal ng'ur nikech in kendi ka ang' iduoke wacho wa ang'ang' achul mar ni nyathina ni. Koro sirikal onego bed ni investigate and more especially to skundewa madongo gi nitie pes misoyo isoyo isoyo isoyo. Sirikal onego bed ni timo investigation ni to pes misoyo isoyo gi isoyo gi ng'ama oyie mondo okelgi to gini ikelo bende gi pesa wa madeko mondo oket e skunde. Kamano. To e kinde ma koro iyepo e tam mar 3 kendo nyithindo bobedo e skul kuom thuolo matin ahinya, chala mano mar skunde winjo bede yo machalo nade? Ahinya ahinya to ne wechego mago mag kilese mowinjo bed ni gisome, obed kata laboratories ma gintiere, kuonde mag nindo winjo bed ni bede yo machalo nade? Nikech kata kawuono ne e gwengego mago mag Homa Bay nitiere kar chung' od bura mar Rangwe, nitiere nok mar stima, kata stima oselal kuro kuom thuolo ma lach ahinya. Gisebedo maonge kod stima e kinde ma lach ahinya. Jopuonj e skundno ywak ni ok ginyal kata tiyo kod computers mag gi kaluwore ni nitiere chenro moko ma nyithindo owinjo bed ni somo kata somo moko mitimo e computers. Chal mar klese, laboratories kaachiel kod kuonde mag nindo owinjo bed ni iike e yo machalo nade ahinya ahinya to gi sani ma iyawo skunde olima. Erokamano Joyce. Mondo somo odhi maber, mondo somo odhi maber e skul nyaka wabed gi safety of the learners. Safety of the learners nitie ndalo moko mane wawuoyo ka miyudo ka cho nyumore gi nyithindo. To cho ka nyumore gi nyithindo en gima osebedo king'iyo. Koro kapok waketo somo sani sirikal nitie act mobedo pas nyaka wabed our safety mag learners wachalo nade, klese ma gidhi somegi kata kuonde ma gidhi somegi, how are the safety. To kidwa somo e klas ma sani koth dhi chako chwe to klas gore kuom nyithindo piny, choche nyumore, jopuonjwa mondo wang'i safety e yore samoro amora kapok wachako mondo wapuonjre safety nitie kama stima dok ka ng'ikni. Wakwayo jowa jotendwa mantie mondo ong'e ni jowa nyithindwa kech sama koro gima koro biro makelo kanyakla keto maketowa mondo wabed marom en mana somo. Jotendwa ma kuonde ma wantie machalo kaka MP, machalo kaka governors, watudre gi jopiny mondo wang'e to skundewa, alwora mag skundewa chalo nade in safety of mag somo mag nyithindwa. Omiyo ka sitima onge en mana MP can make just a call. Jopuonj ing'e ni penj ni kidhi time Joyce, penj ok chak ok wadhi timo penj ni ne wachiwo achiwa kawuono to kiny wadhi timo penj. Kanyo be achako akeyo seyo ne jopuonjwa madongo nikech kang'eyo maber ni aonge laboratory, we have what we call lobbying around. Dhi mondo iwuo gi sirikal through your MP, through the governor and the other machineries mondo wayud ni skundewa bin gi preparation. To ka koro skundewa kata laboratory maonge to wa prepare mondo nyithindo odhi otim penj to wamiyo gi gibedo gi disadvantage over others. Koro omiyo jopuonjwa madongo penj ni ne wang'e ne wang'e ni wadhi time chakre dwe mar achiel kata chakre last year ne wang'e ni wadhi timo penj ni how prepared is the school mondo nyithindo to carry out mondo kik wa disadvantage nyithindwa. Sani gima koro wakwa jowa ni waket chenro motegno ahinya e wach mar somo ne jotendwa man mag jopinywa mar onagi waketuru ndhadhu ahinya e wechewa mag somo. Wawuoth e sikundewa wang'e to sikundewa chalo nade, wawuoth e nikech mano e gima biro konyo jogewa. To kwakawo ni wan koro wan wana malo koni to sikundewa kata mana stima ema onge to be koro piny koro chako wewa mana ka wan piny. Jogewa ma onagi ma jotendwa wang'iuru sikundewa. We invest so heavily in our schools before even invest on the roads. Let's invest so heavily in our schools. Yes. Haya, nyakwara Ramogi Ajwang', adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani ka waduogo e tielo mogik abobedo ka somo ote magi ma ichwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Donge gi sani in ichano keny machielo? Itimo kamae nang'o Rajiv? Atimo gigi te? Nikech an ahero Niti to ok ahero Pari. To in ok ine ka Pari oheri ahinya? Pari oheri moloyo kata ngimane. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Anyisi ni bang' yueyo madundo tabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel. Ote ma kamago wabobedo ka wasomogi mondo wawinj ane pach joneno magwa manenowa kendo machwalo ote kokalo e namba mar 23600 Facebook kaachiel kod YouTube kama wantiere achiel kachiel. Ote ma kamago kwasomo, janeno wacho ni an aneno ni shida nie sirikal koda jopuonje. Ote machielo, janeno machielo wacho ni yie uwache wach mar rim paper ma nyithindo tero e schools. Bang'e iuso kendo oko e nengo mogore. Special programs, teachers motivation, tuition, all these are not receipted. Thus, there is no accountability. Corruption ogoyo dak e schools, more so by school buses. Janeno machielo wacho nayudo twak gi e kore wendo wacho wach guidance and counseling e schools to be ong'eyo ni one trained counselors in schools the teachers are appointed based on age or seniority, a real grey area, no rooms for privacy and confidentiality that counseling requires. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni mokwongo wan kaka jonyuol machuo, please wawere kod tabia mar weyo mine kod responsibility mar follow performance mar nyithindo e skul. Odhi mbele kowacho ni magi ema miyo yot mondo nyithindo odong' kod paro moro ni mama ema othagore kode e yor somo. Chuo weuru nindo e klas. Weche somo dwaro universal approach. Timbe government campaign ne private school nikech ka idwa ni nyathi osom piyo piyo maonge ywaruok, to it's your choice. Owacho kanyo ni en Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Peter Omino bende wacho ni asemolo kodu e chenro ka winji e yo makare e gwenge mag Gem koni. Owacho ni wach somo tek kendo tek nosedhure kuom jonyuol. Sani nyithindo yawo skul tiduoko gi dala. Aneno nyaka moko sani oseriembi, pesa emidwaro sirikal to dak ni pesa ioro e skunde. Waneno matek gi somo masani, odhi dong' ne joma nigo otek kendo otek. Odhi mbele kowacho ni skul ok dak dhi mbele maonge pesa. Giorne sikunde pesa kotamogi to giwach waol go. Fred wacho ni koro jopuonje oweyo nyithindo obule ng'or mondi. Haya. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Limo wadong' mana gi dakika matin kende to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ote mopogore opogore kowuok kuom jonyuol. Janyuol moro koro seyo jonyuol machuo ma koro wacho ni jonyuol machuo owere gi tim mano mar weyo ting'a mano mar weche mag somo ne joma mine. Adiera nitiere kanye wachno nikech adiera adiera kinde moko ok nadok ne joma mine kata ok naseyo joma chuo. Iyudo ga ni seche moko iyudo ni ot manitiere ng'ama miyo gi ng'ama wuoro, iyudo ka ng'ama miyo ema kinde mathoth en ema onyalo kawo kata ting' mar kowo nyathine e skul, to ng'ama wuoro to en kosechiwo pesa mar fee to en ena sawa. Ang'o timore? Yes, wachno en mbaka mwanyalo goyo nyaka kiny. Wakwayo mana jonyuolwa mondo wakonyre. To nyadi mang'eny wan kama joma chalo joma dichuo wakawo ni samoro kwasechulo fees to kasa visiting no bende ok wadhiye, to kata samoro be jo nyithindwa minewa kata joma mine ema kowe sikul. To kanyo bende achako akwayo jogewa machuo. Ing'eni nyadi mang'eny wa joma chuo kanyo, to koro achako adok ne joma nyadi mang'eny wa joma chuo kwasechulo wakawo pesa to wamiyo, akawo pesa to amiyo min oda ni yawa kiny mi nyathini odhigo e sikul to mae pocket money. Akwayo jogewa machuo ni bi sama imiyo min odi pesa, miye ka nyathini neno mondo kik nyathini ni soma soma niya mama wa ema ne konya. Nyadi mang'eny samoro wa joma chuo idiyowa kamoro, samoro pesa agolo to an amondo kamoro. We mondo nyathini bende ong'e ni in be imiyo min gi pesa kata u share that responsibility. To maduong' ahinya, joma chuo, wadhiuru e sikunde mondo wa follow up nini mar nyithindwa. Wadhiuru nini kacha ka dhi kamoro kar mar rimni ka mibadhi otime, nikech ng'ato wacho ni mibadhi ni kabasa. Mibadhi ok nyal bedo kabasa, mibadhi ni mana kuom japuonj maduong', nikech basa ok nyal kwayo rim machak us rim ka japuonj maduong' otimore nade kia. Jogewa joma nitie jo sirikal odondre mondo watudre ni to ang'o ma kwa chiko nyithindo ni chak iuso oko. Mibadhi ni biro nikech pesa wabe marem, to be gi wach mar mit bilieni, mit bilieni bi chako kelo mibadhi. Omiyo jowa machuo, wakawuru thuolo mondo water nyithindwa, wa follow up gima nyithindwa timo e sikul. Mar ariyo, ka waseyudo ni nitie mibadhi, nitie gik mikwayo mok oromo, sani e nitie yore mang'eny ma ji nyalo tudorego mondo wawach ni ma ok oromo. Sani ji wacho gima ok gidwar. To mogik, wach mane comment no, counseling, counseling ka weche nitie, nikech nyadi mang'eny sikunde osekawo counseling imiyo CRE teachers. Seche moko onge kata lony. Oonge gi lony. Timiye CRE teacher kata imiye ni koro aneno ni yawa ito wiyi osetimo lwar inyalo timo counseling. Akawo sikundwa ni counseling waweuru keto mbekni to gi mila. Wakawuru professional jomotimo psychology in counseling mondo otend nyithindwa. Kik wakaw gini ni wakaw ni in aneni ka in iki osebedo maduong' ichiegni retire kaw guidance and counseling to onge gi lonyno. Mar ariyo nyadi mang'eny kane wasomo guidance and counseling nikawo imiyo CRE teacher ni in kech CRE ni puonjo CRE tim guidance counseling. Sani piny oselony, nitie professionals matimo guidance and counseling, wa invite gi e skundewa mondo giwuo gi nyithindwa. Kamano. E tam mar adek ni wang'eyo ni skunde wasewacho ni jumani duto ibobed ka iyawo skunde. Mano yepo nyoro, mano yepo kawuono. Iwinjo kanyo ka janeno moro wacho ni jopuonje owe nyithindo obul ng'or mondi e skul. Adier adier koyaw skunde, ang'eyo ni wan e kinde mane wasomo kane iyawo skunde, gimokwongo mane ikwongo ng'i en kotim ka itimo homework. Kokitimo homework niyudori kama tek ahinya. Jopuonj orwak nyithindo gi e skul e yo machalo nade? Mar mondo mi nyathi bende kik feel ni entiere kod pressure moro. Obed mano mano timo homework e yo makare, mano mano ok otimo. Nikech wang'eyo ni adier adiera kisebedo oko kuom thuolo moro, kiduogo e skul, seche moko pod intiere kod gombo moro ni dog dala to kisebedo japuonjre, nyaka koro ibed abeda e skul kacha. Orwakgi nade e skul mondo pachgi duto oduog e skul. Olima. I think Sharon, I mean Joyce, sorry. Joyce, e kinde kaka jopuonj onego bed ni rwako nyithindo, nyadi mang'eny wasebedo gi frustration gi nyithindwa. Nikech iyudo ka nyithindo gi nodhi e holiday mar gidhi e holiday mar jumbe 3. To the first thing ka nyathi report the next day otimo penj. Penjo mapenjo ni penj mitimo ni according to my understanding and my orientation, the penj onego bed ni imiyo nyithindo to give you the feedback. To ka nyathini report kawuono to kiny otimo penj, nyiso ni ng'ama nopuonje dala mondo kundi bi miye dit penj monego bed nobiro timo ni. Omiyo jopuonjwa be waweuru wuoyo e ndere, wamiyo nyithindo gi time mondo settle. Gik makelo anxiety, nyathi o report to osebedo nyathini ni e holiday to the first odonjo godhiambo saa 1 the first lesson saa 1 mar otieno joma nie boarding gisechako penj. Penj ni omiye ni ng'ama nopuonje nikech penj onego bed ni imiyo nyathi mondo omiyi feedback gima ni ipuonjo. Omiyo warwakuru nyithindogi mondo waketgi e atmosphere ma giwacho ni wabed gi alwora ma dala cha obed mana e sikul kopogore gi dala. To moloyo e wach mar keto nyithindo mondo odonji ni mondo gibul ng'or. Ng'or ni gibiro mana bulo ka nitie pesa manitie. Gibiro bulo ng'or. Nikech adier wachwero adieri ni mondo awe ni nyathini obul ng'or nyaka bed ni nitie pesa. Kae ma sirikal koro ne konyowa mondo nyithindo gi obul ng'or. Nyithindo sirikal noseoro pesa. Koro japuonj kata principal maduong' mariembo nyithindo after 1 week kapok gibulo ng'orni. Be wachako wang'iyo to in iriembo nyithindo to pesa nosemiu ma ok iti gi ma okungo giki. To ka en pesa ni owacho ni pesa ne ok oorne. Noloro ka en gi gowi, jo oganda opong'o ofis rite mondo otimre nade. Jo oganda bende oramo ni ok abi kelonu oganda kapok utimoru, kapok uchula pesa ma last term, pesa bende omoko. Japuonj ni ang' noket wiye kanye. Kae ma koro bulo ng'or ni tamore. Koro wakwayo sirikal mondo oor pesa e sikunde mondo nyithindwa bende obul ng'or kaka jonyuol dwaro nyithindo obul ng'or. To bende nitiere riekni kata gin riekni kaka mage ma seche moko skunde nyalo biro godo ahinya ahinya to e term ni mar 3 mar manyalo jiwo jopuonje kaachiel kod jopuonjre nikech wang'eyo ni e term mar 3 ema wanyalo wacho ni onge ga co-curriculum activity moro amora matimore kaluwore kod chuok mar term ma kamano. Kata kamano gin riekni mage ma skunde nyalo biro godo ne jopuonj kaachiel kod jonyuol mar mondo mi term odhi mbele e yo makare kendo nyithindo tim penj e lwasi maber kendo e yor kwe maonge chochni moro amora. Erokamano. Joyce, nachako kawacho ni teachers have been trained to teach, but learners have never been trained to learn. Omiyo jopuonj onego obed gi lony makende according to their training ma kaka ginyalo release pressure e term mar 3 ni. Sani waonge gi co-curriculum mane, but wanyalo bedo gi internal mar release pressure mar wa nyithindo dhi otugi wa nyithindo sama nikech ka samoro en sa games koka japuonj kwano odonjo. Omera odwa chwado games motiek te. Kendo wacho ni ya koro japuonj ma CRE machako biro chako gona simbe embo onge wachaka achaka. Koro jopuonj wa they have been trained mondo ging'e kaka ginyalo release pressure kuom nyithindo mondo kik nyithindo build a lot of pressure and anxiety. Kamano. Aya, kia kwaseyudo pach jopiny kowuok e kaunti ma Mombasa mar mondo mi wawinj ane kaka ne giwacho. Kata kamano, ing'isa ni wabobedo ka wawinjo pach jopiny e kaunti ma Mombasa. Wadong' mana gi thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Olema, kwayo mane minyalo bedo godo ahinya ahinya to ne nyithindo kaachiel kod jonyuol kaachiel kod jopuonj? Piny to tek, janyuol ywak, pesa oonge godo. Skul kacha bende japuonj ywak, sirikal pok ochwalo pesa. Nyathi ema koro feel pressure ne nikech iwacho ni adier adiera, iwacho ni ka rwedhi ariyo dhawo to lum ema hinyore. Sani koro jopuonj maduong' ywak pesa onge e skul, janyuol bende ywak amba aonge pesa, we aweya nyathina obed e skul kacha. Nyathina ema koro winjo pressure, ang' abed e skul nade to nyathi skul bende wacho ni pesa onge, minwa bende wacho kata janyuolna bende wacho ni pesa onge, atim nang'o mar mondo mi nyithindo kik feel pressure no ahinya? Abro chako gi jonyuol. Akwayo jonyuol ni ng'ato ka ng'ato tem kama kama onyalo dhiro machuok monyalo dhiro mondo okonye. Kik okaw gini okaw owene skul to gi sirikal. Samoro sirikal ni be nyalo bedo ni kaka sani koro pod gifelowa, pok gigolo pesa. Janyuol be ing'e maber nyithindi onego bed ni dok e skul. Ka in gi nyadiendi moro, tim mondo itimri nade, iusi mondo nyathi obed kaka yudo kaka nyalo somo. To ne nyithindwa, and nyithindwa makoro nyithindwa monagi mang'eny giwinja, kata jonyuolgi bende winja. Wakawuru sikul mondo wakaw sikul nikech sikul ni be ok idhi bede, ok ibi bede higni te. Wach mar skundewa ma ni wang' wakwayo nyithindwa ka gidhi kacha gikaw pachgi mondo giket mondo gisom mondo gitiek somono. Kik wachak wadhi machak wach most skundewa, Joyce, most skundewa noger gi a lot of difficulty. Nitie joma ne ipeyo apeya dhogegi mondo koko oger sikul. To in kidhi tidhi ni koro iyudo ni ka ni somo koro dwa tami mondo idhi e wang' ibedo gi kuong' ma ok ichak itieki. Koro wakwayo nyithindwa ni kik wakaw kuong' moko wabed nikech skundewa gi noger samoro ma nitie mana dhok mane ipeyo apeya mondo koko oger sikundegi. Kik utim gimoko ma njore njore mondo oduok sikul piny. Wakawuru sikul mondo ba kama wadhiye to watiegre to watieki mondo waa. Ne government wa wabed gi paro mar pango chon. Kik wakaw ni kosegik sani wacho ni waoro pesa ni to nwang'e ni sikul to bidhi yaw. Government wa bende duoko wa chien e weche mag somo. Mana kaka nakoni cha, ka de bed ni en chieng' mar ombulu, dok ochore mbele kata di tieng' adi, tieng' chieng' achiel. Wakawuru gini, wakaw gi weight monego bed nobedogo mondo wa invest e sombwa. Kamano. Aneno ka janeno moro kae ong'isa ka en apenji penjo moro, wacho ka en antiere kod nyathi to onego winjo bed ni oyawo skul odiochieng' ma kiny, to nyaka sani koro aneno ka entiere kod pek moro matin e chunye mar mondo mi odok e skul, kata kamano ok ong'isowa nyinge. Atim ang'o kaka janyuol mar mondo mi nyathina obed kod gombo mano mar dok e skul kaka jowetegi? Olema. Erokamano. Koro ing'e ni wach mokwongo aduoko ni erokamano nikech oselisin owinjo nyathini moneno ka nyathini nigi chuny moro. Alot nitie gik mang'eny matimore Joyce e skundewa. Nitie gik mang'eny matimore. Mano emomiyo wadwaro parent engagement. Ka nyathini oloro skul mobiro, kaw thuolo mondo iwuo kode. Adwa kwayo jonyuol no kaw thuolo kapok kiny ooro nyathini e sikul, okaw thuolo mondo owuo kode. Nikech nitie samoro nitie gik motim ma njore njore, wan gi lesbianism, wan gi whatever. Nitie samoro nyathini dhi a lot of difficult. Nyathini samoro obedo bullied. Kaw thuolo mondo iwuo gi nyathini mondo iwinj ni tang'o ma omiyo chunye tek mondo otimre nade. Nyadi mang'eny ikoni ni idhi sikul ok idwa somo, to ok idwa ni mondo iwinj ni to pek mane ma en go. Koro nikech oseneno ka nyathini chunye pek, kaw thuolo mondo iwuo gi nyathini mondo iwinj ni tang'o matimo. To ka tek mok onyal open up, wan gi professional, engage a professional mondo otimre nade, owuo gi nyathini. Ma emomiyo iyudo ka samoro nyithindwa dhi e sikul nikech pek ma en go, ng'ama winje dala onge, ng'ama winje sikul bende onge. There is also suicide, iyudo nyathi otimore nade, okawo tol nikech ng'ama nyalo winje onge. Dala kucho dhi e sikul, asechulo pesa, in ok idwa somo, iketo ni to nyathini samoro dhi e yore matek, nitie gik mokale matek mang'eny sana. Aya, adwa ni koro wadhi achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane pach jopiny e kaunti ma Mombasa kotudore kod ikruok ne tama mar 3. Kuom nyinga iluonga ni Vovin Muma, ajadak mar Mombasa kuma iluongo ni Chuda, ajanyuol. To kawuoyo wach mar yaw mar skul odiochieng' ma kawuono, ne nyoro wayudo chandruok ahinya kwakowo nyithindwa ka dhi dala masomo yo dala. Geche nopong' sa asawa ma nyithindo nowuok gimoro kar sa 1. Mano achiel kuom weche ma chuny omoko gi jam mwawinjo ni nitiere Mariakani gi moro bende nitiere Maimayu, ok wang'e ni nyithindo ang' e chop sa adi. Kasto mar ariyo bende wan kaka jonyuol gini ogowa gi wuok sa sawa. Nwang'e ni yepo nyithindo biro yawo skul odiochieng' ma kawuono, lakini koro pesa olal, uchumi ni piny. Ma kata sani adhi e gwenge mag dho wath ka mondo mi adhi ayud mang' ayudo matin no, apog gi mar ot, moko bende akone nyithindo e skul mondo mi kik duoke nikech sani en mana ni donjo gi wuok. Mondo mi kik riemb mara, akwayo ni mondo mi ang' ayudo matin aket ne jogo. Nyinga iluonga ni John Oucho, an jadak ma Mombasa. Kaluwore kod somo ma e Kenya ka, lokruok nitie maduong' kabisa. Mbele ka nyocha ne wan gi ero mar private schools kane ji paro ni private schools ema miyo nyithindo kalo. Sama awuoyo ni awuotho e private schools mang'eny gokinyi kaka achiel kuom janyuol, ayudo ka sikunde gin empty nikech nyithindo nigi balance ma last term to nomigi warning ni kik inyon sikul ka ok i clear balance ma last term. Koro nyithindo sani laro public schools ema nyithindo sani okasore to gipong' ma kata kama nyithindo dhiye onge. Wach tek e yore mag somo, mano yore mag skul. Joma ng'eny sani kwayo ni gilamo mana Nyasaye mondo ka nyithindo onyuol ja sport nikech jogo ka sport ka ema ber nyo oyudore e jumbe 2 kata dwe 1 mosekalo. Kanyo president kod jo politicians mang'eny nyo ungo mana jo mpira lwedo. Ma obwoga ka ng'ama dhako nyalo kwaya namba olunga ni mondo amiye namba olunga nikech odwaro kaka onyalo bedo gi nyathi ma ja sport. Nya wacho ni ei to tek manade. Koro waketo mano tenge kiduogo e transport cost nyithindo masomo an adak ma nyithindo masomo bara sani bas en 4,000. Bas bedo 4,000 to government nitie monego bed ni control gimoro amora. Jogi jo ohala mag geche goyo goyo bei kaluwore gi demand mantiere. Nyithindo hinyore kendo sani ok ginyal dhi sikul ni girito mondo bei odog chien to jowadgi to somo modak kuonde ma sikundego nitie. Koro en pek maduong' kabisa e yore mag education. Chon ne nyithindo ringo e private school mondo gikal penj. Penj be sani ok non, koro kama ng'e ni nyathi kalo kata ok kal, koro wadhi afadhali wadhi nikech onge gima inono. Chon ing'e ni nyathi oyudo kama odhi e skul ma kama. Confusion nitiere e education ka. Kuyie to loknwa gini ma nyithindo nyalo timore nade, nyalo yude ber e mbele ka. Weche tek. Sani iluonga ni Jared Otieno, an jo jadak modak Mombasa kae. Kiwango hapo awuoyo upande mar dok skul. Jodalwa gino otek. Otamo wang' jonyuol mang'eny nikech sirikal boyawo skul sama ok owinjore oyaw skul. Watemo kwa sirikal kane giyie, ne gioro nyithindo gi, ne giyawo skul ka dwe orumo. Koro ma sani kaka ji timre, nikech ing'e ni kogidok adoka e skul ni, mara nyoro nodok nyoro, nosakore nomera, irwaro pesa nosariembe, ma kata ka kiny wadhi skul, wadhi kwayo ka giyie to mondo giweg aweya mondo dwe orum, mondo wamany pesa mwachulo. Koro gima temo kwayo waziri mar pesa, bwana John Mbadi, gini en gadieri ma Nyasaye iwacho ni iketo pesa e skul to pesa ni pok iketo e skul. Nikech wan kaka jonyuol wawinjo matek oko ka iriembo nyithindo nikech jopuonj ywak ni skul pok otimre nade pok oornegi pesa. Koro en gima tek kuomwa kaka jonyuol. Koro watemo kwa sirikal kogiyie to gior pesa ne jopuonj nikech ndalo Uhuru ne gigi ne ok riemb nyithindo athinda nyathi ne ok riemb e skul. Magoha ne ok yie mondo oriemb nyathi e skul. Mine sama wan go sani ni ok otim follow up e skundegi. En aena gima obet Nairobi kucho to ji hinyore e ground kuondegi en ok owuothi en obet mana piny. Mokwongo an iluonga ni Rafael Ondiek Odieny Wakaya. An jadak ma Mombasa kae. School fees ok makre, uniform ok makre, gimoro amora ok makre, transport ok makre. Ma nyiso ni principals mag sikunde duto te mane Kenya ka gibedo kaka wakoche ma koro githago jonyuol to githago nyithindo ma koro en uwi kod achiedh nade motimore marach nimar uchumi ilandonwa gi ji ariyo. Uchumi ilandonwa gi migosi John Mbadi to uchumi ilandonwa gi migosi Dr. William Ruto. To Treasury giwacho ni pesa donje nikech nyocha kawinjo ni jaduong' migosi John Mbadi wacho ni pesa oseoro e Treasury. Pesa onge ma Mbadi ooro e Treasury. Wadwa ni mondo wabed gadier. Jogi go kodwa siasa. To ka gigo kodwa siasa, Aneno ka Kenya podho to jomoko nyiero. Kenya gore piny to jomoko nyiero. Nikech sani kaka jonyuol konyre onge, to gin kineno gi e TV to gik ma giwacho gimoro joma ng'iyo gi e TV to kibiro e ground tiyudo ka the message is quite different between heaven and earth. Omiyo akwayo ni ochopo sama ji adekgi koro nyaka bed accountable, Mbadi nyaka bed serious, Ruto nyaka bed serious, Migosi Ogamba nyaka bed serious mondo wane kaka wanyalo konyo jonyuol, mondo wane kaka wanyalo konyo jo-Kenya. Mago paro mag jodak e kaunti ma Mombasa kotudore kod ikruok ne tam mar adek kaachiel kod gigo mopogore opogore ma gigombo mar mondo mi sirikal ma pacho ka otimane mar mondo mi somo e tam mar adek mano ma higani kendo e tam mogik odhi mbele e yo makare tam ma jopuonjre biro bedo ka timo penj mopogore opogore. Kennedy Olima, thuolo marwa mano miwa okinyi ma kawuono rumo ok ang' amiyi kata thuolo mar chwalo wachni mogik mak mana nagoni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Kaluwore kod dich ma ok nyal geng', Lucas Oluoch mano japuonj maduong' mar Lavington Primary School nok obedo kod nyalo mano mar chopo e twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano wageno ni e twak mamoko obobedo ka oriwore kodwa mar mondo mi en bende onyiswa ne kaka winjo bed ni giikore ahinya to e tam mar adek mar yawo skunde. Wakwayo hawi maber ne jopuonjre duto e kinde ma koro gibobedo ka gidhi e skunde kata gichopo e skunde maggi mopogore opogore ne somo e tama mar adek. Nyasaye mar mondo mi otelnegi kendo gisoma matek. Nyakwar Ramogi Ajwang', elo nyawadwa Cleophas Oluoch ma bende ne oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare. Wagoni erokamano ahinya kendo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Ohala kaka omenda mar okumba, hola mar iwuon moko. Yud ber omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuru to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, ma nigi suya mamit, kata ma nigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV.